Nyakwar Mgajwang' en okinyi ma jaber chieng' tarik 4 dwe mar 4 kata mana dwe mar 5 higa mar 2023 kamoro amora mintiere. Nyakwar Mgajwang', arwaki ni machiegni e chenro mano mar Upenya, chenro mabende biro ni pile pile chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich chakre saa 12 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw. Yaore nyakwar Mgajwang' machiegni e chenro okinyi ma kawuono, ineno ka intiere kanye, ichiewo yo machalo nade? Po ni pi oula thagi kamoro amora ma intiere, miwa ripot okinyi ma kawuono obede kod ng'eyo ni ichiewo e yo machalo nade. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas Oluoch, ichiewo nade? Achiewo maber, Sharon. Mana Otieno in. mari? Ah, obedo maber. Mana in, ichiewo nade? An be achiewo maber. Agone Ruoth Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Koth chwe, koth pod medo theko. Okewu kata mana ka nei kumiaye. Giwacho nang'o? Awinjo ni koth chwe, to kata kamano pi no mar oula to pod thago nyaka jogo manya wacho ni nitie gwenge ma ahero kano ka pod nitie gwenge ma Ombaka, nitie gwenge go ma Nyalenda A, gwenge ma Nyamasaria, kirango alwora mar Nam Lolwe kanyo, Dunga kanyo nitie chiedh nade mag pigni mano mar oula. Ang'e ni otheko ahinya. To en geno moro ni kata ka koth ni chwe, wadhi yudo resruok. Nagoyo mbaka gi achiel kuom wuonega. Gino mane okona ni higa mar 1962 kadhi nyaka 65. Mano no 1962, Nyaka 3, 4, 1965. nyaka 65. Nitiere koth mapek mane goyo gwenge ma Kaluo. Kendo koth mane ogoyo gwenge ma Kaluo gi ne ogoyo ahinya gwengego ma Kano. Nomiyo nyithindo ne ok odhi sikul. Mano higa ka Kenya ne koro yudo uhuru ka. Nyithindo ne ni e udi moko ne chuno mondo odhi e sikunde mamoko. Nikech sikunde mane gidhie bende pi nochopo. To ahinya mana gwengego mag Ombaka. En mbaka moro mane abedo go maber ahinya odiochieng' manyoro. Kendo en morna ka jaduong' ne paro weche mathoth ahinya kata wechegi mag oula. Dibed ni okang' ma kamano nwore nikech nyithindo chiegni dhi e sikul to sikul pi opong'o to sikunde mopogore opogore bende miyude ka bende ji ojot ahinya ahinya ji ma bende pi odar e dalagi kata e utegi. Nyalo bedo nikech kuondego bende ema ithoro ti godo kaka kuonde mag resruok ma adundo kata kuonde dak ma adundo. Ka an adongo e kaunti ma Kisumu, Sharon, to ne wantie kacha Nyalenda, gwenge ma Kapuothe, mano mantie mana e kaunti ma Kisumu, Kisumu Central sub county. Ndalo ma koth ochwe kamae, pi oula donjo nyaka e udi kuonde moko. Kaeto iyudo ni skul mana some Nanga Primary ema koro joka puothe biro dake. Gijuoro kanyo kuom thuolo moro matin kaeto bende gidok. To mano timore e kinde ma nyithindo nitiere yueyo kata e rusa machalo kama. Kinde ma pi oula timore kama to nyithindo bende nitie e skul, ere kaka ji dhi timore nikech en kinde osechopo, sikunde iyawo ka juma manyien odhi chalo nade? En geno mara ni sirikande mopogore opogore koro kawo ting'. Nwan kae gi jatend migawo man e kaunti ma Kisumo bende nochiwo namba ahinya ahinya ma bende japiny nyalo goyo mano mar masira. Po nono ne en gi masira emergency namba jo kaunti ma Kisumo bende nochiwo kanyo. Nembni ma kamago bende iyudo kata mana e website. Red Cross bende kata mana kidhi e website gi bende iyudo namba ma kamano po nono ni idwaro konya mapiyo piyo. Kok kamano Cleophas, odiochieng' ma kawuono samoro dhano nageno ni kweth mar Azimio nadok e ng'anyo. Ing'eni na gisingo dhi e ng'anyo. Ema ni ng'anyo ma kamano koro na gichungo odiochieng' manyoro bang' koro mano jaod bura ma Eldas Adan Keynan jo Kenya Kwanza noyie mar gole e aput. Mano ma bende biro bedo ka loso ahinya ahinya mar kelo lalruok e kindgi. Wacho ni gimoro ma nya bedo ni en okang' moro makare. Kaka notwak bende odiochieng' manyoro, nowach ni onge gimoro malich ahinya madhi bedo ka dipo ni Kenan ogol, kata ka dipo ni Kosing bende ogol kacha. Koro en moro miwacho ni ne en mana paro mar dhano. Owacho ni en ang'o manya bedo ka timore. En puoch gi pak ne jogo mane omiyo mano bende ochopo e yo makare. An mokwongo an asebedo gi luoro ni ere kaka adhi kalo town kawuono kachomo gwenge ma Thika Road. Ang'eyo. Odhi timore e yo machalo nade. Manade. Kata kamano, en mor ang'ino oganda mamoko bende matimo ohala buore Nairobi, counties mamoko. Koro ngima nyalo dhi mana nyime ka warito ni twak dhi bedo koso ooyo. Mano e gima dhi bedo go kawuono. Ng'anyo koso twak. To ka twak ochako, girange e yo machalo nade. Odhi rango gigo madito mantiere kacha e gik moko ang'wen madito ma Azimio bende osebedo ka kwayo mondo mi okete e yo makare mondo mi twak bende ochopi e yo maber. Koro ageno ni mano dhi chako kacha sa 3 e chenro mar mbaka oromo kodhi bedo kodwa kamano. Kata kamano, kawuono chenro kachaka dhi kelo weche manyien. Sharon dhi biro kod nonro mar gazet kod twak mokwongo. Twak mokwongo nyakwar Mgajwang' bang' nonro mar gazet. Wadwaro mana ng'eyo chal mar piny Kenya. Mathoth osebedo katimore. Gwenge mag Shakahola bende kik wiwa wile ni bero osebed kitimo mar nono Nonro mag ringre ma bende noyudo kotho ringre ma bende koro ohewo 100 nyaka gi sani, ma bende bero ma kamano kaluwore gi piny owacho gisetimo bero maloyo ringre 30. Thothgi iyudo kanyo ka notho gi kech, thothgi bende iyudo kanyo ka bende gin jok ma ne ode. Koro nonro pod dhi nyime. Mano biro bedo ka kelo nyakwar Mgejwang' oula ma bende osebedo ka kelo achiedh nade mopogore opogore kanyakla kod weche mag siasa. Odiochieng' manyoro neno ka mohewo MCAs 2000 bende nitiere gi romo e kaunti ma Nairobi. Ninjo kanyo ka nagikeko kata ne kar jot mar KICC. Gachagua nooro ng'ato mar mondo mi odhi olos e loye. Giwacho ni gidwa Gachagua mar mondo mi gichiw ne ywak margi. Giwacho ni nang'o miyo ni gin ok medgi osara to speaker mar od mar county assembly kata gi jalupne to osebed ka imedo. Duto te wabiro bedo kwa twake. Mana ka pile nyakwar Mgejwang' bende kawuono en chieng' tich ang'wen abiro bedo ka keloni chenro mar pok opogore chakre saa 2 nyaka saa 3 ikete mana e TV mar Ramogi. Kaka pile kaluwore gi thor weche ma bende wantiere godo ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui maga Facebook, Twitter iyuda @Sharon Ong'awo. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram. Machiegni chenro ma kawuono nikech ma en Rupin. Mokwongo magi e thuond weche. Compliant bus was torched by goons. It's very unfortunate that people would target the downtrodden people's businesses. Pesa mar Ward Development Fund obed anchored e constitution nikech en e dongruok ma japiny dwaro momiyo yierwa. Nyakwar Mgejwang' oyawore kendo machiegni mondo ine kendo iwinj weche manyien okinyi ma kawuono kamoro amora ma intiere. Bed kodwa nyaka giko. Chenro en mar Rupiny kokelo weche manyien okinyi ma kawuono. Sa osekalo saa 12 gi dakika 10 mar okinyi. Arwakni machiegni iwinj weche manyien. Riwruok mar Azimio la Umoja koro ochungo ng'anyo mane gichano timo odiochieng' ma kawuono. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi olando ni gichungo ng'anyo bang' Kenya Kwanza yie mar chopo kare achiel kuom dwaro maggi mano dwaro margi ma en golo jaod bura ma Eldas Adan Keynan mano ma bende ne nitiere e twak margi. Wandayi wacho ni kuku mar tend Azimio obedo gi romo mar puodho ni gidok e twak gi Kenya Kwanza kendo gineno ni kwethno ok bi dhi ataro gigeno ni kwethno ok bi dhi ataro gi okenge matayo twak. Motelo ne mano Kenya Kwanza ne olando ni ogoyo bade piny kendo golo jaod bura ma Eldas Adan Keynan e aput margi madhi e twak gi Azimio. Kenya Kwanza noyiero jaod bura ma Saku Dido Raso mano okawo thuolo mar Keynan e komitino mar twak. Wa Kenya Kwanza tutakubali ama tukubaliane nao kuondoa Mheshimiwa Keynan kutoka ile team ya bipartisan committee. Amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Keynan tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency kutoka Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Keynan, na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo. Kamachielo nyakoro Mgejwang' weg nyamburko mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi koro wacho ni gidhi kawo okang' mar keto arita ne ohandgi e kinde ng'anyo kaluwore kod lal mago maga mano magiyudo bang' ka matatu margi nyo wang' e kinde ng'anyo mag Azimio. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, penjo pod thoth ewi weg nengo mar nyamburko ma kamano to wuon-gi en ng'a? Ndalo achiel bang' weng'o mar matatu e apaya mawuok Ngong ka ochomo Nairobi, weg matatu koro wuok oko kod chenro mar rito mwandugi e kinde ng'anyo ma ochan kod Azimio la Umoja One Kenya. We will have the boys who are working in the matatu industry from all over the neighboring counties to come in to protect the businesses. Because what we've seen is that we've become a target. I'm not inciting anybody, but I'm saying it's just natural justice that you protect yourself against any aggressor before the police come. So this, we will counter it, and we are telling them, come again. This time is going to be different. Kata bed ni en okang' manyalo kelo lweny e kind oganda ka ng'anyo dhi nyime. Kimutai wacho ni ok en gi toho e wi arita ma obila nyalo chiwo. To gibiro mana wuok oko mondo gijiw tij obila mar rito mwandu kod geng'o lal ma giyudo e kinde ma ng'anyo timore. We are taking up arms against these people. We are not going to keep quiet and let our things burn. For those who are afraid, just stay at home. For those men who can protect others, come out. Because it appears they are overwhelming and a lot of issues of saying we have to follow the Constitution. At times, the Constitution has got to be broken. If somebody is coming to attack you, use the same equal force. Bang' winjo sigand Kimutai kod lange manoramo ni matatuno ne owang' kod rowere mane nie ng'anyo, ne wagoyo ng'wech nyaka Ngong Road mondo wawinj ane dho joma timo ohala e alwora mane owang'e nyamburkono. Joram Simon tiyo e ondamo matin bath kama ne owang'e matatuno. Owacho ni ne oneno gimoro amora manotimore. Hiyo matatu ilitoka hii side kama inaenda Tao, ikifika hapa ndio ikaanza kunyongoa, inataka kurudi hii side, na ilikuwa peke yake. Sasa ikirudi hivi, na vijana walitoka hii side ya huku, walitoka huku wakienda hivi. Sasa maskari walikuwa pale wakakimbia wakaenda hivyo, matatu ikasimama hapa hivyo. Vijana wakakuja wakavuka hiyo baria wakaruka huko, ndio mmoja akakuja na mtungi ya 20 lita kama ameshika kwa mkono, akamwaga mafuta kwa hapa mbele, mwingine akakuja na kibiriti akaasha. Jowetege mane wawuoyogo e geng apayono komachielo wacho ni jok mane oweng'o ne owuok kamoro mopogore kod jok mane nie ng'anyo. Vijana sio wengi sana yenye naonyesha ni maandamano, ni ka group tu ya vijana, lakini iliyotokea bado mahali gari iliyotokea walikuwa wamefuata hiyo gari na wakakuja wakaenda kumalizia hapo. Kwa hiyo mimi sasa baada ya hapo maaskari akawa anamchapa, akamshika kijana mwingine hapo nyuma na akamchapa akamweka kwa gari. Sasa sikujua fenye ilienda. Ni vijana wako kwa maandamano, walikuwa wanatokea kwa mtaro chini, kwa karabati chini, wanafamia watu tena wanarudi hapo chini. Na pia askari walikuwa na kibarua hata wakati wa mvua. Chesi unaona walifamia mpaka hiyo usiku wakiwafukuza watu waweza kupita na wananchi wakipita na watu wa mguu. Kwa hivyo jana watu wamesumbuliwa sana hawa watu. Wachore ni onge nyamburko moro amora mane nitie apayono seche mane owang' nyamburkono. Kendo thothgi ne dok chien chiegni kilomita 1 gi kama weng'ono ne otimore. Hiyo time mimi nilikuwa nimetokea side ya Kawangware, huko ndio naishi, nikikuja side ya Ngong Road. Ndio nilianza kuona tension venye nilifika Junction Mall, naona gari zikirudi na wrong side. So hata mimi nikashtuka ni nini. Kimutai gi wuon nyamburko wacho ni jariembo ne ogo gi jong'anyo. Ka jariembo wuon to ni kod sigana mopogore. The driver who was assaulted, had to run for his life, is here. Driver akaniambia amepata shida, amepatana na goons hapo Posta Ngong Road, na akatolewa kwa gari akapigwa. Alinipigia akiwa analia sana. Walipiga mawe kwa windscreen ikapita, kanimiss ikapata next abiria pia ikampata. So nikaona hakuna na hakuna mwenye anaweza bushi gari, so ndio nikaona hakuna otherwise kufungua mlango, ikataa, nikaipiga mkono ndio nikaokolewa na hiyo souls hapo. Nyakundi mane riembo nyamburkono bende wacho ni obila ne ochung' achung'a ka iwang'o matatu. Na askari walikuwa hapo. In fact gari ingechomeka, askari walikuwa hapo wakitazama. Hawakuita the fire brigade because ikianza kuchomwa nilia hata usaidizi hatuwezi toka. Walikuwa wamecheza askari wakiangalia ingebaniwa. They watched ikichomeka. Nyamburkono bende ne onge kod namba mare mar andika kata namba plate. Wach ma Joram chichgo nikech ne ok oneno thuolo moro amora mane nyalo bet mar golo namba nyamburkono. Hakuna wakati mtu angetoa namba plate kwa hiyo gari kwa sababu ilikuja hivyo. Na ungetoa hata kama ni wewe utatoka uanze kufungua namba plate, utakutwa hapo uchomwe ama upigwe. Haiwezekani. Wao hii ilikuja tu kama iko hivyo. Gimomiyo nyamburkono ne nie ndara seche ma nyamburko duto onge ndara kendo tulo muoch. Gimomiyo nyamburkono ne onge gi namba ne mar andika kata namba plate. Gin moko kuom penjo madongo ma pod ibotim nonro matut mondo ng'e ni adieri ni kanye. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi opogore e paro kod jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa ewi dwaro mar chuogo apis mar jatend kweth maketo sirkal tesre. Azimio koni sirkal dwa dhi ataro mar katiba e chuogo apisego. Jotelogo bende ne oluongi gi komiti mano mar od bura mondo mi gichiw ler ewi parono. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Madam Chair. E nyim kamiti mar od bura makawo paro mar jopiny, jatend kweth mathoth e od bura Opiyo Wandayi ochopo mondo ogwel pache kod kamitino e wi kwayo madwaro ni mondo olosi apisi mar jatend kweth maketo piny owacho tesre, apisi mar Prime Minister kod jalupne. Ka Opiyo Wandayi golo chung' motegno mar jo od bura mag Azimio kendo gwenyore paro kod mago ma Kenya Kwanza e kama Wandayi okone kamitino ni Azimio ok sir paro mar Kenya Kwanza madwaro ni mondo chuog apisino kokalo e od bura. If the creation of these offices were to be done according to the Constitution, would you support them? So, Honorable Owino, if your committee were to recommend go to a referendum, I can assure you that my coalition would be on the side of those who will vote yes for the creation of those offices. Azimio koni paro mar chuogo apisi makamano en paro mar duoko ji e Building Bridges Initiative e kata BBI e gino mane jatend piny William Ruto ne okeno ne wiye mokwongo. In fact, I wish Kenyans had, of course, had gotten a chance to vote on the BBI. It would have solved all these problems, all these problems. We have always been of the view that this country needs to go the parliamentary system way. Matimore kinde ma jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa e barua mane ochwalo ne kamitino to olero ni jatend piny William Ruto ne ondiko ne spika Moses Wetangula mondo ochuog apisi mar tend kweth maketo piny owacho tesre e ka okoni apisino dhi tieko ywaruok mabiro tok yiero e kama namba achiel ng'wano lemo duto mag piny owacho to kendo apisino biro rango kendo goyo kogno kaka sirikal tiyo. Ichung'wa okoni apisino biro tego telo mar kweth manok e od bura e kendo bende odhi tego demokrasia e kanyakla kod dongo e duond buche mag siasa pacho ka. Onego bed ni ofis mar ng'ama pingo cha bende bedo gi nafas mar wacho ni budget mar sirikal en mae, wan moro ka joma pingo mae budget marwa. Koro mondo ofisno obed gi teko mar ng'iyo budget, gi analyze, gitim research margi mondo ng'ani obed ni nyalo bedo ofis mare nyalo bedo ni nyalo kelo gimiluongo ni alternative government, alternative views. Ng'ama otelo ni chama ma coalition maduong' kabisa Raila Amolo Odinga nuo kucha ma onge gi sirikal moyudo. Kalonzo gini mag giyudo onge e sirikal kae. Koro dwarore ni mondo ofisno obedi en gi joge mondo obed gi capacity matimo gik ma kamano. Thank you. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho koro owito oko chenro mar chiwo omenda mag sir ne jopuonjre duto mano ma donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kendo koro ochuogi chenro manyien mano mar siro jopuonjre ma ochando kende. Jatend piny Kenya William Ruto ne wacho mondo chieng' manyoro ni sirno ibiro chiw ne jopuonjre ma ochando motelo ne jopuonjre mamoko. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, piny owacho bende koro singo medo kwan omenda ma ichwalo ne mbalariany kowuok silings bilion 54 nyaka silings bilion 84. En fuong'ruok ne jopuonjre ma ok onyalo ma nyicha otimo penj mar klas 12 kendo winjo riwre kod kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Ma bang' piny owacho yie sirogi e sombgi. Jopuonjre gi ibiro keti e okenge 4. Mago ma ok nyal mabiro donjo e mbalariany ibiro mi sir mar 53% mar omenda mar somo, hola mar 40% ka jonyuol to biro golo 7% kende. Mago madonjo e kuonde tiegruok mag TVETs, jonyuol gi biro mana chulo 20% mar omenda mar somo. Jopuonjre manyalogi ok rach ahinya, ibiro mi hola mar 55% kod sir mar 38% ne mago madonjo e mbalariany. Mabiro donjo e TVETs ibiro mi sir mar 32% kod hola mar 48% ka jonyuolgi to biro chulo 20% mar omenda mar somo. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Bende kaka achiel kuom yore mag kedo kod gope ma osebedo ka okwako mbalariany ma nyaka sani osechopo bilion 60.2, piny owacho chano medo omenda ma gichwalo ne mbalariany yare bilion 45 nyaka bilion 84.6 higa ka higa. Mago mag TVETs bende ok odong' chien. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. Kata kamano, jopuonjre madhi nyime kod sombgi sani biro yudo hola kaka osebedo katimore e kinde ma okalo. Chenro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok biro chakore kod jopuonjre gi mane otimo penj higa ma okalo. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the Government of Kenya and our university and TVET institutions. Bende board ma ochung' ne yiero ne jopuonjre kuonde tiegruok ma giriworego biro yawo mbui gi juma achiel koa sani mondo mi jopuonjre thuolo mar yiero kuonde ma gidwaro somoe. Judith Omondi, Ramogi TV. MCAs koro obwogo biro ng'anyo ne twak mago mag ute bura mopogore opogore e counties kapo ni piny owacho koketo omenda mar Ward Development Fund e chik kaachiel kod medo gi osara. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, MCAs bende ne oriembo jagoro mongirore e migawo mar telo mag gwenge man Teresia Mbaika mane oyuoro e romono margi manobag KICC Nairobi. E kar romo maduong' mar KICC, MCAs ma ok e counties 47 ochung' kar tiendgi kendo nyiso ayanga ich wang' margi ewi kaka piny owacho osebedo ka tayo dwaro margi. MCAs power! E yor nyalhodia, jotelogo ochwalo dwaro 6 madito ne piny owacho kendo bwogo mar ng'anyo ne tije mag od bura mag counties poni dwaro ma kamago ok oketie tim e bwo ndalo 14 mabiro. Unless the above stated resolutions, being number 1 to 6, are considered within the next 14 days of their adoption, it is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn indefinitely on the first official assembly sitting after the expiry of 14 days. Kaluwore gi romo ma kawuono, MCAs dwaro mondo pok mar omenda mar Ward Development Fund oketie e pend chik kendo obed atamalo 40 mar budget mag sirikal mag counties. Wadwaro ni pesa mar Ward Development Fund obed anchored e constitution nikech en e dongruok ma japiny dwaro momiyo yierwa. Ji duto te, obed MP, obed women rep, obed president, obed governor, nigi fund. To MCA ma be oyier kuom ji 6 gi bang' higni 5 to onge gi fund kata achiel. Nang'o? MCAs lero ni keto omenda ma kamano e pend chik dhi konyo e chenro mar neno ni wards duto oyudo dongruok maromre. Ward fund is a very serious affair because kineno kata mana MPs, they can criticize the president because they have CDF. Whether the president support them, it is inscribed within the law ni CDF no ginyalo kelo godo development e gweng'gi. Wan kaka MCAs, we don't have ward fund. It therefore means ni you cannot even criticize, because if you criticize, development ok kel e gweng'i. Apart from weche mag misara, wach maduong' mwakelo en wach mar ward fund. Ni ward ka ward e county e Kenya ka nyaka bed gi gimiluongo ni ward fund. Kaka constituencies nigi NGCDF, wan be wakwayo kaka MCAs ni wabed gi ward fund. Kendo proposal mwaketo kaka wajumbe matindo ni atamalo 40 mar budget mar county moro amora odhi e ward fund. Kendo wawacho gi duol maduong' ni mae madhi konyo jowa e weche dongruok. MCAs bende ok opando ich wang' margi ne duol mochung' ne chano osara mag jotij piny owacho SRC ma giwacho ni osebedo ka duoko osara margi piny kinde ka kinde. Ewi mano, MCAs opuodho ni osara margi nyaka ngesi ka dwaro margi en ni ochulgi osara madirom gi atamalo 49 mar osara ma ichulo governors. That our salary as minimum here about the basic should be 49% of the governor's salary. Riwruok mar ute bura mag counties mong'ere kaka CAF bende oyudore e kom maliet bang' MCAs puodho gi duol achiel mondo oketh riwruok makamano magiwacho ni oserem e tich mare mar kedo ne dwachgi. Kirango riwruok mar jopuonj, riwruok mar jopuonj otel kod jopuonj wetegi. Kirango riwruok kata mar jo Kenya Power otel gi jo Kenya Power wadgi. Omiyo wan kaka MCAs wadwaro ni riwruok marwa matetea haki marwa otel kod MCAs, ok en lweny mon go CAF. Kaka yo mar keto ayanga ich wang' margi ne piny owacho, jotelogo oriembo jagoro mongirore e migawo mar telo mag gwenge Teresia Mbaika mane oyuoro e romono ka giwacho ni gidwaro mana jalup jatend piny Rigathi Gachagua. MCAs ma pacho kae oloso kod duol achiel motegno ka giwacho ni kinde oseromo mar keto omenda mar Ward Development Fund e pend chik kaka yo maber mar miyo MCAs teko mar chwalo dongruok e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Bero mar ringre manogol e liete ma Shakahola ne odonjo odiochieng' mar adek odiochieng' manyoro ka duoko mar bero mar ringre ang'wen mamoko yango ni ji ang'wen go ne ode ng'utgi mano ma giwito ngimagi. Duokono bende onyiso ni ji 23 mamoko to nowito ngimagi bang' koso chiemo kuom thuolo malach. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en odiochieng' mar adek ma chenro mar bero mar ringre mane ogol e liete ma Shakahola ne odhi e mbele. En bero mitime e osiptal ma Malindi kotiele gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor, bero mane otim ne ringre 36 kuom mago mane ogol e liete ma Shakahola. Of this, 16 were children, 19 were adults. One, we were unable to ascertain whether it's adult or a child, so it was in between. The number of males were 17 and females were 19. Bero go yango ni thoth oganda mane oiki e bunge ma Shakahola ne otho e yore magalagala kamoko to ne ode ma owito ngimagi. The cause of death from all of these, majority we found that they were died because of features of starvation, which were 23 of them. 4 of them we found that they had asphyxia. And remember I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. 7 of them we were unable to ascertain why they died because of the level of decomposition. Then we found a child who had head injury. We also found an adult who had a disease, coronary disease, because we found that she had a kidney and a heart disease. Nonro mar nyenyo mag dend dhano kata DNA bende nodhi mbele kamaromo familia 22 nochopo kendo nonywandi e chenrono. Ka familia mamoko bende nodonje kar kano ringre ma Malindi ka gimanyo jogegi. Mimi natafuta sister yangu na watoto wake watatu. Tumemtafuta kwa muda mrefu tangu tuliposikia hizi habari za kuwa watu kule Shakahola wanakufa na kuzikwa. Na jana kuna kijana wa kule nyumbani tulipatana, akasema juzi kuna watu walisaidiwa kutoka huko Shakahola na akamwona sister yangu hapa General. Ndio maana nimekuja nikaingia kila mahali hakuna, ndio tumeambiwa kuwa kuna wengine wametolewa hapa wakapelekwa kule Premier. Nyakisechegi osetim bero ni ringre maromo 76 ka chenro ni koro igeno ni biro dhi mbele nyaka chieng' tich ang'wen jumani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoro Mokejuang' koro gi report mar Lydia Okeyo no yieno mondo mi walore gi kanyo mane makelowa e giko mag weche manyien okinyi ma kono gonero kamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Jogo duto maluwowa watimo mos ni mar wang'o gi mbui kacha mar Facebook odiochieng' ma kawuono bende to watemo mondo mi waduog kanyo. Kata kamano ute mere machopo kar kacha Leon Justin wacho ni oyawre wantiere ka oneno Migori, erokamano ahinya. Ogul Walter Wuod Obago oneno ka entiere Obago School, erokamano. Picha ni bende oro kar kanyo, erokamano. Ogai Walter mor ni in ka. Fabi Keila bende nie chenro. Luke Ochele bende nitiere kawacho ni tuko pamoja sana. Joji Jokes nitiere kar ka. Dickens Anyona nitiere ka. Sama Enda Jabondo, erokamano baba kuom kete kar kae. Lucy Ogege oyawore ahinya iwacho ni ne chenro mar rupiny kaachiel koda ka Mary Atieno Wacho ni oyawre kanyo Tim Rupiny, Paulina Kinyi, Betty Atieno, Eunice Owele, Dush Dush nitiere ka Becky Nobas bende wacho ni oyawre entiere chenro kodwa kaachiel kachiel mano nyaka Orwatai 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 squared erokamano Ezra Obiero bende kuom kete kar ka walore gi kanyo an nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumo kanyakwar ma Okew nyaka Chango alore gi kanyo nyawadwa Sharon Ong'awo ma nyaka Njera biro kae koro mondo mi omosue okonwe ni gazet wacho ang'o kinyi ma kawuono kik idhi mabor. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyio nagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Nyakorom Gajwang' dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nonro mar gazet wantiere gi gazede ariyo kaka pile. Antiere ka gi The Standard gi Daily Nation. Thor weche aneno mopogore opogore ka. To chieng' tich ang'wen wajathoro bedo gi jafwambo marwa mar nyakalondo mar Ramogi. Mano Solomon Atito ma jomoko luongo ni Kafaya. Atito amosni oyawore ichiew nade? Oyawore ichiew maber. An be achiew maber. Mano ber. Bas, gazede nitiere ka odiochieng' ma kawuono to gazede ma kamagi loso kotenore kod okenge mopogore opogore. King'iyo Standard gi Daily Nation thor wechegi nikech chutho chutho kuonde miuse gazede ineno kaka ji somo headline. Ineno ka mano ema nyalo moro oganda okinyi ma kawuono manyalo lombo wang'. Aparo ni king'iyo kae ma ing'e ni thoth ji ohero ga weche siasa. Ma be king'iyo wach modhieny oko mar Daily Nation nyalo miyo dhano mang'eny nyalo ringo dhi ng'iye anena. Nikech teka teka niseneno pich baba Raila Odinga oko kanyo. Tineno pich jatend piny William Ruto ka ging'iyore to wach ni closing ranks. Ng'e gima dhi nyime komakore koda weche go eko mag ng'anyo kod dwaro ratiro mag oganda e weche mag yor yuto kata ochumi. Maendi gima biro ywayo ng'ato ahinya mar mondo mi ong'i ni to ochopo kanye weche go eko mag twak ma osebed ka idwaro mondo mi otimre e kind kweth ariyogi. Mano e gazet mar The Daily Nation nyakwar Mgajwang' ma en kaluwore gi okang' ma bende odiochieng' manyoro Kenya Kwanza nokawo mano mar golo oko Adan Keynan kawuok e jogo eko ma bende ne giyiero ma bende nanego bed ni lalore gi jowetegi mawuok e kweth mar Azimio. Kopogore gi mano, Standard aneno thor wach ka opogore. Standard thor wach margi en kotenre kod weche mag somo nyakwar Mgajwang'. Odhiambo manyoro wang'e ni jatend piny William Ruto noromo kod jokanyo mopogore opogore mawuok e sekta mano mar weche mag somo. En mana ni The Standard nitiere gi thor weche mopogore opogore kaendi mana kaka pile. Kineno ka mokwongo gimomiyo ni odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio ok gibi bedo e ng'anyo. Mano kanyo omi wach pek ma kamano. E it gazet mar 8, okang' ma kamano biro nwaneno odiochieng' manyoro ka riwruok kata mana mar Kenya Kwanza noyie mar golo oko Adan Keynan kowuok e kweth mano margi ma bende ne giyiere mar mondo mi gidhi lalre. Kaendi bende it gazet mar 5 abiro bedo ka nono ni gi sani imanyo gavana manyien mano mar bengi maduong' ma pacho ka kata Central Bank of Kenya. Wang'e ni gavana ne masani Patrick Njoroge osebedo kanyo kuom thuolo mar terms 2. Mano thuolo mar higni madirom 8. Sani koro onego bed ni owe kom ma kamano dwe mabiro. Koro PSC biro bedo katimo nonro mano mar yiero gavana manyien, chenro mar dayo dhok ma bende gibiro bedo ka gichako kanyo juma mabiro. Kopogore gi mano bende nitiere kanyo weche kotenre koda sports kata mana tuke ma bende nitiere it gazet mogik. Bende waneno kanyo odiochieng' manyoro MCAs madirom 2000 mawuok e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi bende nitiere gi romo margi mano e kar jot mar KCC mantiere buore Nairobi. Okang' ma bende pod gidwaro mar mondo mi omedgi osara maggi. Kopogore gi mano, wach momi pek ka en ma nyakwar Mgajwang' kama bende waneno jatend piny Kenya odiochieng' manyoro noromo gi jokanyo mago mawuok e migawo mar weche mag somo. Chutho chutho koro okang'. Kineno kanyo kondik gi dho ngere ni Ruto's University Funding Shocker. Kafaya wang'e ni nitiere nyithindo kata mana jopuonjre ma bende osebed ka ikawo. Mano ka ineno university kata mana kuonde tiegruok iyiero ga courses kokalo e KUCCPS. KUCCPS kanyo kiseyiere courses magi HELB bende biro kanyo to joli. Sani koro okang' ma kamano dhi lokore. Nikech piny owacho biro bedo ka siro somba nyithindo ma odak e chan to ibiro bed ka iketogi e grube mopogore opogore. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 6. Ineno ka biro konyo nikech HELB ni oseyudo ni samoro nyithindo ma onge chan, samoro ok dwa pesa na ahinya ema yudo. Maendi apani en okang' maber ahinya. Iparo kinde machien kocha chande kanyo cha nitiere luoro ni samoro kidek banj oko kata ban oko weche go eko mag HELB. Kata kamano jatend piny obiro gi okang' maberie mogik nikech nitiere nyithindo moko ma samoro iyudo ni en nyathi ma wiye bith adier to lwetgi ni nono kata lwete ni nono ma mondo mi odonji kata mana e mbalariany mondo mi odhi nyime koda lek mage bedo matek nikech ang'o samoro pesa monego bed ni en ema oyudo cha Omi kata oyud gi nyathi moro ma samoro jonyuol gi nitiere godo manyalo konye. To iyudo ka samoro nyathini endi nikech thoth ji be iyudo ka yudo wachore ni chal ka gima jomoko loso nyaka kata mana death certificates mar mondo mi giyud gigi eki. To kare iyudo ka gin nyithindo moko ma ichulo ne school fee, HELB ni be oyudo, but HELB ni koro timo godo gige no moko owuon. Sani koro odiochieng' manyoro kaluwore gi romo ma bende jatend piny Kenya nobedo godo odhiambo manyoro gi jodito mopogore opogore ahinya ahinya gi iluongo ni professors mago mawuok e migawo mar somo, jokanyo mochung' ne TVETs, jokanyo mochung' ne mbalariany mopogore opogore. Bende gi sani koro gisewacho koro ni nyithindo ma bende odak e chan ema bende piny owacho biro bedo ka siro gi omenda mar HELB. Wang'e okang' okenge okang' ma kama endi nyakwar Mgejwang' biro niwinjo kanyo ka universities ahinya ahinya vice chancellors mag gi nadwaro medo omenda mano mar mbalariany, mano mar university fee kawuok e nengo mar siling 16,000 nyaka siling 32,000. Wach ma bende jatend piny Kenya koro nowacho ni omenda ma kamano ok bi medo. Okang' ma kama ema koro okaw mar neno ni nyithindo ma odak e chan ema bende koro piny owacho biro bedo ka konyo. Manyiso ni nyithindo mane imiyo HELB koro biro dwaro mar mondo mi ondikre manyien, mar mondo mi oyang ponono ni gidak e chan kata ooyo. Naneno kanyo ka nitiere grube 4 ma bende ibiro bed ka ing'iyo mago mag nyithindo modak e chan. Nitiere needy, vulnerable, nitiere extremely needy, nitiere needy and less needy. Koro kine less needy ka nenore ni omenda ok bi miyi mang'eny. Kine extremely needy Mano to koro imiyi. ibiro bed ka imiyi. Nikech iyudo ni adier samoro nitiere nyithindo moko ma ahinya ahinya kama gitime maber to en mana TVETs kae. Nikech piny kuchocho iyudo ka nyathi moro en odwaro mana ni osom gimoro ma moneno kamae practicals gi. To iyudo ka samoro kata mana omuom odhi otim godo gini tame. Apani kaendi wach mar siro somo ni endi en gima berie mogik ma aneno ka po nono ni gik mowachgi kata kaka gikete winjruok ni okete tim to apani higni moko mabiro nyalo loko kata mana kit Kenya komakore koda wechego eko mag bedo kod wechego eko mag somo marang'iny mare ni malo to kod duoko maber ewi jok ma otieko somo. Ting'eno okang' ma kama bende koro osenyuoyo paro mopogore opogore kaluwore gi nyithindo ma bende osebedo ka yudo HELB nikech ma wadak e kinde ma bende ngima tek. Kata bed ni yuto mari nitiere piny, samoro kata mana siro nyathi e sikul samoro nyalo bedo matek. Ema ni koro nyithindo mane oyudo C+ and above mano maromo 173,345 koro biro chuno mar mondo mi gitim fresh application manyien mar neno po nono ni idwa gidwaro omenda ma kama kata ooyo. Ok apar konego bed ni ji bedo gi ng'ur moro amora nikech ka in ng'ama nigi dwaro ni kata ka adier adier nenore ni gini to onego bed ni deserve iyudo to ok onego bed ni bedo gi luoro. Jok ma samoro nyalo bedo gi luoro kata gi ng'ur ma ka gi kacha gin jogo eko mane yude e yorego eko magak. Nikech samoro adier intiere koda thochu mar dhi mbele koda somo ma ok yudo sir mag weche mag HELB gi kata mag piny owacho. To nitiere nyathi moro kata mana ma jirandu kacha cha e gweng'u kanyo ma en to adier oriek kendo nyo okalo penj to ok onyal yudo pesa ma gidhi godo mbele gi gi somo. Dong' kanyo endo ineno ka Aparo ni biro konyo. Biro konyo kata mana kineno kata mana gazet ma kama kaluwore gi nonro mopogore opogore. It gazet mar 6 mano mar The Standard ineno kanyo kwan 56% wacho ni e higa mar 2000 gi mana academic year mar higa mar 2022 nyaka 23 nyithindo nomi grant mano omenda maromo siling bilion 54 mar chwalo sombgi. Koro okang' ma kama ibiro bed kimedo gi kwan 56% nyaka omenda maromo siling bilion 84.9. Bende ineno kanyo nyithindo ma bende biro bedo ka yudo hola ma kamagi. Nyithindo maromo mabiro hola ma kama bende koro mede nikech ka koro okang' ma kama apani biro dino ne jopuonjre mathoth mar yudo hola. Koro nyithindo modak gi chan ema bende koro ibiro bed ka ikonyo. Ineno kanyo kowuok omenda maromo siling milion 200 gi mano siling 208,000 nyaka 1,156. Aparo ni bende gima koro nyaka ng'i ahinya nikech maendi en yo ma ibiro yudo ka chudhe moko nyalo wuok godo oko mar kwalo pes piny owacho sana. Ng'i anena ni to criteria kata lai mopuch ma onego bed ni itiyo godo e wechego eko mag ng'iyo ni adier ng'ani is needy, less needy, extremely needy kaka giwacho no. Ging'i anena ni to ng'ani dware maromo nade kata ng'ani dware maromo. To chal mana kaka chiwo chiwo basari michiwe e ko, e ginene, constituencies. Mana kamano akia ni nyakwar Mgajwang' ni neno okang' ma kamano nade ang'e ni okang' ma kamano bende chakre odiochieng' ma kawuono biro bedo ka nyuoyo paro mopogore opogore nikech lendo ma kamano nochiw odhiambo manyoro. Kopogore gi mano wadonjo e weche mag siasa kama bende odiochieng' ma kawuono nigeno ni kweth mar Azimio ne dhi bedo gi ng'anyo margi mar ariyo e jumani. Wang'e ni chieng' tich ariyo mar jumani ne gibedo gi ng'anyo. En mana ni ng'anyo ma kamago odhiambo manyoro nochungi kaluwore gi okang' ma bende kweth mar Kenya Kwanza nokawo mano mar golo jaod bura mineno ka mano mar Eldas mong'ere kaka Keynan nogole e aput mano mar lalruok ma bende Kenya Kwanza ne ochuogo. Dwaro ma kama ne en ywak mar Azimio nikech ne giwacho ni Keynan ni ne nitiere kweth mar Azimio kata bed ni ne odok e kweth mamoro cha. Kata kamano nyaka sani koro nothiche oko kendo kare okaw gi jaod bura ma Sako mong'ere kaka Dido Raso. Okang' ma kama bende biro bang' Kalonzo Musyoka lando ni po nono Adan Keynan ogol e kweth mar lalruok mano mar Kenya Kwanza to gibiro bedo ka gichungo ng'anyo ma kamano. Odhiambo manyoro nwaneno kanyo ka jaod bura mano ma Ugunja Opiyo Wandayi noashanga ni koro gichungo ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono mar mondo mi koro gilalre. Paro ni maendi en okang' maber ma bende nyalo nyuolo geno moro mag keto gigo eko ma samoro nyalo, nyalo bedo ni osebedo ka chando japiny e yo maber. Wageno ni ka dipo ni gichopo e okang' ma koro ginyalo bedo piny bang' loso gik monego bed ni iloso kapok gibet piny gi to gik ma gibiro ng'iyo ahinya en dwaro mag jopiny ma osemiyo ji dhi e ng'anyo. Kasto bende aparo ni kweth mar Azimio maendi en okang' ma koro onego bed ni gibedo kod clear road. Ging'e maber niya wan gima wadwaro ahinya ahinya mwadwaro ahinya ei twagni en ni mondo yaw sava. Mano kisemako gik modong' machalo kata kaka cost of living kata ni weche mag yor yuto ma oridore ne japiny gi. Magi to japiny biro romo, sirikal biro romo gi japiny. Tiparo ni kata mana jopiny kata mana kane neno odiochieng' manyoro bang' kweth mar Azimio koro chungo ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Ne giwacho ni kweth mar Azimio bagogi. Dakika achiel gin e lalruok, dakika achiel giwacho ni lalruok dhi nyime ka gin bende gidhi e ng'anyo. Koro giwacho ni gibagogi gin gi johera maggi. Kata kamano okang' mar chungo ng'anyo aparo ni ber mar mondo mi ochiw thuolo makare mar lalruok nikech ji osebedo ka yudo lal ahinya ahinya e kinde ma bende ng'anyo osebed kitimo. Ok ing'e ni achiel kuom gik manyo miyo Azimio temo ywa wigi ahinya ne en wach mar kelo Adan Keynan kaka achiel kuom jokweth mag Kenya Kwanza to kare en ja Jubilee noyiere koda duond bura siasa mar Jubilee. Koro ero jogi koro yie ogolo gini. Mano omiyo nawacho ni kaber to Azimio onego bed ni keto tir ni wadwaro ma gi ma gi ma gi ma ka ok otim to ok wabe wabedi. To Ma ok Kenya ni- Kwanza bende koramo ni gidwaro ni Pok Singh bende ogol e kweth mar Azimio kodok e Kenya Kwanza. Ing'e ni chal ka gima Gitimo en atima. ywaruok mar paka goyieyo. Yeah. Nikech kata gimbe jo Azimio gimbe gintiere koda ng'at mane giyiero ma jo Kenya Kwanza ni godo gi ng'ur ni ma ok en ng'atgi. Iwinjo. Koro gik ma kamagi eki ka ginyalo keto tir niya ma gi ma gi ma ema wadwa keto e twak to bas maonge gimoro ni ah gitamore ni maendi koro ok wawuoye wadok e ndara. Aya, koro biro bedo kwang'iyo kaka lalruok ma kamano biro bedo ka itimo. Kapod wan e gazet mar aboro ka, ineno nitiere achiel kuom jood bura ma bende koro dwaro mar mondo mi jatend piny machon, mano Uhuru Kenyatta, mano jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga, kanyakla kod Kalonzo Musyoka, kanyakla kod civil servants machon mopogore opogore, ma bende pod yudo pesa nyaka gi sani, mar mondo mi ochung migi pesa. Bura ma kamano nochwal kod jaod bura mano ma Gatundu South mong'ere kaka Gabriel Kagombe. Wacho nyaka sani pesa ma bende osemigi nego bed ni iduoko nikech nyaka sani Raila neno ka osemi pesa mathoth kanyo, migawo mopogore opogore osemi pesa mathoth kanyo, ahinya ahinya kaluwore kod gwetao maggi bende moko kuomgi bende wang'e kaka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende sani nitiere rutaya. Koro gidwaro mar mondo mi kik migi benefits mag allowances mopogore opogore ma bende gisebedo ka giyudo. Maendi to bende nyalo mana bedo kaluwore ni to be oluruok koda chik nikech magi ing'e ni gin ratiro maggi. Magi ratiro maggi ma apani magi to mana gik ma koro jaod bura ni golo E ich Dibed wang'. weche mag siasa. E ich Nikech wang'. odwa ni pesa mane osechiw ne Raila Odinga, mane Yes. osechiw ne Uhuru Kenyatta gi Kalonzo Musyoka duoki. To pesa gi korgi lach nikech aneno kanyo Raila Odinga osechiw ne we wachak gi Uhuru. Odwa ni mondo pesa mosechiw ne Uhuru maromo siling milion 78.7 oduoki. Ineno kanyo Raila Odinga osechamo milion 388 Nukta 8. nukta 8 bende odwa ni oduoki. Kalonzo Musyoka bende osechamo kanyo siling milion Milion pesa gi mia korgi adek lach. gi prabiriyo Mia gabich. adek gi prabiriyo Ok kod ing'e ni abich. magi eki biro nikech kaluwore ni Kalonzo ne obedo jalup jatend piny Kenya kata vice president chakre higa mar 2007 Higni buora. To pok nowacho nowuok e siasa a kindeno. Pod ichule pension, Pod pod ichule. imiye allowances. Yes. Raila Odinga bende osebedo e Bende siasa kuom nosebedo thuolo prime malach. minister kaka noweyo bedo prime minister kata kaka kanochako bedo prime minister nyaka sani pok owacho ni en koro were gi weche Tineno siasa. Raila Odinga ema oseyudo pesa mang'eny chakre ne chak chul pensions ma kama nikech en oseyudo milion 388.8 iluwe gi Kalonzo Musyoka moseyudo milion 375.7. Eh, dong' Alafu Uhuru Kenyatta nigi milion 75. Nyaka igo kwandu, the higher you go, the longer you go, the longer you serve, The longer you serve, the higher much the you amount. get. Yes. Koro ibiro yudo kata ka jatend piny Kenya mane osedhi e yueyo ne tich Uhuru Kenyatta be koamua kata kowacho ni en pod en e active politics kata mana mbele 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 En mana mbele ni higni ka, jatend piny pod ibiro koseretire to ok onego bed ni en active politics. En mana ni koro nikech ne en jasiasa Yes. e pacho ka koro omenda ma kamagi biro bed ka imiye. Kwawuoyo e active politics watemo wacho niya bende oseweyo kome mar bedo jatend duond buch siasa. Iwinjo. Dani neno kanyo ka na To mae en Jubilee gima pok oseyiero Sabina Chege Ah, mar mondo mi okaw macha kare. Jubilee B. Macha Jubilee B, lakini Jubilee A ting'e ni oting'o Uhuru Kenyatta, oting'o kanyo endo Kioni. gini. Yes. Aya, mano ni kanyo. Kopogre gi manya kwar Mgejwang', it gazet mano mar 9 bende odiochieng' manyoro MCAs mantiere kor gweng' mopogore opogore e pacho kaendi mohewo 2000 na nitiere gi romo margi makende mano e laro mano mar KICC mantiere buore Nairobi, romo ma bende koro ne gichope ahinya ahinya mar chiwo ywak kaluwore kod tije mopogore opogore ma bende gisebedo ka gichwalo. Wang'e ni MCAs timo tije ahinya ahinya mar oversight. Bende ineno kanyo koro giywak matamre gi nono. Gidwaro mar mondo mi osara margi mar mondo mi omedi. Odiochieng' manyoro igi nowang' ka bende ne gigeno chopo mano mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e romo ma kamano. En mana ni Rigathi Gachagua nooro jagoro mano maduong' e bwo migawo mar devolution mong'ere kaka Teresia Mbaika. Igi nowang' nikech giwacho ni onge gima Mbaika biro konyogigo nikech ok obi winjo ng'ur margi gi dwaro margi. Giwacho ni pok ochulgi kata mana osara margi pok omed kuom thuolo malach. Sani MCA ing'e pesa ma gichamo siling 144,376. Mano Mano kapok gross. ong'adi. Kapok ong'adi. To koseng'adi giyudo 88,000. 86. To ng'e ni kane higa mar 2013 wachako weche gi eki mag devolution to MCAs gi eki kane oseng'ad salary gi to ne giyudo 120,000 gi wiye. Koro apani maendi en gima gineno ni chal ka gima odhi odigi ahinya. To be king'iyo maduong' ahinya apani tij MCA onego bed ni en temo loso chikego eko ma nyalo konyo e wechego eko mag dongruok mag counties. Okay, to ibiro yudo ka kani sani koro gibuogo kanyo ni po nono ni ma ok otim to gimbe koro gibiro dolo iwgi mar mondo mi kik gidhi nyime koda chenro eko mag kalo moko kuom twak manyalo neno ni counties odongore. To ing'eyo aparo ni bende MCAs ywak kaluwore koda gima gineno ka bende MPs timo malo. Gineno ni MPs tang'o momiyo medore to kendo ipuodho koda SRC to gin to mekgi gi eki to onindie. Taparo ni magi gik monego bed ni ing'iyo nikech ka ok ong'i to ibiro yudo ka samoro magi ema gik ma kiny iwinjo ka gavana kia ni gidwa impeach gavana kia ni gitamore kalo twak Tapenji moro. kafaya gi kaka wantiere e okang' masani ng'e kata mana chal mar ochumi kaka nitiere wabiro bedo kwa ng'iyo nonro kata mana ma bende notim kaluwore gi chal mar ochumi e pacho kaendi nikech MCAs ma kamago ma oyier mawacho ni elected gin 1450. Par ni wantiere gi nominated MCAs ma bende king'iyo gwenge 47 wards bende ng'eny e counties 47 keto MCAs ma kamagi e kwan mohewo 2000. Sani kata mana komedgi wantiere Wantiere gi CSS ma bende kwan gi neno kanyo 50. Jolup CSS ma bende pod rito ng'eto mar doho po nono ni apis ma kamano opuodh kata ooyo. Kwan ma kama doneno ka ng'eny, ochumi bende ineno ka rach, bende piny bende tek. Gin Ing'eni- machon ing'eni mede gi to kawacho- jopuonje apenji to mede MCAs Yes. jopuonje ywak, lakteche ywak, nurses be. nurses ywak. Ing'eni kawacho ni onego ng'i wachnegi, ok awacho ni koro medgi. Atemo wacho kaendi ni Mar mondo mi kik githag gavana. Eh, obed kodgi mondo mi onyisgi reality gima timore sani endi komakore koda wechego eko mag yor yuto. Nikech ka ok otim ma tibiro yudo ka ginyalo kata mana rano weche mag dongruok mag counties. Yes. Aya, mano nitiere kanyo nyakwar Mgejwang'a. Gazet pod wantiere godo ka sema aneno ka ringo, mana kwa nyalo dhi mapiyo piyo nikech aneno kanyo ka saa achiel ochiegni romo onego bed ni adonjo nyaka gi twak mokwongo e chenro mar rupiny. Koro gazet modong' aparo ni wan wamul gi awiye awiye nyakwar Mgejwang'a wan yud thuolo mar dhi nyiewo gazet. It gazet mar 12 nyakwar Mgejwang'a bende weche maluoro jayalo Ezekiel, mano Pastor Ezekiel Oder bende nitiere ka. Ka koro Pastor Ezekiel kokalo ir okil kamaloka mage, koro dwaro mar mondo mi doho ochung okang' mano mar freezing kata mana loro agulu mage mag bengi. Winje ni nitiere gi bengi, agulu mag bengi madirom 5, mago mag New Life Prayer 15. Center. In gadi Solomon? En gi bank accounts 15. En gi bank accounts 15. Eh, ma magi ok apar ka gin bank accounts ma ywe ywe, nigi pesa e iye. Eh, koro in nyaka ipenjri ni ang'o momiyo in mana gariyo kata achiel kata adek. Dong samoro nyalo bedo gi 15 ma kama nineno nonro ma bende kata mana Ramogi TV nwatimo. Kanisa mar New Life nitiere gi masses adi? 3. To nitiere gi capacity mano one sitting 40,000, 45,000. Nyocha neno story no. Koro hapa ni magi eki gin okenge go eko maparo ni bende piny owacho temo godo mar nono ni to seche ma odi accounts gi tibiro ng'i ni pesa nyo donjo nang'o. To pesa gi donjo kowuok kanye. Nikech hapa ni nyalo paro maber ka nyocha wachore ni achiel kuom gik manomiyo gimako Pastor Ezekiel ni nitiere tudruok moro mar weche mag pesa e kinde koda Mackenzie. Koro apani maendi en okang' kata magitemo jok matimo nonro ni endi temo ng'iyo godo ni to e weche mag tudruok mane kinde gi weche mag pesa gi. Dibed ni nitiere banks moko ma samoro bende ne samoro tudogi. To tudogi. kineno ka dong ineno ka Ezekiel wacho ni en onge tudruok moro amora. He distances himself from Paul Mackenzie. Ang'e ni ma nonro pod dhi nyime e doho ma pacho kaendi. En mana ni piny ka wach ma bende pod omako dhoga nyakwar Mgejwang' ahinya nyaka luwore gi nonro ma bende piny owacho pod time ringre madirom 110 ma bende noyud e puodho mano mar Shakahola. Nyaka gi sani kaluwore gi nonro mano ma bende nochiw kanyo kod piny owacho kokalo kuom jabero e lo piny owacho mano Johansen Oduor wacho ni ringre 23 ne otho kaluwore gi starvation, mano kaluwore gi kech. E tuonruok chiemo. Tuonruok mar chiemo. Bende wang'e ni nitiere nyithindo kanyakla kod ringre mamoko. Ineno kanyo sani osetim autopsy, mano bero mar timo nonro mag thoe. Ineno kanyo nyithindo 16 gi joma dongo 19. Kendo moko the rest. Magi autopsies manotim yesterday, odiochieng' manyoro, nyithindo 16 gi joma dongo 19. Apane kwan mineno ka nyakwar Mgejwang'. Alafu nitiere kaendi, nitiere ringre ma koro noyud kose decompose, ma osekethore, ma samoro kata mana timo nonro nyalo bedo matek. Ing'e ni nitiere gik moko ma samoro bende detami kata pimo, nikech kuom ranyisi kaka in aparo ni wuok tich nyaka tich abich, umondo ga kudonjo ei studio. Inyalo donjo kaendi odiochieng' achiel tine gimoro ma opogore ma ok ipenjo ni to ma kawuono chalo nade, kata ineno gimoro kata kopukore kata e dier ot ka, dong' nyaka ipenj ni ma to akanye. Nyaka ipenj. Koro mae gima temo penja, apenjora ga samoro ni to piny owacho, obed piny owacho masani kata mokalo, nikech ng'ani nochako gigi chon, higni gi te. Ka in piny owacho adier mang'iyo pinye, mong'eyo konde ka konde mag piny, ok inyal ng'eyo gima timore kamoro. Ting'e nyaka sani kata mana chife mago ruodhi e kor gwenge bende iseyo nyaka sani. Nikech chife gi eki bende wachore ni gin moko kuom nitiere mane chiwo nyaka death certificate. To kipenjo gi to giwacho ni mago gik mane olosi othedhi ma ok gin mane gichiwo. To othedhi to nitie nyaka sei kanyo, en wach moro maliet. To bende wang'e ni pod wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mag Kilifi ma bende pod kelonwa matuch ahinya ahinya kaluwore kod weche mag Shakahola. Wang'e ni Mackenzie doho no oweyo mano ka bende ochako make kendo mago gi obila mochako orwake kendo e doho ahinya ahinya mano ma Shanzu kama bende bura mare pod ibiro bed ka iwinjo. Waringane mapiyo piyo gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo saa achiel osechopo. Solomon. Yes. Daily Nation ka thor wach nopogore donge mano kaluwore gi lalruok ma bende koro biro bedo kadhi nyime e kind kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza. Bang' Kenya Kwanza noyie mar golo jaod bura mar Eldas mano Adan Keynan kowuok kuom jogo eko ma bende biro bedo e riwruok margi ma bende biro lalore gi Azimio. Ma nyaka sani koro en e geno mar jopiny kanyakla kod josiasa ni geno koro nyalo bedo ahinya ahinya mar tieko achiedh nade ma bende osebedo ka neno e kind Kenya Kwanza gi Azimio. Azimio nitiere gi dwaro mopogore opogore ma bende gidwaro mar mondo mi Kenya Kwanza oketi. Okang' ma bende omiyo koro odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio nochungo ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano bende Solomon, nitiere nonro ma bende notim ahinya ahinya mar ochumi ma pacho ka, chal mar ochumi, mano state of economy. Ineno kanyo kaluwore gi chal mar ochumi nyakwar Mgajuanga, koro nitiere sectors ma bende notimo maber e ochumi e higa mokalo, mano higa mar 2022. Ineno sectors mopogore opogore. Iwacho ni kata bed ni ngima tek, to GDP ochumi ma pacho ka nomedre, mano kawuok kwana atamalo 4.8 nyaka kwan atamalo 7.6 mane higa mar 2021. E mana ni kata mana ka giwacho ni GDP no grow, kata mana ochumi nomedre, en mana ni ofuku pod rach, mogo pod theko, ng'wenyo kuno kosebedo mayot. Nomedore gi atamalo 4.8. Kowuok e atamalo 7.6. Aparo ni bende kata gima kamaendi bende aparo ng'i nyaka kata mana e gazet mar The Standard en e toke kanyo. To apani maendi gen gino endo ma nyalo kelo geno moro. Kendo bende wan gi geno no endo mathoth ni kik obed ni odhi nywandore piny kidhi tim nonro bang' higa moro achiel e bwo piny owacho mar Kenya Kwanza niendi. Niyudo ni koro ne okethore mogik. Nikech ka ing'eyo adier kaka nyo gidonjo, nitiere moko kuom ywak ma osebedo komakore koda weche go eko mag ochumi ei pacho kaendi. King'iyo kanyo endo manufacturing sector kata kama kata iwacho nang'o migawo mochung' ne weche go eko mag loso mwandu kata loso gik mopogore opogore e pacho kae. Gin bende ne gintiere koda dongruok moro maber mar atamalo 2.7 kowuok e atamalo 7.3 gidongore. Mano higa mar 2021. Maendi nyiso ni wantiere koda piny Kenya madongo. To bende ibiro yudo ni samoro gimomiyo awacho ni kik wan gi geno ni kik obed ni samoro obi okethore. Thoth oganda nyanya jok manie manufacturing sector nyo ywak kae ni weche go eko mag yor yuto miyo weche mag stima bedo malo kendo weche mag production bende koro bedo malo manyalo tamogi mamiyo kata kembe moko dar, kembe moko kata mana loro nikech weche go eko mag teko mag stima ma samoro ong'awnegi malo. Kata kaluwore gi nonro ma kamano bende ineno kata mana tije ma bende samoro nyalo bed kata mana ni iketo. Ineno kanyo bende nolwar kanyo agriculture, mano weche mag pur kod pith bende niyudo kanyo ka oyudo achiedh nade ma koni kod kocha. Ka iniyudo thuolo nyakwar Mgajwang', wan inyiew gazet mar Daily Nation kata Standard okinyi ma kawuono weche mag ochumi bende nitiere kanyo. It gazet mar ariyo mana mapiyo piyo bende po nono ni in ja Kenya machano wuoth kadhi loka mane piny US, ikri gi omuom makare nikech visa omedore, mano omenda ma bende ijachulo ne visa omedore gi siling 15,000. Koro kidwaro dhi wuoth koro ichanori. It gazet mar ariyo kanyo ineno Kenyans to pay more to visit US as visa fees are increased. Kamoro oseyudore ni nitiere jo Kenya mathoth madhi e pinje mag Amerka. To dong bende iwacho ni ok kata mana ni e piny Amerka kendo iwacho ni visas osebedo nengo ne osebedo ka medore e pinje mopogore opogore. Koro bende chuno bende US bende koro med nengo mar visa ka gidwa dhi limbe. Aparo ni yor yuto ni ong'awore kamoro amora. Aparo ni piny medo dongo mar mondo mi gik moko obed makare kaka dwarore. Mano momiyo iyudo ka samoro gimoro amora biro bedo ni medore. Kata chumbi be nyo med beche. Kata chumbi bende nomedi. Kopogore gi mano, weche ma bende nwaselose ok wabi bedo kwalose, kaka neno kaka moko kuom jood bura, mano jaod bura ma Gatundu South, ma bende koro dwaro mar mondo mi jo Kenya kata mana josiasa machon ma pacho ka kik bed ni ichulo gi pension, kik bed ni imiyo gi omenda. Kopogore gi mano bende aneno kanyo ka biro dwaro paro kata mana ombulu mag jood bura 233 mar mondo mi ochung kata mana miyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka mar mondo mi kik migi omenda. Adwa ni watiek gi weche mag somo, it gazet mar 7 kotenre kod loro mag sikunde mano 2000. Iwacho ni ECDs kata sikunde mago mag nursery maromo 2000 nolor, kata bed ni kwan mag jopuonjre to osebedo ka medore. Ma nonro ma bende notim ahinya ahinya ne sikunde mag ECD. Wach ma kamano ema adwa ni mondo watiek godo. Yes, king'iyo e tok gazedi no endo, en achiel kuom gigo eko mowachi ni nyo dok piny. Kata nyo okethore e higa ma nyo otimie nonro ni endi, nikech adieri ing'e ni onge gima ber kaka chako weche mag somo gi endi koda foundation kata rachak moro motegno mochung' maber. Mano ema biro miyo nyathi bedo kod gimiluongo ni chir kowuoyo koda jowete kata ka entiere kind jowetene. Foundation maber chakore mana gi e nursery kaendi. Kwa hivyo ECDs gi eki bedo ni ogogi piny kata olorgi en gino endo ma samoro nyalo miyo weche mag somo chakore manyap ei pacho ka. To kaber to gimanyane kaka yorno endo ma inyalo ketgi godo mondo mi giduogi gibed mago eko motegno minyalo rid igi kendo neno ni weche mag somo go eko chakore e rang'iny maber madwarore both private nyaka mar piny owacho. Nikech ineno kata mana mag ECD, ineno ka mag piny owacho mano lor 1411 mag private kata mana mag ji giwegi ineno kanyo kwan mar 777. Yes. Solomon, wachni mogik watieko nonro mar gazet. Wachna mogik kaendi aparo ni nyoro ne en World Press Freedom Day. Gima duong' en ni aparo ni jofwambo tiyo tich maber ahinya, to aparo ni jogo eko ma bende ni oko kanyo watemuru wachiw luor ne jofwambo kendo wamigi lwasi makare mar mondo mi giti tijgi mowinjore. Be ka wan be wanyalo miyou ratiro magu mowinjo bed ni ung'eyo komakore koda wechego eko matimore e pacho ka to kod pinje maoko. Erokamano ahinya nikech apa ni ma koro en dwe mar jofwambo donge. Kata mana ka en chieng' tarik 3 ma bende ihingo odiochieng' mano mar dhialo tij fwambo. Yes. Aparo ni ma en dwe marwa. Agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' par ni kin jahera ahinya ahinya chutho chutho kata mana mano mar jahera marwa mar Ramogi TV e kinde ma kamagi bende ber kata mana kineno kata mana weche manyien nikech thoth weche ma bende nitiere e gazet kaendi wan walidho alidha to chutho chutho inyalo neno gi e weche magwa manyien ma bende wajakelo ni pile ka pile. Kuom ranyisi e odiochieng' manyoro bende ineno kanyo kana jatend piny Kenya William Ruto bende noromo kod Prime Minister mano mar piny Japan Fumio Kishida ka bende koro nitiere okenge ahinya ahinya kaluwore kod dongruok mopogore opogore ma bende ne gilose ma bende koro biro miyo kata mana piny Japan chwalo dongruok mopogore opogore e pacho kaendi. Senators ma pacho ka bende koro dwaro ni officials kata PSAs mano ma bende osebedo ka tayo kambi mar ndeke ma pacho ka mar Kenya Airways mar mondo mi gin bende okumgi ahinya ahinya kaluwore kod lal ma bende Kenya Airways osebedo ka yudo. Kana neno kanyo kana giyudo lal mathoth ahinya mane hik ohala ma bende norumo e dwe mano mar 12. Kopogore gi mano, par ni nitiere weche motenore kod ohala, weche matimore e pinje maoko, weche mag tuke bende naneno ka. Arsenal, Manchester City. Neno kanyo remaining matches mane kind Arsenal gi Manchester City. Akia ni mane mabiro kawo okombe, an aneno ni wang' ni Manchester City biro bedo ka kawe. Akia ni Solomon in gi paro mane? Kwatieko mapiyo. Pachi ni e pacha. Pachi, pacha e pachi. Bas, kokamano nyakor Mgajang', gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori idhi e duka to idhi nyiew. Gi sani ka oyueyo matin mabiro en twak mokwongo e chenro mar opiny. Wang'e ni chal mar piny Kenya ahinya ahinya kaluwore kod moko kuom weche ma bende wasebedo kwalidho ni e gazet to chalo nade. Mane twak ma bende adonjo godo e kinde thuolo manok. Kik dhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi saparo oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Ogodhapo chieng' ring'o kidwa riembo chot tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, Ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Nyakwar Mgajwang' dakika en 20 tok saa 1 mar okinyi. Asekeloni nonro mar gazeti okinyi ma kawuono bende Cleophas Oluoch osekeloni weche manyien manyiso ni ing'eyo gik matimore e pacho kaendi ahinya ahinya e kor gwenge mopogore opogore ma bende intiere. Okinyi ma kawuono an ka mano mar kelo chal mar piny Kenya. Wasuma nena apar ahinya ahinya kaluwore kod okenge mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho kaendi. Ang'e ni weche mag siasa bende otimo newa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Chutho chutho kaluwore gi ng'anyo ma bende kweth mar Azimio ne onego bed ni bago odiochieng' ma kawuono, kata kamano ne gichungo ahinya ahinya mar mondo mi lalruok koro odhi nyime. Kopogore gi mano, wang'eyo weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore kata mana e gwenge mag Shakahola, chal mar arita kwe ahinya ahinya e gwenge mago mag Marsabit. Bende nwaneno kanyo ka jatend migawo mano mochung' ne arita e pacho kae Kithure Kindiki bende ne nitiere e gwenge ma kamago odiochieng' manyoro. Gima thoth ma bende osebedo katimore, koth osebedo ka chwe ma bende nyiso ni nitiere moko kuom gwenge ahinya ahinya magwa ma Kaluo ma bende oganda magwa osebedo gi midhiero kaluwore kod oula ma bende osebedo ka muomore. Chutho chutho nitiere aoche mopogore opogore e gwenge magwa ma Kaluo ma bende osebedo ka omuomo. Pige mage koro donjo nyaka ei gwenge seche ma bende nyithindo bende koro ikore ne dok e sikul. Mano kabiro chopo kanyo chakre juma mabiro. Kokamano machiegni e chenro mar okinyi ma kawuono, par ni kintiere kod ote moro amora isomonwa paro ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono antiere ka gi welo welo ma bende kinja hera marwa ahinya mar chenro mar Rupiny Mbaka Oromo ok gin welo ahinya e wang'i antiere gi jonon siasa kendo gin duto te gin okinde e pacho ka. Mokwongo antiere ka gi Salma Ochieng. Salma bende oselalonwa mosa ne jopiny koro Erokamano, amosou oganda luo ni oyawre. Sharon, erokamano kuom rwaka kawuono. Napenjora ni freedom mar media ni ang'o miyo jogi oseketa iluongo nang'o e fence. Lakini wantie kumoro achiel, wago mbaka, wawach Kenya kaka chal. Erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Salma Nyakwar Mgejwang, bende antiere gi Nelson Osiemo ka, okil kamaloka kendo janon siasa machiegni mos oganda. Erokamano kendo ayawo oganda joluo suluru mondo wawinj mbaka. Erokamano. Ang'e ni jumani osebedo modich. Mokwongo nwantiere gi chieng' Labor Day, mano chieng' wuok tich. Bang' mano chieng' tich ariyo, nitiere moko kuom oganda ma bende nochuno mar mondo mi obed gi holiday kaluwore gi ng'anyo mano mar Azimio. Nitiere moko kuom oganda ma bende nok odhi e tich, moko bende ne nitiere ng'anyo. Kopogore gi mano, tich adek odiochieng' manyoro bende weche mopogore opogore osebedo katimore. Kawuono en chieng' tich ang'wen, wachiegni bende chopo e giko mano mar juma. Kachako mana kodi Salma, kaluwore gi okenge mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Maber, marach ni nyaka sani kwachiegni chopo e giko mar juma. Maber en ni sirikal tiyo kendo tiyo maber. Kendo gintiere gi paro maber ne oganda jo Kenya te. Koro mano e focus number 1 mar sirikal, kendo gisekawo okang' mopogore opogore ka ging'iyo ni jo Kenya nitiere kendo jo Kenya winjo maber kendo tich tiyore e Kenya. Mago gin okenge mage? King'iyo gik mosetimore ni wantiere gi Labor Day celebrations. Jakom ker mar piny nowacho ni jotich kaka gik moko onego dhi mbele. Ineno ka sirkal be osekawo okang' mang'eny e wach mar ng'anyo madhi mbele. Gisebedo ka giwuoyo gi Azimio e wach mowinjore. Koro wantiere e okang' maber kendo ang'eyo ni sirkal tiyo kaka tich onego dhi mbele. To marach madibed ni samoro iseneno chakre chakruok mar juma nyaka sani? Marach en theko mar Azimio. Azimio theko kendo theko marach. Adwa wacho ni wach ng'anyo ma giketo mbele ni ok kony oganda Kenya. King'iyo jopur sani, jopur dhi asara nikech jo Azimio. Azimio kane dhi e ng'anyo to ne giwacho agenda margi maduong' maduong' maduong'. Ne giwacho ni gidwaro unga odog piny. Serikal nodhi obedo piny gi jopur ma giwinjore ni waneuru kaka wanyalo konyo jo Kenya mondo jo Kenya ochiem maber. To Azimio koro donjo kanye kind sirikal gi jopur? Azimio donjo kae nikech giketo conditions moko ne jopur mondo jopur ous gik mane gipidho koso gikomo kokoriwore gi market kaka onego dhi. Iyudo kendo jo Azimio ka e wach ng'anyo ni kane gidhi e ng'anyo the other day, to ne giwuok e streets giwacho kendo ni wadog e streets nikech wach mogo. Lakini ka gidok e mesa e boardroom, gima nowuok kacha cha naneno ka Opiyo Wandayi osign kwedo or chungo ng'anyo mane onego timre kawuono. To gima ne giwacho mane gikelo e table kacha cha ne en ni Adan Keynan owuok e komiti mane nitiere e Kenya Kwanza. Koro jogi chutho chutho agenda gi gionge agenda. Kaka asebedo mana kawacho cha, onge agenda. Nikech kane ging'anyo nyoro, de gi nyocha cha, de giwacho niya gima wadwaro ni Adan Keynan must go. But that one ne onge, nok owuok oko maber. Lakini ka gidonjo e mesa, koro ginyisowa ni gima wadwaro, kendo ok en mogo, en an individual. Erokamano ahinya. Mago duto te wabiro bedo kwa twak. En mana ni bende niwinjo kanyo kata mana ka Ugai mano mar Wiper Kalonzo Musyoka bende dwacho ni kopo nono ni gigolo Adan Keynan mane kweth mar ma bende nochung' ne lalruok ma kamano ne gichungo ng'anyo. Don waneno ka ne gichungo ng'anyo odiochieng' manyoro. Osim mana kawinjo pachi maber marach ni jumani. Maber ma de awach sani en gima otimre nyoro. Naneno ka government side nogolo Adan Keynan. To kineno gima na jo Azimio nawacho kana giketo points margi. Kiweyo weche server, kiweyo weche IBC, kiweyo weche cost of living, na giwacho wach respect mar political parties. To mano nobiro nyoro nikech government koro nyaka realize ni nitiere sheria miluongo ni Political Parties Act maketo ni wabunge koyier e chama to nyaka bed mana e party discipline margi. Ok inyal dhi e od ng'ato tikawo ng'ato ni mondo odhi owinjre gi joggi. Koro jo Kenya Kwanza nodhi e od Azimio moting'o Jubilee mokawo member margi miluongo ni Adan Keynan. To mago were the conditions. Gima ineno gima Azimio timo gin out of this seven proposal mana giwacho nitie kaka gi win ga every time. Masani that respect of political parties momiyo nogol Adan Keynan nyoro mano is a step gisekawo okang' ma gisekawo moro to ang'e ni koro kendo moro mabiro biro biro mana timre kamano. Mano e gima naneno ka ber mar ni government is respecting that space mar political parties. Gimoro mana samoro rach ni kapok wadonjo e thor weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwatwak e okinyi ma kawuono. Gima naneno ka ok ber ma manyoro en gima na president nyoro olando wach golo capitation e universities. Ineno ka noketo levels mek joma idhi kony to kinene keenly to odhi konyo TVETs moingo dhi konyo universities kinene keenly. To mano kata mana kopogore kata mana gi mano, jopuonjre ma osebedo ka yudo HELB do neno ka koro sani koro bende gibiro bedo ka gioro kwayo manyien nikech koro piny owacho oketo categories 4 mago mag jok mantiere gi chan nyaka mantiere gi chan ahinya ma bende koro ibiro bed ka ikonyo kopogore gi HELB ma bende koro nikonyo mana moko ma samoro bende nyalo bedo gi oteku ahinya ahinya mar chwalo sombgi. Mano ber ni joma ok nyal ahinya sirikal konyo to nitie jomoko e diere ka ma koro sirikal koro oseketo e category ni gin ok ginyal ahinya, gin mana diere kae inya konygi lakini ok konygi ahinya. Koro joma ok konygi, it is true ni joma ok kony joma ok nyalgi nitie kaka CDF be konyogi ga, nitie kaka bursaries mek counties be konyogi ga. Koro mar capitation mogol gi sirikal ni manyiso ni koro obe nyaka konygi, koro they gain more, but nitie jomoko ma ei category ka be igolo ma koro ok nyal konyre. King'iye en mani nogole nyoro pod jo pod isome but kaka nanasome kijuju naneno ka nitie jomoko madhi hinyre e diere kanyo. Nikech ang'e ni kawuono kata mana chakre odiochieng' ma kawuono jotelo mopogore opogore ahinya ahinya mantiere e migawo mar somo bende warito winjo pachgi ahinya ahinya kaluwore kod okang' ma bende koro piny owacho nokawo. Ang'e ni odhiambo manyoro jatend piny Kenya ne nitiere gi romo gi jodito mopogore opogore e migawo mano mar weche mag somo. Ne wachak ane gi wach mar Azimio ni. Nwaneno kanyo kaka Kalonzo Musyoka nolando ponono ni Kenya Kwanza ogolo Aden Keynan mano jaod bura ma Eldas mano kawuok e kweth mar Kenya Kwanza mochung' ne lalruok margi gibiro bedo ka gichungo ng'anyo chutho chutho. Odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi nobiro kanyo kolando e lo Azimio ni koro gichungo ng'anyo ka koro gimiyo lalruok opara manyime. Bende paro ni okang' ma kamano ni kare Salma dong' ni kare. En mana ni naneno ka kweth mar johera mag Azimio bende koro wacho ni koro ibago gi nikech jatend kweth mar Azimio lando ni wan wadwaro wadhi e ng'anyo kata bed ni lalruok dhi nyime kata ooyo. Sani bende koro gibiro gi okang' machielo, jo ohala bende koro mor, jotije mopogore opogore bende koro mor. Ing'e ni awacho ga pile ni ka wanyalo bedo honest ne jo Kenya nyalo konyowa mabor. Wakili owacho kae wach Adan Keynan. To kata Azimio no, Azimio kende nitiere e coalition mag parties mopogore opogore. Kendo Kenya Kwanza be nitiere coalitions mag party mopogore opogore. Kendo sani pod nitiere parties ma madonjo. Party mohero dhi riwore gi coalition mohero. King'iyo wach Jubilee, Jubilee ne diere kae ne gibiro kendo giwacho ni aa, wan to waneno ni koni ema wadwaro bede nikech 1 2 3. Onge kaka in kaka ja-Azimio inyalo kwedo because of freedom of association. Ng'ata ng'ata koso party moro amora mowinjo ni aa, kawuono wadwaro wuok ka wadhi kama kama timo kodgi tich ma kama kama. Koro gima timore en niya, ka jo Jubilee nosegolo intention mar biro join korwa koni kendo gidwaro tiyo kodwa koni, you understand? Ka mano kweth mamoko mar Jubilee, nikech wang'e ni Jubilee bende obarore nyadiriyo. Aa, mano ka gisebiro gik mantiere koro in house wan koro wakia mano, lakini ka gise tang'o intention mar biro tiyo kodwa, wabro rwakogi. Gik moko ma kaka gi run affairs gi mago to ok wanyal donje. Koro mano kaka gin kaka Jubilee kocha, lakini ka gibiro wabro rwakogi. To jo Azimio nyaka bed ka ng'e niya ni ok ginyal ne kila ng'ato omi chance mar nominate jok madhi e bipartisan committee gi. Jo Kenya Kwanza no nominate mag gi, jo Azimio be no nominate mag gi. Koro akia ni Adan Keynan ni kokele ka takia ni ang'o ma jogi oluoro ahinya ahinya madhi akeno semoin kata mana kaluwore gi okang' ma kamano, nikech ang'e ni sani Adan Keynan nosegol kata mana group kata mana mano mar lalruok ma kamano nokaw kare, nokaw kod jaod bura ma Saku mano mong'ere kaka Dido Raso. Okang' ma kamano dong' neno ka koro samoro nyalo koro wawinje ni koro mabiro to koro en ang'o, nikech Azimio wacho ni ok ginyal bedo gi jal ma bende nitiere kweth mar Azimio ni koro gidhi lalore godo ni nitiere kweth mar Kenya Kwanza. Dong' koro mano ber mar mondo mi lalruok koro dhi nyime mar mondo mi giyude solution ne ten ang'o? Sharon, an gimiwacho na yie kodi ni koro talks odhi mbele. To kwadogo chien matin, nasechako kawacho ni ane ni nantiere points mek Azimio mana gidwaro. To one of the points was political party, respect political parties. Iwinjoga? Koro, to one of them be nowacho mar cost of living. Kineno sani serikal anytime ma giloso giwacho wach unga. Gima nok na giwachga. Unga dong koro sani na giwacho e May Day ni May Day nyocha ka e Labor Day ni sani odok e 150 170. Ma pod japiny pod Ma wacho pod ni japiny wacho ni onge ni pod mogo onge. manengo ma kamano. Ineno. Sani koro wawuoyo about political. Kidhi e lweny, nitie kaka igoyo ondamo kidhi ga mbele. Koro Azimio gogo ondamo kadhi ga mbele. Wach cost of living ni giseketo kama. Wach respect to political party giseketo. Koro wanyalo loso. En go ondamo ma jogi kawo. Ero gikawo break mondo gine ni out of 7 waseyudo 2. The third one en mane? En ondamo ma jogi kawo kaka dhi ga mbele. To wach miwa ma wakili wacho wach freedom of association ni. Ma koro political parties iketo ni. Pend chik noloki, Political Parties Act noloki kapok wadhi election. Ma koro institutionalize coalition coalitions. Koro nitiere coalition miluongo ni Azimio One Kenya Alliance. To nitiere coalition miluongo ni Kenya Kwanza. Jogi nosendikre kaka gidonjo gi kaka giwuok. Ok inyal dhi e liel tiwacho ni wan koro wada wuok e coalition ni. Sheria nitie magadi kaka iwuok gi kaka idonjo. To ka Koro sheria nitiere nyaka kanyo, kawuono pok wawinjo ka Jubilee owacho through their, nikech kineno coalition mana giwacho there's imiyogi 90 days ka after election kosetimre then bedo ratified by the members. Sani ero koro giluongo NDC ma Uhuru Kenyatta moluongo NDC tarik 26 dweni. Koro wabiro neno ni ka, but kaneno agenda it is not one of them. But ok inyal wacho ni out of ji 12 moyier, ji 2 biro gologa political party ni manigi officials maggi mobedo elected ni koro nowuok e odni to wadhi e odni nikech koro joka nitiere e government. To un to nugo siasa kodgi te throughout the 6 months muse sign nyaka kodgi. Mane maneno ni koro Azimio osekawo okang' moneno ni koro bwana cha owuogi. Kata kidhi e bura midhi yali dalau. Joma dhi yali kocha cha nyaka bed abeda joma ing'erigo ni an idhi yala gi joma ng'era To go Kenya koni. Kwanza bende ka koro wacho ni koro gimbe gidwa David Poxing mondo owuog e kweth mano mar jo Kenya Azimio, to koro bedo nade? En oja chama mane? Kiking'iyo ni nikewo jachama mar KANU. KANU dong nigi coalition gi jo Kenya gi jo Kenya Azimio. Ken ken mar KUP. KUP cha dong ne en koni. Koro en wach nikech koro joka osevuka kocha. Koro gineno ni koro onego bed ni gidhi but they have not fulfilled or complied with the law. Ni kiwuok ne tiwuok gi sheria. An mani gima neno ni ani ni this respect mar law ni kisedonjo ga government kineno jo Kenya Kwanza ni kana pok ibedo kana pok oyiergi na gin koni gin mana giywak e mogik wach sheria luwo sheria sheria ni aseparo ni kine government to ok idwa winjo wach ne sheria ni nikech in idwa mondo giki odhi mbele to kin koni to nyaka iywagi koro gima timre ni sheria ni nyaka luw gi ng'ama nitie opposition to nyaka luw gi ng'ama nitie government. Wach Eka moro Kenya ma biro mana bedo koluwore kata mana gi sheria waseneno dangni mopogore opogore ahinya ahinya mag duond buche mopogore opogore nyaka sani koro jopiny koro nyalo sore kata mana jotelo bende koro wabi wawinje pachgi koro bang' ma lalruok dong' koro warito winjo ponono koro bochako bang' mano to koro wabi wane ni koro kweth mar Azimio koro bende pod gidwaro kata mana ang'o mar mondo mi otim mondo Kenya Kwanza mondo orie yo. Gima onego timre e iye kae nwase ne both parties oseloso committees gi gi members gi. Kenyans rito mondo jogi ochak iluongo twak mondo gikel negi report ni en kama kama. Sharon kane wan kae Azimio nogolo iluongo nang'o 14 agenda mane gidhi godo e ng'anyo kane gichako wach ng'anyo and everything. Koro sani kwanyalo bedo ni wa focus e gimoket e mesa miluongo ni bipartisan ni for the sake of Kenyans onego wa concentrate e those agenda ka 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 kochopo sama ni koro wadwa bet e mesa to agenda moro wuok from below the table koro ketho conversation kaka gik moko onego dhi alafu ukelonwa jo Azimio kelo excuses ni ok otimore kaka otimore wadog e streets. Jo Azimio obed piny gindik gik ma gidwaro gi exhaust te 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 sama wawacho ni meeting kawuono waromo gi jo bipartisan kiny kila ng'ato okel agenda ne e mesa. Ero wan wasedhi chien, ero nwagolo kendo barua noseor kacha e parliament, ero Adan Keynan nosegol. Koro excuses mang'eny wawe, excuses mar dhi e street. And by the way, sani ka jo Azimio odok e streets, that is very illegal and unlawful. The protest nyalo bedo ni gin lawful, lakini kwadonje sheria to whatever magidhi timo e streets is unlawful. Is unlawful nikech ok inyal bedo e mesa at the same time agenda mikelo e mesa ni nikech wang'eyo parliament, one of the roles mag parliament en oversight. Ero parliament wasemiyo jukumu mar oversight. Kendo ichak idhi on the other side ni timo ang'owa i discuss the same agenda mantiere e mesa. Koro ere midwaro you don't ok trust ma ok trust ma you are nowhere. Koro jo Azimio nyaka bed jok ma focused for the sake mar oganda piny. Biashara ji osebedo ka chung', wantiere gi gik mang'eny monego wa focus on. President Riwinjo no, na, na, nyoro nowuoye wach universities gi kaka university onego obed funded. Wasebedo gi wach HELB kendo waseng'iyo kaka HELB ringo ga. Adiera nitiere jok ma nok yud HELB ni nikech limitations mage. Lakini sani kaka inene obedo broken down into those 4 levels ji mang'eny biro benefit nikech wach HELB. Sani koth chwe kendo all over Kenya. Wantiere gi weather conditions maber. Ji odhi e puothe, ji odhi opur, wach ng'anyo wawere godo. Wabed gi agenda manyalo konyo jo Kenya. Wadhi e puothe, wapur puothewa, eko ka mogo bro dok piny. Aya, mago duto te koro wabiro rito. Koro sani gima ber ni koro lalruok koro ka koro wanyalo bedo gi fuongruok ni lalruok biro bedo kadhi nyime. Kopogore gi mano, bende gi sani nitiere jaod bura ma Gatundu, mano Gabriel Kagombi, ma bende koro dwar mano Gatundu South. Ma bende koro dwaro ni omenda mano mar wang'e ni jotelo moseretire ahinya ahinya kaluwore kod politics. Wang'e jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, wang'e Raila Odinga ni ka gi Kalonzo. Odwaro mar mondo mi omenda ma osebed ka imiyogi ochung kendo omenda mosebed ka imiyogi mar mondo mi oduoke. Akia ni chik wacho nang'o kachako kodi Okil. Naneno proposal ma mheshimiwa noketo ni mondo olokgo sheria mano. To wan gima bedo kaka wachoga ni kitimo ida loko sheria kiketo ng'ato e wang'i ni ida loko sheria nikech ng'ato ni kanyo, mano sheria mok biro bedo maber. Nikech koro sheria no ogeto Uhuru Kenyatta to ogeto Raila Odinga to ogeto Kalonzo Musyoka. Sheria ok onego bed ni geto ga ng'ato. Sheria onego bed ni ing'iyo ni wan e situation ma kama, to wadongo nyaka kama. Ere kaka wanyalo onego bed ni obedo progressive, ok onego bed ni ing'iyo ni ang'o with a malicious mind ni koro nikech jogi nigi ratiro margi mar wuoyo, mar dhi e street protest. Mano katiba miyo ji te. Ma kata wakili ni en onya chako demonstration ne oko ka. Omiyo mana police notification. En gi ratiro mare mar demonstrate. Is an individual, is a citizen of Kenya. Ma sheria ma is meant to curtail freedoms and rights mek ji, mano sheria ma kata kidhi e High Court to biro bedo nullified. Lakini bobedo nade nikech kaluwore kod Gabriel Kagombe mano jaod bura ma Gatundu South wacho ni jotelo adek gi omenda mosebedo kichulogi kata mana nyaka sani omenda ma gisechamo en siling milion 380, milion 844 nyaka sani. Naneno kanyo gai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka yudo kata mana nyaka sani apa ni en siling milion 388, Kalonzo milion 375, Uhuru nyaka sani osechamo siling milion 75. Chik wacho nang'o ahinya ahinya kaluwore kod Retirement Benefit Act? Nitiere gik moko miluongo ni privileges. Privileges can be given to you, privileges can be taken. To nitiere reasons ma when these privileges nyalo bedo withdrawn. At the same time, under the Public Service Act, in ng'ata ng'ata mosebedo ka otiyo ne sirikal, sama itieko tiji mar tiyo ne sirikal ka sirikal nondiki, ichuli gimoro miluongo ni gratuity for jok manitiere e contract, koso pension ne jok manotiyo kaka permanent and pensionable. Nitiere at the same time e katiba wa rights under Article 4. Rights gi kobedo abused based on the privileges ma intiere go. Serikal nigi bad mabor mondo o limit rights gi. You understand? Koro kobedo ni jabura mora mora nikech e bunge kacha cha walose sheria, wa oversight kendo wa represent dhano. Oyiene ng'ata ng'ata kelo mswada mora mora e bunge. Ka ng'ano nitiere gi feeling ni gima kama kama otimore kama kama to kotim kama kama aneno kadhi kelo suluhisho. Koro ka nitiere ng'at manoneno ni nitiere privileges momi ng'ato, to ng'ani abuse privileges gi. Oyiene ki sheria, sheria oyienwa ng'iyo ni be gima kama miwacho kama kama timore. To ka proposal osekel idhi ng'iye. Kosenone mong'iye maber nikech kaka nokele e bunge cha nitiere kaka idhi tere e committee, committee chako nono ni gik ma kama be timore, gik kama, you understand? Koro one, even in public, jo public service, nitiere gik moko miluongo ni code of conduct. Nitiere kaka onego i behave so that you don't abuse these privileges. Koro sama iketho code of conduct gi, nitiere gik ma nyaka bed withdrawn. Nikech ang'e ni kata mana proposal kosechwal e nyim od bura ma okenge ma kamago duto te ong'i, iluongo kata mana ni vote nyaka bende gikadhe donge, to dwaro kwan mag jood bura mathoth mag mondo okadh kata mana okang' ma kama. To bende wang'e ni kwan mag jood bura mathoth gin mage mano National Assembly. King'iyo kata ka mswada osekel e bunge, mswada no ok dhi e bunge direct. Mswada ni ikuongo iketo e committee, relevant committee. Committee ni bedo ga balanced. Nitiere jo Azimio koni, nitiere jo Kenya Kwanza koni ei committees. Koro committee ni imiyo at least 2 weeks nono wach cha. Ka gisenono wach ni, koka gibiro gi report e bunge ka e. Ka gise table, koka jobunge koro ng'iyo. Ginono makare. Alafu jobunge koro te miyo discuss wachni, kasto gineno ka gikelo report mswada manokel cha. Nitiere gi threshold, nitiere gi grounds koso onge. Koka giamua ni gikadhe koso gilware. Aya, wach ma kamano biro bedo kwaneno kaka biro bedo katimore. Kamano ne en mana paro ma bende nochiwo. To jaod bura nogo no ma Gatundu South ni bende pod dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar mondo mi owuog oko, mano kaka mar o resign kata ogwe tao mondo mar bedo jatend duond bura mar Jubilee. Wang'e nyaka sani kata mana juma ni waneno gima na Jubilee otimo. Jubilee obarore, nitiere kweth masiro kweth mar Azimio, nitiere kweth mamoko masiro kweth mano mar Kenya Kwanza. Jubilee achiel achiel nogo ni iwinjo ni gintiere gi jogoro maduong' ariyo, nitiere Jeremiah Kioni koni to wantiere gi jaod bura mano ma Iyala Chabe kocha. Kopogore gi mano nyaka sani koro akia ni jatend duond od bura mar Jubilee en Uhuru Kenyatta koso en Sabina Chege, nikech yiero bende ne gitimo jumani. Sharon, gima timre e gir Jubilee en gima ok onego bed ni wamor kata achiel. Nikech en ketho chike. King'iyo katiba mar Jubilee, katiba no ok wach kata ni nyiso kaka onego bed ni party leader igolo. To party leader igolo through National Delegates Conference. Ma Uhuru Kenyatta oluongo tarik 26. Ok inyal bet ni bet gi ji 9 e bura kumadho chai gi mandas ni udwa golo party leader. Mano ketho chik. To gima timre ni emomiyo Azimio ywak ni serikal ketho chik mar political party. Jubilee ni iketho mana gi serikal ni. Serikal ma Ruto ochung'e ni en moro joge mondo okethi. Emomiyo ineno ka noketo Adan Keynan e committee mar bilateral talks. Koro kaka iwacho ni nikia ni koro Kanini Kega, akia ni Sabina Chege, akia ni ng'ane giri ma political parties are recognized. An gima anya nyisi ni dispute no nitiere e court. To dispute no nodok kendo kanye. Court nowacho ni dhiuru lalru ang'o ei party u kanyo. Internal mechanism, dispute resolution. Emomiyo koro gigi timre kama. Nikech koro nitiere faction moro ma lalia ne serikal, to nitiere moko madwaro mondo Jubilee obed e Azimio coalition. Koro lwenjego, one part of lweny obedo sponsored by the government. Mano kaluwore gi pachi koso ilieka lieka nikech Kija Kenya nyaka ine. Nyaka ine ane gima dhi mbele Kenya ka. Ok wanyal bet ni wan ok waja Kenya. Nyaka ing'e ang'eya ni Kenya nitiere en e group moro magore gi ji. To Sabina Chege nosewacho maber ni gin sani, ma gidhi nyaka e State House, ni gin sani gidwaro bedo e achiel gi Kenya Kwanza. Nikech ok To kamano jogi to mabiro. jogi to sign coalition agreement gi Waseneno pogruok Azimio. ma kata mana manobedo mana e kind Jeremiah Kioni kanyakla kod Kanini Kega, nikech Kanini wacho ni en e jagoro maduong' mano mar Jubilee. Jeremiah Kioni bende wacho ni en e jagoro maduong' ni nogole e yo ma ok ni kare. Nineno kanyo kata mana ka obila bende noba nyaka iro malungo wang'. Okang' ma bende nochuno nyaka Uhuru Kenyatta mar mondo mi owuog oko, Ochopie kanyo. ochopie e okang' ma kamano. Akia ni in ineno nade? Ang'e ni Salma to nyalo kwedo nikech en ja Kenya Kwanza. Sharon, Ker William Ruto en party leader mar UDA. Kendo before UDA nobedo formed, Ker ne nitiere chama mar Jubilee. To jogi nokowuok awuoka, jogi ema noriembe. To Ker nowuok e chama mar Jubilee more than 2 years ago. Koro Nolando kanye? internal affairs mag Jubilee. Kani wacho ni nowuok nolando, to nolando kanyo mano ok waneno. Frustration mane jo Jubilee omiyo Ker ma Ker owuok e Jubilee ne nitiere in the public domain. Ma Ker nodhi koro oriwore gi UDA. Jo UDA manochako UDA ema norwake party mar UDA. Adwaro congratulate Honorable Sabina Chege kuom kweth mar jo Jubilee manomiye telo mar acting chairperson mar Jubilee. Adwaro wacho niya, Jubilee nitiere gi constitution margi mar chama. Jubilee nitiere gi party structures and party organs mage mag chama. Wantiere gi NDC, wantiere gi NEC. NEC e body ma e organ ma make all the decisions before they are ratified with NDC. Critical decisions can be approved at the NEC level. Jubilee nitiere gi structures, Jubilee nomiyo telo Sabina Chege, Jubilee achiel ni ema no nominate e Kanini Kega bedo MP mar Yala nikech ne ging'eyo ni magi e jotelo kwamiyo positions mag telo gi gin gibiro represent wa maber. The same king'iyo composition mar NEC. Kanini Kega bede NEC. Sabina Chege bede NEC. Jo NEC gi gin gi powers mar recall, golo or appoint ng'ata ng'ata in interim. Kendo Sabina Chege cha nowach maber. Obedo appointed on interim basis as they wait for kweth maduong' mar NDC ku ratify gik mane mano koro obedo makoro NDC oseluongni to kweth ariyo gi koro barore. Bende iparo ni kata Ing'e ni- kweth mamoko ma bende koro sani koro wacho ni gin jo Jubilee mane Kenya Kwanza bende gibiro kata chopo e romo maket party oko, party is not made up of two people, Uhuru Kenyatta and Jeremiah Kioni. Koro jo ka kwabiro e National Delegates Conference mar Jubilee ma koro oseluongi no, jo Jubilee delegates biro decide ka gibiro uphold the interim decision manobedo ratified gi NEC mondo Sabina Chege oendelea bedo kaka jatend kom mar Jubilee. Kendo wakwayo ni kaka mine position no okaw kendo wabro rally osiepewa mag Jubilee mamine ubedi Salma, uappoint kendo ine uratify ine Jubilee koso jo ine UDA? Sabina Chege umiye position no Adam nikech Salma, ni onyalo kendo mine nyalo. Adam ipenj na Salma. Ni ero gidhi NDC moluongi Uhuru Kenyatta. Ah, ah, en e chama mane okwongo mondo en ja Jubilee koso ja UDA? Antiere UDA lakini kuma oting'o tend mine kendo ang'eyo telo ma ng'ato nyalo Sabina, Sabina Chege nyalo. Awinjo ka Salma wacho ni wan Jubilee, wan gi NEC, wan gi wan koro to gin jo ja UDA. Jubilee to jo UDA. Jogi ema ketho Jubilee. Sani gero ero kiwinjo ka Salma wacho ni wan gi NDC 26th ma koro NEC decisions bedo ratified. To nyaka ing'e ni ka Uhuru noketo notice cha, jo Jubilee gi ema noduogo ndiko nang'o ni Uhuru Kenyatta ok en party leader wa. Magi ma moro amora mondiko ma kata including NDC no ok wabro dhi. Ma NDC moluongo no en oluongi ng'at mok en our member. Koro nyaka koro ginyiswa ni jo UDA gi ma koro ogo simba e Jubilee kaeni. Ginyiswa gima gidwaro. Gidwaro ni mondo mama ma Sabina Chege ma koro ero koro nagibet ma gimadho chai moyiere. Ineno Sharon, an party na en Safina. To ok anyal bet ni abet wan gi ji adek to wabet piny to wago mbaka to ni koro an party leader koro Paul Muito ok en party leader. Nitie structures within parties. Emomiyo kabet ka kaka wakili aneno ni sheria ni bolu adier. Kasebedo kafuatilia gik coalition madhi mbele kaeni tineno mana lwet UDA. To UDA miwinjo masani ma wakili Salma wacho ni notesgi. Nyaka ine kaka nogol joggi e party. Nogol ng'at ma sani oyier chairman mar KPA ni, Caleb. He was assistant secretary general. Ma nogol agola ji. Jogi noywak last year te. To sani gin ma koro gitimo gima na giywak cha. Manyiso ni even at that time they never respected political parties. Nikech sani koro gin e sirikal to sirikal bade duong' nyatimo gimoro amora ma ginya timo. Koro sani koro gitime ni koro mor nikech koro gitimo ang'o? Gitimo revenge. Ni Jubilee mane oriembwa ni wabe koro nyaka wakethe. Gima President Ruto dwaro. President Ruto mineno ni gimiluongo ni opposition ok odwar. Odwaro mondo ji te obed e bwoye. Jubilee, Emomiyo odonjo nyaka ODM To to kok odwar okawo nyaka members mek ODM ni koro mage ada tiyogo. Gima ok odwar en gimiluongo ni opposition in this Kenya. Odwaro ji te mondo obed e To mano obed dibed e gi buoye. pogruok malach nikech inyalo kata mana paro ka naucham kata mamwana wacho ni odwaro opposition kata mana kweth manyalo keto piny owacho tesre e okang'. In isewinjo ka president loso gi gik mowacho. En president maloso pile. Jonyocha nowachona ni otero ji 250 Germany on a population mar 85 million. Mano be wach En mano en kelo jawach, pogruok en ga mar jawach. paro, wach mar Owacho ga wacha pile nang'o, nadwaro opposition but timo. En odwa rule kaka Moi Sharon, rule maonge opposition. Sharon, erokamano. Ing'e ni ka ne pok wachako nwapenjo okil ka entiere independent To koso dong' en to noseyangore, nowacho entiere ni en e Azimio, jasafina. lakini kiwinjo kaka twak dhi tineno ka oonge kata e safina, entiere Azimio. An katwak tatwak on wach mar sheria. En wacho ni King'iyo wach kaluwore sheria. kod pend chike Eh, wacho ang'o. sheria Otuak wacho kaka jalony ang'o? siasa kendo kaka okil. Ing'e ni ker kana oting'o muma ma obedo okwedhe kaka ker mar Kenya. Ker osebedo kawacho ni kaka isewache ni adwaro ni mondo wabed gi strong opposition, strong opposition mabiro ng'iyo kaka sirikal tiyo, kaka sirikal riembo gik mopogore mopogore e pinyni. Kendo osemiyo that opportunity ne opposition. Timuru tiju, an abiro timo mara, lakini adwaro ni u-oversight kendo utima maber. Gimoro ma wakili wacho ni ker ok dwar opposition riembo ji te mondo obi e buoye. Members mag Azimio ma koro wacho ni dwaro tiyo gi ker. Ne gibiro ka giwacho ni wan kocha wayudo ka agenda en mana ng'anyo, ng'anyo, ng'anyo. Koro wan ok wadwar ng'anyo, wan wadwaro maendeleo. To maendeleo ni entiere mana koni kar Kenya Kwanza koni. Koro yienwa uru wadhiuru koni because of freedom of association, wadhiuru koni mondo watim ang'owa, wati gi ker nikech at the end of the day ma e ker manoyier, ma e ker mantiere gi all the ministries under him. Koro kwa were ka every other time wawere ni wantiere oko mar fence, ogandawa ema dhi hinyore. Ker onge kuma notweye tol e ng'ut ng'ato oywayogi ni koro nyaka uti koda. Jogo nobiro kuom erogi voluntarily ma giwacho ni gidwa riwore gi ker mondo giti. Koro ker osewacho maber ni opposition nyaka bedi kendo opposition nyaka ti tije. Lakini ka nitiere jok madwaro biro, ok onyal loro negi gate, obro rwakogi nikech en ker. Erokamano ahinya. Ang'e ni weche mag siasa to pod otimo newe kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Warito romo mar NDC mano mar Jubilee ma bende gichano bago e giko mano mar dweni mar neno ni jomage ma bende biro wuok oko mar dhi jood bura mage mag Jubilee ma bende biro bedo kachopo e bura ma kamano. Kopogore gi mano, bende jaod bura ma Alego Usonga e jaod bura mokwongo ma bende koro noriembi mane National Assembly mano od bura maduong' ma pacho ka odiochieng' manyoro gi speaker mano mar od bura mano Moses Wetangula. To ni riembe nang'o? Wachno wuok ka da nitiere heated debate mano paro mopogore opogore ma bende koro namienjo nikech nowacho ni ne githicho oko Sabina Chege kaka deputy mano minority whip nyaka sani speaker kata mana pok ok los kata mana ewi okang' ma kamano, okang' ma bende koro nokelo paro mopogore opogore e pacho kaendi. Mana mapiyo piyo ka winjo mana pachi kapok wakawo yo matin osiemo okang' ma kama. Gima wacho nega ji ni jakom bura moro amora aila koro speaker en jakom bura, magi joma ka gin dictators ginyalo dictate ne ji gimoro amora ma gidwaro. Nikech gin gi gimoro ni yani ni right to fair hearing. Kumoro amora mantie nitie gimoro ni right to fair hearing, lakini jakom bura bong'isi ni koro kilosi dhi bed oko. It is very unfortunate, Sharon, gima timre to an nasewacho ni ataja Safina to ja Safina to onge Kenya Kwanza to kendo onge Azimio. Iyango chung' mari motegno. Motegno kabisa. Waonge kuondego. King'iyo sheria ni sheria ka standing orders mar the National Assembly wacho ni the leadership of either the government side or the opposition side will be determined by that political party. Then they make that communication to the speaker. Ang'o momiyo chakre na speaker oyud communication from Wandai as the leader of that coalition in the house, ni wasechenjo kama to pok otimo nyaka kawuono. Nikech king'iyo speaker no, speaker ni jakure. Kenya Kwanza. Kata kowach ni speaker ni koro onge gi ginene to jakure. Nyaka wanon ni nowuok kure. Ma ja Kenya Kwanza. Jogi ema ketho Jubilee. Ang'o momiyo kana gino nodhi e Senate, the same thing manigolo Fatuma ma ja Jubilee. Mano dulo e Senate. Dulo e Senate. Donge speaker ma Senate nogolo noyie gi communication. But noyie gi communication kana gi chieng' manyoro jood bura napenjore ni nang'o mini riembo Atandi e od bura maduong' ma pacho ka otimo ang'o, nikech ji nowacho ni nok owinjo gima notimo. Speaker nowacho ni dibed ni noba wach moro kanyo, ting'e ni speaker ema nitiere gi oteku mane National Assembly. It is true ni speaker ema nigi ema control debate in the assembly. My debate nyoro nobedo emotional nikech Atandi was asking ni ang'o momiyo nwase make this decision to nyaka kawuono pok obedo implemented better. It's just a decision ma and it is onge contest moro amora e decision mobedo made. Onge ng'at mo contest decision. Kata bed ni nitie contest dong dwa seneno kata ng'ato odhi e court. But this is within the house rules. Ni ka decision osebedo made, timiyo speaker. To speaker, ang'o mamono speaker golo koro communication from the chair? Ni nayudo communication, having found minutes, having done this, I hereby declare. En gi interest mane gir Jubilee ni? En interest mane? Nyaka koro ing'e, Sharon, ni magi interest ma Salma gire ma ema Sharon, wacho kanyalo mana e winjo house pachi kanyo. Kotenore gi mano mapiyo piyo kapok ok oyweyo. Sharon, speaker mar bunge en impartial person mabed kachacha. Ok otegemea koso ok olin en either impartial, ochung' e diere kanyo. Bunge ni achiel achiel ni nitiere gi iluongo ni rules and regulations. Whatever rules and regulations that ma guide bunge igole standing orders ma okil owachono. Nitiere kaka ikelo mswada moro amora gi procedure e bunge. Wantiere gi petitions, nitiere kaka ikelo petitions e bunge. Wantiere gi statements, nitiere kaka channel iluwo mar kelo statements no e bunge. Notice of motion, memorandum and communication. Communication moro amora ma ae e party koso e coalition, nitiere communication, nitiere minutes of the meetings, alafu nitiere jok mane o attend meetings, signatures, kuratify koso ku approve ni magi e true reflection mar communication midhi mekni. Po nono ni ng'ato notero mana communication to ok o attach gigi, ok i expect ni speaker ovunj bunge rules nikech nitiere communication Wandai nokelo. Nyaka i comply gi gigi te to gigi To nang'o mane ywaruok ma kamagi bedo, nikech kata nyalo paro Dak Sabina. speaker. Kapok Dak speaker kata nowachi. Kapok kata we atieki, kapok kata gibir gibie e mes speaker, gigi dhi kuongo kadho e mes mar clerk of the county assembly. Clerk mar county assembly ni ema ng'iyo ni document ma okel nyima ni monego dhi e parliament obedo complied with mondo obed slotted iluongo nang'o, order paper mar assembly. Speaker itero naga order paper koselos gi ng'a? Clerk. Ok inyal chung' e parliament, e bunge, ti ichiwo ne speaker ni mae communication mar Azimio, comply with it. Sharon, penjo. Mano Seche ok en sheria. Communication ahinya ahinya ka koro use kata mana Opiyo Wandayi ni samoro nochwalo kata mana communication ma kama, in kata mana kinyalo paro deputy kana kata mana kane gilando okang' ma kamano dong koro en kata mana jumbe dweche buora mosekalo. Gima wakili temo wacho kae en ni otemo wacho ni there is no compliance. To ka there is no compliance, dong speaker wacho awacha maber. Nwaseneno kata speaker machon mar Muturi ni there was no compliance. I've not seen minutes, I've not seen attendance of members who attended the meeting. Dak osegolo communication, a decision from the chair ni having received the communication from the coalition, I have the coalition, I have not satisfied the following. Ang'o mopod oninde? Speaker ok nyal 660, timo ang'o moninde? kamano ka gino noko comply gi order monego Nyaka ogol decision. obi. En ga judge Kachung'. kumobete cha en judge, Kachung' nyaka to ogol. I present a document in parliament, that is just a paper. Lakini ka document no oluwo channel monego olu, the speaker has the mandate to make a ruling Nikech on ing'eni that odiochieng' manyoro particular kanowinjo kata mana communication. Kaka Wandayi naloso, nikech noloso koseyo speaker ni danego bed ni gichwalo wach ma kamano mano e bunge chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 4, to ne nitiere debate ma bende koro noumo okang' ma kamano, koro odesenga. Sharon, ineno speaker kobet kacha, ruling ma wakil wachono, o make ruling as the chair. Chal ka gima en judge. Ok inyal, Salman ok nyal dhi e court to ok file documents moko to rito judge ni mondo obet abeta ni judge wacho, owachonwa ni judge rito mondo o file gimoro eko give ruling. Judge biro golo ruling to biro wacho e ruling ne ni yani ni I'm not satisfied ni case ni ber nikech ok niketo gima kama. Aya, makura pa mara maka paro ma kamano, nikech wantiere konge mopogore opogore, kata mana kotenore kod weche mag siasa. Kopogore gi siasa bende wantiere gi weche mamoko manego bed ni pod walosi. Kok manya koro Mgajwang' dakika en 8 tok saa 2 mar okinyi. Bende bende oro ote abiro bedo kasomogi kapok watieko chenro ma kama. Kokamano we wakaw yo mokwongo mano e twak e chenro mar opiny. Waduogo gi mathoth bang' yo matin. Kik idhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. An kae an owadgi Muna. Arian anaiye kae. Arian mane ok en Thafki en Bani. Ok Tina kende ma biro timo arus. Kata Bani bende biro timo arus kae. Ng'ama ber ma ji duto te osebedo kapako, koro sani en gima ne dhi rumo dichiel. Paro ni an akia ng'at mikelo e dalawa ka mondo aluong babawa. An ang'e maber iluonge ni Arian kana. Ok en Bihan Pandey. Nyakor Mgajwang' machiegni kende okang' mar ariyo ma en chenro mano mar twak e chenro mar Rupiny. Okang' mar ariyo ma kama aneno ka dakika bende oseringo. Onego bed ni watieko twak ma kama dakika 30 tok saa 2 mar okinyi. Waseloso kotenore kod weche mag siasa mang'eny. Donge koro weche mag siasa koro warito ne kaka piny biro bedo ka ringo chakre odiochieng' ma kawuono. Ahinya ahinya weekend bende ma bende siasa bende jatimo newa. Koro warito kaka okinge ma kamago biro bedo ka ringo. Kopogore kata mana gi weche mag siasa bende midhiero mar koth. Koth osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore. Chutho chutho gwenge magwa ma Kaluo bende maneno ka midhiero ma kama koro otimo newa. Gwenge mag Kisumo nitiere kata mana aoche ma bende koth osemuomo. Nyaka sani kata mana ka koro ji wacho weche mag siasa, obed e level mar national. Counties ka bende koro nyaka koro walosi. Ahinya ahinya kaka inyalo kony jowa. Ka bende wang'e ni sikul bende ochiegni yawa. Kene gin okenge mage nikech aneno kata mana ka sirikand county ma Kisumo kuom ranyisi bende giwacho ni gintiere gi lines mago mag ong'we yamo ahinya ahinya kapo nono ni iyudo masira ma apoya ma bende inyalo gocho. En mana ni kinde ka kinde, higa ka higa, koth ka chwe, koth ka muomore, iwinjo ka jodak e gwenge mopogore opogore nitiere gi achiedh nade. Okang' ma kamano kachako kodi Salma. Sirikande mag gwenge onego tim ang'o? Mano lasting solution debed mane? King'iyo gwenge kaka wawach ni magi gwenge mantiere lowlands, gin prone to floods. To ok wanyal bedo ni higa ka higa, wang'e ni koth chwe higa ka higa, year in year out. To calamities gi obviously nyaka wuogi, nyaka bede. Under the fourth schedule mar katiba wa, wantiere kendo chik oyiene sirkal mar county riwore gi sirkal mar national government mondo ging'i kaka ginyalo riwore e some activities matimore county level mondo gine kaka ginyalo konyo gik mang'eny. Environment aspect is one of them. Sani nitiere dams migero all over. Dibed maber e pacha kuma bede nitiere gik moko minyalo ger gabions koso dams ma would serve as a lasting solution to problems ma wantiere ga godo gi every other now and then. Kwanyalo bedo gi dam ma kogere in a way ni pige ma overflow gi nyalo bedo dumped somewhere in some reservoir, nyalo konyo mabor. Salma, kene wuok e county mane? Awuok e county ma Migori, Kisumu. County ma Migori. Tang'eni Migori kanyo kata mana gwenge mag Nyatike bende ohula bende theko. Yes. Akeno Siaya, in iwuok e county mane? An awuod Siaya. Siaya bende naneno kata mana jok ma bende nodar ahinya ahinya kaluwore gi miechgi ma bende kaluwore gi ohula. En achiedh nade mosemako counties mopogore opogore e pacho kae. Chutho chutho to counties magwa ang'wen ma kaluo to ahinya ahinya gwenge mag Kisumu ema koro ohula ni bende theke ahinya. Gwenge mag Nyando, Muhoroni, Kisumu East, Kisumu Central wantiere gi Nyakach gi Kadibo. Iwacho ni ohula osebedo ka theko. Gwenge mag Kano wang'e ni en ga flat tableland. Iwacho ni kata mana gweng' ma onge, iwacho ni mteremko geography kane timo gin gwenge moko ma ka koth ochwe to koth stagnated water bedo mana kanyo. Flatlands and lowlands. Mago lowlands. Inyalo kony nade? Akeni midhiero mar koth ni county government mana kaka okil Kisumu negi paro. Sharon, it's unfortunate ni almost 66 years kana say attain independence. Ni wan gi this program, this problem matimre yearly. Akia ni wang'ni be gini nomako Budalangi nikech chon cha taneno ka sirikal nobiro matek mokonyo Budalangi. To this program kaka wakili wacho ni it is now a national program monego bed ni sirikal maduong' bire gi resources mag to end it in one way or the other. Nikech ok wanyal bedo ni sirikal isaidia every year kwanene Kisumu County kanyo. It is unfortunate to gima timre kendo county with the resources, limited resources ma county nigo, onge permanent solution ma county nyalo bedogo. The 80% resources ma bet e national government should be used to to cure this problem. Nikech ok wanyal bet ni every year walose kochopo Nikech April. bende ang'e ni nitiere omenda ma bende kata mana piny owacho jaketo tenge The ne masira disaster ma kama management, mano yes. disaster management. Yes. Kata mana counties. Bende aparo ni ochopo okang' ma bende koro counties bende koro nyaka koro ne lasting solution ahinya nyaka luwore kod okenge ma kamago. Mago en chal mar wach ma bende pod waluwo nyaka gi sani nyakwar Mgajwang'. E kinde ma bende sikunde bende koro ibiro bed ka iyawo chakre juma manyien. To thoth jopiny ma bende pi odaro e miechegi ineno ka gintiere e sikul. To sikul kaka oseyaw to koro nyithindo biro bedo kane to jok modar e miechegi gi be koro ibiro bed kitero kata mana kanye. Mano e wach ma bende pod thago oganda ma pacho kaendi. Akeni Salma, in gi paro ma mane nikech aneno ka iparori, dibed ni in gi paro mane kapok wadhi e gwenge mag Kilifi, Shakahola? Kaka asewache no, it is sirkal nitiere sirkal ok nyal neno kuonde te. E gimomiyo ne wakelo devolution. Wantiere gi leaders piny kachacha. Kaka asewache ni constitution oyiene sirkal ariyo gi county government gi national government. To proposal ni nyaka wuog e county nitiere ng'ato ma nyaka wache, ma ng'ato ma nyaka gole, ng'ato ma nyaka or proposal no. MP nyalo tero proposal e bunge. Governor nyalo dhi e ministry mondo giwach ni gima kama kama wadwaro notimre kama kama. Sani ma en perennial problem wang'eyo ni biro ero Budalangi nosebedo addressed. Ababu na Mwamba gi jo Budalangi noriwore ma gidhi gimako bad sirikal ma koro sani ok wawinj problem moro amora e Budalangi e wach e wach e wach gini e wach e wach Oula. Oula. Sirikal mar Kisumu, sirikal mar gwengewa makaluo, yieuru mondo uti ukel sirikal mamalo kae machiegni mondo gik moko kik ni ka ng'ato Tom Ojienda cha owuok kawuono ni dhi romo gi jatelo en dongruok mobiro kelo. Tom Ojienda no ema biro dhi ka ji te otamore, Tom Ojienda no ema biro dhi wacho ni Kisumu sani wantiere go oula, keluru gima kama kama mondo wa find lasting solution. Bende nitiere kod duonde mopogore opogore ma bende osebedo ka konyo, kuom ranyisi duola mano mar Red Cross gi mamoko. To Red Cross biro biro for purposes of rescue at that particular time. Lakini we need a lasting solution. Ma gima osebedo ka timore year in year out. Nyaka koro wapenjre niya, ang'o ma koro monego watim mondo kik. It is an expensive affair, lakini government nitie gi resources, national government, an expensive affair, lakini government nitie gi resources, national government nitie gi resources, at the same time, limited funds mantiere e county go be nitiere. E gimomiyo an awacho ajiwo wach riwruok. County government approach the national government, see where the problem is, see the solutions, what can be done. Bar sen geno mara ni koro sirikande mag gwenge biro bedo ka konyo jopiny mar mondo mi giyude konyruok, nikech nikinjo kata mana kaka mine, wuone, nyithindo ywak malich ka giwacho ni kata mana mwandu ma gintiere godo, gwen ma gintiere godo pi otero, jamni pi otero, sende mwandu ma gintiere godo en okang' moro mok ber. To koth bende pod chwe e kor gwenge mopogore opogore. Koro bedo akicha bende gioro mana mbui mopogore opogore kuom ranyisi sirikande mag gwenge ma kamagi bende gintiere gi nembni manego bed ni igoyo ka intiere gi masira mar apoya kata emergency. Red Cross bende kidonjo kata mana e mbui maggi bende gintiere gi namba ma bende goyo tinyiso gi gweng' ma intiere. Po nono ni intiere gi masira mar apoya kotenre kod oula mamol. Kopogore gi mano, dakika en 10 mar mondo mi watiek twak ma kama. Wachak anena gi weche matimore e gwenge mag Kilifi, ahinya ahinya chutho chutho to gwenge mag Shakahola. Sani nonro pod itimo ne ringre mohewo 110 ma bende noyud e puodho mar Shakahola ka otho. Nonro ma bende pod itimo pod yango ni nonro ma osetim e ringre mosetim yango ni nitiere thoth ji ma bende notho kaluwore gi kech. Mano ngaji ma bende dagituonre godo chiemo wang'e gimomiyo waseneno kwa neno kata mana weche manyien. Kopogore gi mano bende nitiere nyithindo moko kata mana jomoko ma bende notimnegi nonro, moko bende noyudo ka ode. En wach moro malit nyaka sani. Korka kore bende jadolo kata mana jayalo Ezekiel Odero bende naneno kanyo ka okwayo doho mar mondo mi omon mano bengi mar mondo mi kik lor agulu mage mag bengi madirom 15. Akia ni Salma in gi agulu mag bengi adi kanyakla gi OCM. Nikech Ezekiel Odero wacho ni New Life Church ne gintiere gi agulu mar bengi 15 to gin duto te ne olorgi. Sama sirkal timo iluongo ni investigations maggi koso the prosecution side. Sama gitimo investigations maggi nitiere kwayo ma ginyalo kwayo e court kacha cha. Mondo court omigi directions koso orders madhi facilitate investigations magitimo. Ka prosecutions in the process of their investigations giyudo ni nitiere funds manyalo wuok kama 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 madhi inda gi investigations madhi mbele. To court oyiene golo orders mondo banks go olor for a given period of times mondo o allow prosecutions otim investigations. Gima timore in Kilifi is very unfortunate and very very unfortunate. Ok en gima ber kendo en gima oshock many Kenyans. To gi jok ma no lose lives gi koso jo ohera gi e iye Moko kanyo pod olal magi kendo ma jok ma nitiere. Bende pod olal, we are with you in prayers kendo Nyasaye oresu, lakini sheria kaka obedo onego lu mondo ka jogi investigations otim thara kaka onego timre. Ka jogi oyud ni they have nitiere kaka gintie gini omakogi koso they were involved to sheria olu oluwo yo makare. Kendo Eh. Kila osiemo diwach nang'o kaluwore kod weche maluoro Jayal Ezekiel pod wang'e ni pod odinigi e doho. Nwaneno kanyo kata mana ka Mackenzie mano ma bende jadolo ma bende osebed kiseyo kod nek ma kamagi nowe thuolo kendo ochako make. Wechego diwach nang'o? Bende wang'e ni piny owacho bende pod dhi nyime gi timo nonro ahinya ahinya mano mag tho ma, gima nokelo tho mag ringre ma kamagi. Joma na nyithigi olal, yawuotgi olal, wedegi olal, bende nonro pod itimo. Iwinjo ni ng'eyo gund ng'ato kata mana DNA bende en thuolo makawo thuolo malach, ok en gima itimo atima apoya to wuok. Sharon, en gima lit ahinya ni ji nanyalo bedo piny to tuonre chiemo nikech en lamo. En gima lit ahinya nyocha aneno ka ji osekadho 100. So weche gi kanochakre na Pastor Paul Mackenzie ema nitie limelight ni mano kanisa ne to mano puothe mano make. Koro ero sani osechopo ni Pastor Ezekiel Odera bomake e wechego. To gima ok ang'eyo mabro dwaro mondo ang'e gimomiyo Pastor Ezekiel DCI dwa mondo olor accounts gi to DCI noloro nyaka kanisa mare. Atemo ng'iyo ni en to kendo serikal obiro ne matek ahinya to Mackenzie to weche mar kata accounts ne pok wawinjo kiwacho ne kiwacho kata loro mar kanisa mare. Do neno ka jopiny nokawo chik e lwetgi. Ka Mackenzie do neno ka ne gidhi muko kor ot. Koro en nek ni ji notho nikech na pastor onyisogi ni gilem to gituonre chiemo. Kaka gini donjo e bengi ni koro iloro 15 accounts mek pastor ni tiloro nyaka kanisa ne. Mano ema adwa mondo awinje ni serikal dwa temo timo wach Ezekiel ni nadi to the major suspect to en Mackenzie. Nikech Kata obed Ezekiel abeda. onogo noka kokadho okil kamaloka mage bende giwacho ni oonge gi tudruok moro amora gi jadolo mano Mackenzie. Wabro mana lemo ni mondo investigation nikech at this point, at this stage, wakia gima investigators oneno momiyo olor bank account ne molor nyaka kanisa mare. But aneno ka serikal nobiro matek kuom Ezekiel madwaro mondo omake for 30 days. Kata Mackenzie ing'e ni ok nomak for 30 days. To Kapod Mackenzie nonro itimo. kapod nonro itimo. Olor bank eri iloro bank account Donge ne to mise iloro. nek moko mag samoro jomoko notho e kata kanisa ne. Koro ema emomiyo warito uneno. Ing'e ni mayo okil takia gimomiyo oluongo nying sirikal ahinya. To wantiere gi independent institutions mong'eyo tijgi monengo kendo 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 ji ariyo mwatajogi gintiere gi defense counsel apart from the prosecution mantiere kacha cha gintiere gi defense counsels gi in court. Lawyers gi ong'eyo ni every other arrested person koso detained person nitiere gi rights ma kama kama kama. I'm sure ni that application was presented the first time they appeared in court. Lakini nitiere prosecution on the other side. Ka gitimo investigations gi, koso ka investigations dhi mbele, ma wakili ong'eyo ang'eya maber. Akia gimomiyo owuondore nokia. Ka investigations dhi mbele, nitiere to allow for iluongo nang'o, non-interference of witnesses, intimidation of witnesses, non-interference of kuma jogi dhi timo investigations. Nitiere kaka kokwani olor kanyo for a period of kata ka 2 weeks nikech it has to be specified. Jogi kwayo, the prosecution side gikwayo ni wadwaro, wakwayo kama kama mondo investigations mwatimogi kik bed tampered with. Ka gifeel ni nitiere pesa minyalo bedo withdrawed to go and interfere with witnesses or interfere with the investigations that are ongoing, koso pesa gi nitiere kaka gitimore marach, itiyo kodgi marach kogol to chik oyie prosecution kwayo mondo gigo obed halted for a given Ang'e ni time. Wach ma kamano pod nie e doho kendo gintiere gi okinde mag-gi ma bende ochung' negi e kes ma kama. Wan kaka jopiny warito neno kaka okang' ma kamano biro bedo katimore. Ponono kata mana agulu mag bengi mar Ezekiel ma bende koro okwayo mar mondo mi kik obed freezed, kik lorgi. Wabiro neno kaka dhi. Kokamano aneno ka sa dhi, dhi kamayo wang'wa. Wach mogik dhi bedo ang'o ahinya ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya, okenge mopogore opogore ma bende wasebedo kwatwakie. Osiemo kachako kodi, wachni mogik. Mokwongo ada lero wach moro kae ni kana wuoyo about sirikal awach Kilifi ni. Kawacho wach sirikal awacho departments mek sirikal matimo investigations moting'ne gi DCI. That is a government body. Gimomiyo Salma dwa defend mano Salma neno ka dwa akia. ywa tiendi matin. En o defend government an ang'iyo sheria. Gimomiyo kinde adogo awacho awacho acha maler ni Ezekiel ni to bine matek ahinya. I want to know an aonge e kes no to gik mwasome e gazeti, gik mwawinjo odwa bine matek ahinya ni bengi ne idwa lor to kanisa ne be idwa lor, gima nok notimre ne Mackenzie. Mackenzie. Emomiyo awacho ni kaka an janeno gi jachik nyaka ng'e ni en what is it that is being connected ma Pastor Ezekiel bedo connected. Ka investigation timre, it is true ni court kobedo moved can allow suspect mondo obed detained nikech onyalo interfere with witnesses, it is true. But Mackenzie ok nokwane 30 days kaka Ezekiel ikwane 30 days ni to ok nolor ni bengi ne. Kwatieko Sharon, an amor gi kuma Kenya dhiye, but kendo ok amor gi kuma Kenya dhiye nikech awacho kamae nikech ang'o? Ochumi sani ok ber. Nineno kata mana report mane ochiwo Yes. odiochieng' manyoro. 1000 matinde ji wuotho ga go ni tinde en 100. Kiwuok awuoka kode, iwuok godo e dhoot ma inyiewo gimoro, ka pod in gi bahati iyudo change to change no ok bro neno godhiambo. Manyiso ni piny ka ji chandre mabor to kendo kuma betie ok ane ka sirikal nigi programs and policies to reduce this cost of living. Gima ber en ni Kenya nitiere gi jo Kenya nitie gi right and freedom of expression. Ji nyalo loso kaka wer waloso sani ni mana ma countries moko onge. Ji nyalo dhi e ng'anyo ma tim gimoro amora matimre. Koro we just believe ni sirikal ma jo Kenya noyiero bro winjo wach jo Kenya. Gima timre ni ka isebedo sirikal in ema in e komno. Onge ng'at ng'ato to onge ng'at mok ng'atwa. Erokamano. Jopiny te gin kata kiwacho ni wan jo Kisumu County ni magi jo Kanyang' Nyong'o, the same people are the same people ma gin mek jo sirikal megono. Koro onge ni wan jo magi jowa to magi ok jowa. Sirikal otine ji En te mar ji te. Mondo kata gibro keto kendo wachgi ni 2027 mondo yiergi, jo Kenya bro mana neno ni na gitiyo nade mondo oyiergi kendo. Erokamano ahinya Salma, wachni mogik watieko chenro. Erokamano. Oganda Luo, amosou kendo. Sani koth chwe e gwenge mopogore opogore ei Luo Nyanza. Wa take advantage mar koth machwe ni. Ang'eyo ni ji nosepuro, sani ji komo, sani ji timo ang'owa. Onge kaka uchumi bro lokore kwa depend on one region of the country produce nwa gik monengo, the basic needs. King'iyo Trans Nzoia, mago ema osebedo ka produce kaka bando in large numbers. King'iyo Narok, king'iyo kuonde mopogore opogore, wambe e puothewa matindo tindo go wakaw okang', wa take advantage e koth machweni. Ero Nyasaye osekelonwa nono, nwawuok e drought marach, the worst drought in over 40 years. Sani ero Nyasaye osegwedhowa, wadhi e puodho, sufuria miting'e wichni ok bi loko gimoro amora kokipuro puothi, kokidoyo, kokineno, koki harvest. Mar ariyo, wantiere e bipartisan talks, and I believe bipartisan talks gi, it is for the good of the people of Kenya. Akwayo jo Azimio, wabed uru honest, wabed uru truthful to Kenyans. Kendo akwayo unu, sama udhi e mesa cha, keluru akela agenda u te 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 ewi mesa, ma ka twak ochakore ni koro mae e discussion mwadwaro keto e table, kik ng'ato wuog oko e mesa wacho ni aa, wiwa nowil gi gimoro ma kama kama. Kenyans, the government tiyo kendo tiyo matek mondo ong'e ni untiere e ngima maber. Erokamano Koro ahinya. Mano koro sirikal chako siasa koro. wa- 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 Iwacho ni the government is working. Kagima wabed owuoyo kagima en kendo jatend wami piny koro. Kendo wami sirkal the maximum support. Wan kaka citizens wantiere gi responsibility and duty e sirkal ni. Erokamano Wami ahinya, Salma. sirkal the support it needs mondo gitim tijegi kaka onego otimre. Otherwise, erokamano kendo Ruoth ogwedhu. Erokamano. Erokamano ahinya Salma Ochieng', wagoni erokamano kuom biro e twak. Nelson Osiemo, in bende wagoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma Erokamano. kawuono mondo wapor wach ahinya ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya, weche ma bende oganda magwa samoro dipo ni diyo e yo machielo kata nang'o. Kok kamano, nyakwar Mgajwang', dakika en 34 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelowa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Chenro pod iye lach nikech bang' ma chieng' tich ang'wen ing'e ni chenro en mar pok opogore chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Gi sani kayo matin mabiro en chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono nyawadwa Cleophas Alua chakre sa 3 bende obiro bedo kotayo chenro mar Mbaka Oromo. Koro kete mana e Ramogi TV. Paro ni an akia ng'at mikelo e dalawa ka mondo aluong babawa. An ang'e maber iluonge ni Arian kana. Ok en bi hampane. Kwa kitabu mi nilipe wa usome. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving Karibu countrywide. sana afande. Naivas saves you money. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Magajon kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Pok Opogore. Par ni chenro mar Pok Opogore biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wantiere e kaunti ma Homa Bay, walimo gwenge mag Mbita kama bende wadhi twak gi nyadendi Christine Arodi, nyadendi ma bende osebedo ka twang'o lewni rang'iny mar vitenge. Mana kaka ineno toka, ineno vitenge rang'iny mopogore opogore. Kopogore gi mano nyakwar Mgaji Wang'a, entiere gi dukane mano mong'ere kaka Tina Fashions and Design. Kopogore gi kitenge, bende oloso tigo, tigo mopogore opogore ma bende obiro nyisowa kaka nochako. Bende kopogore gi mano, en nyadendi matimo gik moko mathoth. Bende oloso wuoche rang'iny mar akala. Duto te wabiro bedo kwa minyo ni mar mondo mi onyiswa ni pok ma kama nochako karang'o mochopo nyaka kama entiere. Koro ibedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Mana kochako Christine, Christine Arodi en ng'a? Mana kinyalo nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' in ng'a? An Christine Arodi, adak Mbita. Dukana nitiere Mbita, bath Equity Mbita. Atimo fashion and designing. Dukana biluongo Tina's Fashion and Designing. Christine Arodi nitiere gi pok mar tweng'o. Pok mane ochako higni mathoth mokalo e gwenge ma Mbita e kaunti ma Homa Bay. Entiere gi duka mong'ere kaka Tina Fashions and Design, kama otime pok mar twang'o lewni rang'iny mar kitenge. Kopogore gi mano, oloso wuoche rang'iny mar akala, kaachiel gi loso tigo mag dusruok. Akia ni nichako ohandini karang'o? Nachako ohala 2009 but ok osebedo mayot ahinya. Nachako ohala ka natimo fashion and designing but naonge gi charan mar tweng'o. Ka naonge gi charan mar tweng'o koro nayudo customers to kuma nanyalo tweng'e ne onge lakini nok anyal kono customer ni aonge gi kama anya tweng'e. Koro nochopo kuma awuotho kuom fundi mag mbita. Tang'ise ni sama ok itweng'ni be anyalo twang'o law moro to ne giyiena. Samoro be ne gitamore. Koro ne nitiere ng'at moro niluonge ni Samba. Samba nokona ni an gi charan moro e ot, inyalo komboa 500 shillings per month. So ang'ise ni sawa. To ong'isa ni wadhi adhi dhi kawo charan. Koro ing'e ni ne an gi charan e ot ochopo kuma atweng'o apimi oko kawuotho arwako law maber then ipenja ni itweng'o kanye takoni an ema atwang'o. Then apimi tatwang'o ni e ot takelo ni charan. Kasto dhi adhiya kamano ma ji ochako ng'eyo ni atweng'o. Kasto nayudo kamoro but Vikings ka Karateng'. Koro atweng'o kanyo ero then ochopo kuma koro chiro ji donjo e chiro. Kasto ayudo ot chiro e bath cho kanyo ero. Ema nachako tweng'o ayudo customers. Mano koro ne en 2010. 2010. Christine, ohala ka ohala ka ichako nyaka ibede gi gima dhieri mar mondo mi ichak kit ohala ma kama. Akia ni mar mondo mi ichak ramna kaluwore gi pok ma intiere godo. Ere kaka nikete ma koro obedo ohala? Gima miya mijing'o aneno ga ni mondo kik aher pesa, amor ng'ato mondo omiya pesa. To kamoro ng'ato koko gimiya pesa. Koro an adwa ga nati mondo ng'ato ong'e tija, omiya pesa then okelna jok moko. Mano e mijing'o ma an ga godo kuom tija mondo amor customers ga gi tich matiyo mar lweta. Ng'ato nyalo penjo ni raw materials magi kata mana mwandu ma itiyo godo e tijini igolo gi kanye? Materials matiyogo moko agolo Nairobi, Kisii gi Uganda. Nyakwar Mgajwang' ohala ka ohala nitiere kod ber gi achiedh nade mage to ohala ka ohala nyaka chak gi kumoro. Chutho chutho ohala kichako nyaka ibed gi omenda mowinjore nego bed ni ichako godo ohala ma kamano mong'ere gi dho ngere kaka capital. Christine wacho ni bengi mar Equity ema ne omako bade mochopo e ong'ala ma entiere kaluwore ni bengino ema ne ochiwo ne hola. Mwandu ma oloso osebedo kogolo kowuok e boma ma Kampala mantiere piny Uganda kaachiel gi boma ma Nairobi. Christine Arodi dwaro leronwa ohala ni kanochako nonyiso motelo ni noyudo sir kowuok e bengi mar Equity. Be wawinj ane sigande gi bengi mar Equity nochope kanye mochopo kumogike. Equity nadonjo gi Simba, Equitel, nachako tiyo gi Equitel. Equitel naolo loan Equitel mochopo kuma anyalo yudo 30,000. Koro ka nanya yudo 30,000, nachulo 30,000 no. Koro ka nachulo 30,000, nayudo ni adwaro pesa mang'eny. Koro aamua mondo adhi e branch. Koro kaka nadhi e branch, taromo gi credit manager. To credit manager awuoyo godo ni asekawo loan Equitel moromo 30,000 to 30,000 sani ok roma. Adwaro mondo ae 30,000 mondo adhi e loan maduong'. To nokona ni loan nanyalo chopo 200,000. Tawacho ni sawa mondo achak gi kanyo ero. Koro mane Equity nomiya loan ma naendelea gi loan ma nyaka sani chakre nachak kawo loan osebudho ma nyaka sani koro anyalo ginyalo miya loan kar madwaro. Kata ka en 800,000 kata ka en 1 million. Nyaka sama chope ni anyalo yudo. Kaka customers ga chula Equity gitiyo through till. Customers go ong'eyo maber ni ka gibiro tweng'o kata gibiro timo transaction koda, gitweng'o gichulo pesa through till to Equity till no osekonya. Osekonya gimo Equity till osekonya go okonya loso records ga. Kadhi wero achulo through Equity till, through Equity Bank. Osekonya save records ga gi make transaction gi customers ga. Mano kaka Equity osebedo ka konya. Tinde kata mana chirni bende ohala mitimo bende thoth. Akia ni pogruok mane ma bende gik ma iloso mana kaka nisenyisowa kanyo lewni mitwang'o, wuoch miloso kanyakla kod tigo. Pogruok mane ma gintiere godo kipimo gi mane chiro ma oko? Pogruok, awacho ni I'm the only designer in Mbita. Cause jomodong' apakraga ni jomodong' gin funde. Niwach atweng'o men, women, kids, aloso wuoche, aloso akala, alafu kendo anyalo dhi e mboto makaw gimoro malos kaka charts. Aloso charts magolo piende mag nyithindo, aloso gi gibiro charts. Chupni, akwanyo chupni mag kong'o ma ji osewito, then akawo taluoko tachoro. Koro aneno ka apogora, koro aneno ni ah, I'm the only designer in Mbita. Achiedh nade ma koni kod kocha bende jamako ohendni mopogore opogore. Akia ni kit ohala mitimo bende iseyudo achiedh nade mopogore opogore. Challenges maneno, bing'e ni lure, lure, ing'e ni ji ong'e ni funde gin wakora. Koro ang'e ni atemoga mondo nying mar fundi mkora no mondo awe. Koro inya yudo ni kata kikono customer ni bi kiny ikaw lawi, tineno ka en gi doubt niya abo yudo lawno koso ok abi yudo. Koro ing'e ni kobiro to kiny oyudo towacho ni ah, kara ok in mikora in tofauti. Then inya yudo ng'ato obiro the whole day omulo lewni, ogolo, omulo ogolo, then onyisi ni ah, kayudo pesa chieng' moro abo duogo. Koro challenges jok moko nitie mawacho ni inyalo twang'o lawa ni adier, inyalo kethe koso inyalo twang'e. Koro challenges to ng'eny mar ohala. Ohala ka ohala nitiere jogo eko ma bende itiego. Akia ni kit ohala mitimo bende itimo tiegruok. To po nono ni itimo tiegruok, itime nono koso nitiere omenda mitiyo godo? Lure gi chudo nitie moro nya biro ni ni ati ogombo tweng'o but en gi pesa ma kama koro iwinje to per month nitiere ng'at manya koni ni en onya chulo per month onego bed ni akawo 5000 to inya yudo ng'ato ng'isi ni en gi 3000 kata 4000 koro lure kaka uwinjoru to per year be nitie joma chula per year. Per year kawo 40000 sa jok moko nitiere mang'isi ni ah, an an gi kama tagombo ni nyathina ong'e tweng'o kata nyathina gombo tweng'o. Koro lure gi kaka wuoyo gi be ng'ama gombo tweng'o no. Bende intiere gi jok ma indiko e kit ohala ma bende samoro konyi gi loso mwandu mopogore opogore ma bende waneno. To ka intiere godo, in gi ji adi? Joma konya kaka akala, akala tich matiyo ok inyal tiyo kendi. Niwach samoro aloso akala, samoro ayudo order mar goro chupni, samoro ayudo order mar akala. Koro lure an gi ji ariyo makonya loso akala. Koro koloso akala achiel, lure gi en style mare mar akala. Nitie mag 100, nitie mag 200, nitie nyaka mag 50 shillings, nitie nyaka mag 70. Mano commission. Nyakorom Gajwang' iseneno kit ohala mopogore opogore ma bende Christine Arodi loko. Ineno kanyo ka entiere gi pok mopogore opogore. Ineno kanyo kotwang'o lewni mago rang'iny mag kitenge ma kata cheran bende ineno ka. Bende ineno kanyo koloso tigo. Tigo tinde irwako gi joma chuo kanyakla kod joma mine. Bende pok mentiere godo en pok mano mar loso wuoch. Wuoch oloso rang'iny mar sandals kanyakla kod akala. Pok gi duto te ma bende entiere godo. Nochopo kaendi nang'o, customers mage oyudo e yo machalo nade? Wolernwa kaka otimo marketing kata mana kaka ouso kit pok ma bende entiere godo. Market samoro ayudo tender, samoro customers mabiro, alafu TikTok, antie TikTok, antie Facebook. Customers ga moko ayudo through Facebook, through online. Penjo mang'e ni ji mathoth ok penji en kaluwore gi kama inene e ohandini e kind thuolo mabiro. An napenji mana ni e kind thuolo mar higni 5 ineno ohala ni e yo machalo nade? An gi dream mar chako academy mara. Academy mara ni ang'eyo tiyo tije mang'eny mok abi timo gi kenda with time. Koro nitiere kaka adwaro ni achak academy mara mar nitiere nyiri monyuol dalagi to gigombo tij tweng'o to gionge gi pesa. Mago abo dwaro. Nitiere jowuoyi be madonjo e drugs ma adwaro ni mondo chieng' moro abi apuonjgi gik mang'eyo niwach goro ok anyal goro at the same time, ok anyal tweng'o at the same time, ok anyal timo fashion and designing kenda. Koro adwaro ni jok ma onge gi uwezo with time 10 years coming mondo abi abed gi kaka academy mara mor mondo akonygi through Equity. Ang'e ni gibiro konya. Advice mane ma bende inyalo chiwo ne jal mantiere kod pok? Ma en paro ahinya ahinya kaluwore gi kit pok ma bende gi entiere godo. Advice kata mana paro mane madichiw ne rawera samoro miyo jaduong' mantiere oko kacha? Gima anyalo kono youths, kitimo tiji titime kihere. Kihero tije mitiyo to pesa bo biro kende. You have to think big, you start small, you do it now. The way nilianza kidogo mpaka penye niko saizi. Koro kitimo tiji titime kihere. Kihere to pesa bro biro. Then you just change your mentality. Then you are ready to go. Jok madwaro biro Tina Fashions and Designs mayudore Mbita kaendi. Akia ni inyalo mana nyisogi direction yudori kanye, bende mbui kintiere, gin mbui mage ma bende itiyo godo. Bende nitiere thuolo mar chiwoni namba. Contacts maga an Mbita, Bath Equity, Tina's Fashion and Design. Facebook ayudora Tina Jua Arodi kata Tina's Fashion and Design. TikTok Tina Jua 2. Contacts maga 07 21 487 332. Wachni mogik ne nyakwar Mgejwang' dibed ang'o okinyi ma kawuono? Koro gimogik manyalo kono ji, joma timo ohala kaka an, kata fundi mantiere around Mbita, ang'isogi ni mondo giti matek to giher tijgi ma gitiyo. To gima nyalo advice gi kendo, kidwaro ni mondo idhi mabor, Equity chako loan kaka idwaro Equity nyalo miyi. Kiwango midwaro obed 10,000, obed 50 kata 1 million, Equity nyalo miyi mondo igig mabor kuminyalo gike. Koro akonogi ni inyalo chako matin tin, matin tin no nyalo chopi kuma intie. Joma tindo ma be timo gig lwedo, un be ubed kutimo gino kik iluor mar time. Time kihere to biro chopi gi mabor. Nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar Pok Opogore. Kaka pile ajawacho, chenro mar Pok Opogore onego bed ni bedo gi puonj achiel ariyo adek ma bende iting'o ahinya ahinya kaluwore kod kit pok ma bende wakeloni. Okinyi ma kawuono kata mana kaka nineno nwakeloni pok ahinya ahinya ma bende nyadendi Christine Arodi osebedo katimo e gwenge mag Mbita e kaunti ma Homa Bay. Nyadendi ma en rawera ma bende neno kanyo entiere gi pok mopogore opogore. Neno kanyo kotwang'o kitenge, ineno kata mana rang'iny mopogore opogore ma bende nitiere toka ka. Ineno kanyo ka bende otwang'o tigo kanyakla kod wuoche rang'iny mopogore opogore. Ineno kanyo akala kanyakla kod mano mong'ere gi dho ngere kaka sandals. Manyiso ni kit pok ma intiere godo nyalo kelo ni yuto. Koro ikaw ting' mar mondo mi pok ma intiere godo iti godo e yo makare. Kata kamano kaluwore gi pok ma bende notimo, ma en achiel kuom lewni ma bende otwang'o, law makare ma bende oserumo, ma bende otwang'o kaluwore gi kit pok mare. Kouso law ma kama to kelo ne yuto. Nonyiso bende motelo kanyo ni bengi mar Equity ema bende nosire mochopo kama entiere. En mana ni pok kaniwinjo kata mana kaka nowacho, pok ma intiere godo tek ni intiere go omenda matin ma bende inyalo chake godo. Inyalo kata mana teri e ongala manyime. Kok kamano nyakwar Mgejwangi kanyo makelowa e giko mar chenro makama. Mana ka pile warad kendo juma mabiro sa en chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mana e Ramogi TV. Kitiyo kod an Sharon Ong'ao. Oriti uru masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Ok Tina kende ema biro timo arus. Kata Bani bende biro timo arus kae. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Joluo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi luo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siemni ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. E piny ma moting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Ok an Nyarkochia. Chung' malo. Serikal dia. Sul machiegni ka Mami mang'eny. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi lokasno. Hera gi ich dhi wach ka kucha. Adenge. Nyarkochia. Tich sa 1:15 mar otieno. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata over 13. Nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koni puonj makare kaka malokre mwandu. Ohala rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Masema na chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo nyaka sa 12. Niaje? Kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus. Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudruok James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano omuom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Nakoro Mokijwang' oyawre kendo machiegni mantiere kar ka mondo mi wakoni gigo matucho bende owuok e pinje maoko matimore e piny Kenya ka gi matimore bende e counties ibed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alwora machiegni nyaka sani. Akelo ni chal mar fwambo e kidieny mogik mano mar mbaka oromo. Mbaka oromo ka watiyo godo tielo mokwongo wachako kacha kod chal mar fwambo. Koni matimore e kor gwenge, gimoko bende matimore e piny Kenya, bu Nairobi ka gi e counties mamoko. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar ma okew nyaka Chisango. Koro sani akoni mantiere kar kae ni gin mage. Koro kar ka nyakwar Ramogi Jwang', jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko mano Alfred Mutua bende ne orwako e pacho kae mano jagoro maduong' mano ka UN kata riwruok mag pinje mangima mano Antonio Guterres ochopo pacho kae odiochieng'no manyoro kendo igeno ni odiochieng' ma manyoro gi ma kawuono bende twak dhi bedo kacha mano e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Magi duto gin mag rango ere kaka inyalo ber kata inyalo nya kwe e pinyno ma Sudan ma bende koko osebedo kacha kanenoe. E kinde mokalo nyakoro Mogajwang', pinyno mar Sudan bende osebedo kacha kanie lweny moro mager ahinya e kind jolweny meke ma bende osekelo achiedh nade ne chal mar arita e pinyno ma Sudan. Igeno ni twak ma kamano bende dhi riwo nyaka jogo mantiere e riwruogno mar IGAD ma bende kelo kanyakla pinyno mar Sudan, pinyno mar Djibouti ma bende kacha kaka log tich no mano mar jogo ma jo IGAD ni kacha mar neno adieri ni kwe oduogo e pinyno ma Sudan. Antonio Guterres geno dhi bago twak kod jotelo mopogore opogore ere kaka inyalo duok kwe nimar bende wach mantiere ma bende riwruok mar pinje mantiere e piny mangima, riwruok mag pinje duto mantiere e piny mangima mano ma UN bende osebedo kacha ka wacho ni adieri lweny no ma Sudan ponono ka omedore komedore onya bedo kacha gi thuolo mar landre modonj nyaka e pinjego mag Afrika ma ugwe. To kodonjo mano tiende nang'o ne piny Kenya? Jatend piny Kenya kinde mokalo nosebedo kanyo bende okang' ma nyime ahinya kowacho ni ere kaka inyalo duok kwe e pinyno ma Sudan mondo mi kwe odogi e yo moro makare. Mano bende wadhi bedo kanyo ka waluwoni ahinya odiochieng'ni ma kawuono ibed kod ng'eyo ni kata tok romo gi koro entiere e piny Kenya kae biro ne e pacho kae en tiende ang'o e kinde duto ka wantiere kodi. Ka wantiere kar kanyo koromo gi jwang' ma jatend migawo mochung' ne weche mag pur odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha e bwo Nairobi kar kae mano Mithika Linturi odhi bedo kacha ka oromo kod jogo mawuok e sectors mopogore opogore to ahinya jogo ma loso sukari. Jogo maloso sukari giloso sukari ka gitiyo gi niang'. Iluongo ni tiang' kata niang'. Kama intiere kata ka utiyo kode, itiyo kode e yo machalo nade, ere kaka inyalo ber pur mano mar niang' e gwengewa duto. Odiochieng' ma kawuono bende odhi bedo kacha ka oduoko penjo e yore mopogore opogore mag bero chenro mag pur mag niang' e kind mamoko ma bende waluwo ni wakeloni weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo kod mano bende mar oimore kawuono chieng' tich ang'wen tarik 4. Kamachielo nyako Ramogi Ajwang' no kan jatend migawo mochung' ne wechego mag somo. Odiochieng' manyoro, jogo mantiere e sekta mar somo noyudo thuolo mar twak kod jatend piny Kenya bang' romo moro malach ma bende kane giloso kod jo Kenya kokalo e wang' jowi mar Ramogi TV ka kod wang' jowi mamoko. Bende jo Kenya noyudo thuolo mar winjo ni chenro mane ma sirkal nitiere godo. Omenda michwalo e mbalariany kiwacho ni koro komede kowuok bilion 54 nyaka bilion 84, tiende nang'o? Jolony e weche mag somo bende dhi bedo kar kacha ka odiochieng' ma kawuono iwacho ni chwalo omenda e mbalariany mopogore opogore. Ere kaka inyalo ketgi e yo moro makare? Omenda ne mbalariany en fuong'ruok ne jogo ma bende ochando kaka nowacho odiochieng' manyoro jochan kaachiel koda jogo bende maonge kod nyalo e chenro gi mag somo ma opogore opogore. Mago bende gibedo kacha ka girango kendo gimiyi thuolo mar ng'eyo matut kaachiel koda kama ling' ling' mantiere e omenda gi ma ichwalo e mbalariany. Romo ma kamano bende ma gin jofwambo ang'e ni mondo mi ochopi ka ang' ochako ni omenda mag mbalariany ichwalo gi e yo machalo nade, iketo gi e sikunde mage kaachiel koda ka weche mamoko motenore kod wechegi mag somo bende ang' warango gi achiel kachiel ka wantiere kodi ka. Mano Ezekiel Machogu jatend migawo mar somo odhi bedo koluwo wach ma kamano bende kendo ka ang' otwak kod jofwambo ang' wakelnigi achiel kachiel. Nyakoro Ramogi Ajwang' ma inya neno ka ma en olalo ka inya nene kar ka ma nya bedo footbridge. Tiende nang'o? Inyalo ber chenro mag wuoth kaachiel koda ka gedo mag apeyni. Apeyni Nyakoro Ramogi Ajwang' kinde mathoth osebed kata ka itudo kod timo ohala e yo makare, rito ngima dhano bende matiyo kod apaya kaachiel koda ka jogo matiyo kod nyamburko. Nitiere apaya mantiere e bwo Nairobi kar kae, mano mantiere Chiromo, alwora mar Chiromo mantiere apaya maduong' no mano mar Waiyaki Way. Mano kiwuok boma ma Nairobi koro kimako ndara mochomo Kisumu kidhi Kisumu kidhi Kakamega kata apaya no matudi kod iwacho ni imbo mar piny Kenya. Mano apaya no mano mar Waiyaki Way. Olalo no dhi bedo kacha ka itiyo godo mondo jogo madakalo apaya maduong' ni mano mar Waiyaki Way obede kod yot. Mano chenro ma bende nitie kar kacha ka koro irango ni tend migawo mochung' ne wechego mag loso apeyni ere kaka gintiere kacha mar neno adieri magi bende irango ni ochopo kare. Kamachielo bende ang' ne ni gedo mar apaya ma bende osekawo thuolo malach ahinya ka nitiere e gwenge ma Kisaju ma bende nitiere kaunti ma Kajiado bende dhi bedo kacha ka iduoko penjo ma kamago mano ka tend migawo no mochung' ne wechego mag loso apeyni kaachiel koda ka wuoth kod apeyni mano ka irange kacha chenro mopogore opogore mago bende otel ne migawo no kod Kipchumba Murkomen. Ere kaka wuoth inyalo ber e kindego duto ka untiere kanyo. Apaya ma kama bende en apaya mar rwako ji mathoth ahinya. Koro apaya ni ma gin midhi gere kacha en footbridge. Footbridge ni konyi kinde ma apaya bedo kacha ka dwaro ni mondo mi apaya modich oganda kakalo moko thoro yudo hinyruok jogo man gi ng'ol mopogore opogore bende iwacho ni ginya bedo ka gikalo kacha mos to ka gikalo ma gidhi loka cha ere kaka bedo negi mayot olalo ma kamae bende nyalo konyo Kendo kogere chenro mag wuoth bende nyalo bedo ka oberore ahinya kata jogo bende matiyo gi tiendgi, jogo mawuotho ka opogore gi jogo bende matiyo kod mitokni. Mano bende ang' waluongo ni odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jayalo Ezekiel Odero. Odiochieng' ma kawuono mana kaka nowach chieng' tich ariyo ni koro odok mondo koro okone ane ni kata ka nosekone kacha ni odhi bedo e od twech kanyo kuom thuolo maromo ndalo 30 kapod nonro itimo katude kod nek kata tho mag oganda ma bende osene ka timore e gwengego ma Kilifi. Mano kuondego wacho ni puodhono kata bungu ma Shakahola bende koro osemedore kacha mochopo nyaka kama iluongo ni Shakama. Kochopo Chakama kacha, mano nyiso nade wach nitie ringre moko mantiere kuonde machalo kamago. E kindegi duto Nyakwar Ramogi Ajwang' odhi bedo kacha e doho mondo mi oduokane penjo ariyo adek moko ma po nono oganda nyalo bedo kacha ni dwa ng'eyo kata doho nyalo ng'eyo mondo mi omiye gino kata ka en bail omiye bail kata kimiye bail timiye maromo nade e kindego duto ka wantiere kodi ka ang' waluwo ni makare wang'e maber ni George ok ang' yude kacha ka entiere e doho no ma Shanzu mondo mi ang' okelnwa ripodno e yo makare. E piny Rwanda Nyakwar Ramogi Ajwang', ma en picha mineno mano pi oula. Oula mager ahinya osebedo ka timore e pi e piny Rwanda kaluwore kod koth mapek bende mantiere kar kacha. Sienyruok mar lowo bende ineno e kindego bende ma koth ma kamae chwe e pinyno mar Rwanda. Nyaka sani ma ok tin ne oganda maromo 130 osewito ngimagi ka gintiere e pinyno mar Rwanda. En koth ma osebedo kanyo bende katimore, iwacho ni mano ka en pinyno mar Rwanda, koth osebedo kacha katimore achiel kachiel kendo thoe ma kamagi oselandi kod migawo kata od fwambo no maduong' mantiere e pinyno mano ma Rwanda, mano ma ochung' e kanyo e chenro mopogore opogore mag keyo weche e pinyno mar Rwanda. Ranyo kanyo mano RBC. Ka koro mano bende gima wayudo kanyo en ni oganda ma ok tin ne 130 osewito ngimagi. Kwan nyalo bedo ni medore Nyakwar Ramogi Ajwang' kata ka odok piny, ang' wakoni e yo makare. Wakwayo jogo mantiere e pinyno mar Rwanda, wang'e ni oganda ma jo Kenya bende man e pinyno, waoro otewa mag lit gi kuyo ne anyuola duto mowito jogo ma gihero. E weche mag tuke bende Nyakwar Ramogi Ajwang' gintiere ang' wayudgi e kinde moro mabiro. Sani mbaka oromo koro watieko tielo mokwongo gi kanyo. Mabiro ang' warango chenro mar mbaka oromo ka watwak. Koro ka Azimio osechungo ng'anyo, ji odhi e twak. Twak kae, weche dhi chalo nade? Okenge mane okaw odiochieng' manyoro mar golo Adan Keynan kaka jakanyo mar komiti mar ji abiriyo mag Kenya Kwanza dhi kelo yot machalo nade e twak migeno ni dhi bedo kanyo mar Kenya Kwanza. Mbaka oromo twagi koda donjo kar ka. Antie kae kod jonon weche mag siasa kaachiel koda ka jogo mantiere e kuku mag duond bura mopogore opogore. To ahinya odiochieng' ma kawuono adhi bedo kod director wechego mag siasa kata director mar political affairs mano ka duond burano mar ANC mano Mulo Junior. Wadwa twak kode kachiel kachiel kod janon weche mag siasa mano Patrice Ajwang'. Koro ikete kar kanyo kod Ramogi Ajwang'. Aduogo bang' yweyo machuok ikete mar Ramogi TV chenro mar mbaka oromo. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar ma Okew Nyakach Sango. Donge ber? Warom bang' yweyo masani. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Wasema na chake Nyakwar Ramogi Ajwang' moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi ng'iyo nagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa adek otieno e Mine Wacho. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa apar gariyo odhiambo mana e Ramogi TV. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Nyakoromo ke jwang' waseduogo. Yweyo nosemana rumo kar kanyo koro sani orwakni machiegni wantiere kodi ka wago ane mbaka. Mbaka ni koro wadwa kele nyaka kari kanyo. Azimio la Umoja ero koro ochungo ng'anyo monego bed odiochieng' ma kawuono. Kenya Kwanza koro oyie twak. Mano twak mano koro odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo kod twak. Wacho ni ng'anyo koso twak. Oganda ochomo kanyo. Okinyi ma kawuono kantiere kodi ka achiel kachiel wadwa goyo mana mbaka. Ni mondo wapenjre ni sani ka wantiere mbaka oromo. Wacho ni mbaka ka koro koro daromo damakre kar ka kaachiel kod wenda mantiere go ka okinyi ma kawuono. To mokwongo ang' akoni ni wenda gin jomage. Akoni kacha ne ntiere gi jonon weche mag siasa odiochieng' ma kawuono mantiere kae kod Patrice Ajwang'. Patrice Ajwang' en jalony e weche gi mag telo kaachiel kod mago bende mag siasa. Okinyi ma kawuono wantiere kode ka achiel kachiel. Patrice, machiegni. Erokamano. Thuolo machielo bende mwayudo mar twak kodu okinyi ma kawuono antiere kae kod jalony e weche mag siasa. Onya bedo ka janon weche siasa bende odarangonwa. En bende en director mochung' ne weche mag siasa e duond burano mar ANC. Arwaki ni machiegni mano Mulo Junior thuolo machielo. Erokamano Cleophas. Ichiwo e yo machalo nade? Achiwo maber kendo mamor nikech wakelo changes e weche mag university. Nyithindo dhi yudo fee, kendo gibiro yudo pesa e yo molony, kendo wamiyo thuolo nyithindo te ma ok ochuno ni in gi pesa kata ionge go. Koro waketo gi e category. Mar ariyo, kendo wamor ni ineno ka economy wa sani koro stabilize. Ineno ka wan gi welo modonjo donjo e Kenya, International Monetary Fund omiyowa thuolo wacho ni watimo maber. Koro nyiso ni mbele ka economy kaka nwasepange odhi dhi adhiya e yo makare. Koro mano e mor ma kawuono. Erokamano ahinya Patrice. Yes. Ichiewo e yo machalo nade, to ang'o ma osemori e Kenya kae nyaka okinyi ma kawuono? Ah, nachiewo maber. Gik momora pinywa ma Kenya ka en ni kawuono onge ng'anyo manyalo bedo e town. Omiyo ohala gi jok madwaro e yo mopogore opogore nyalo dhi mbele bila tashwishi moro amora. To gima bende ok omora ahinya, to onego miye paro matut kaka ne yande omi paro matut somo mar CBC, en kaka jo sirikal biro chudo ne jopuonjre e mbalariany mopogore opogore gi kuonde mag tiegruok e gik mitimo gi dhano gi lwet dhano. Sirikal ka yande wacho ni wabiro miyo jok ma wuok e familia ma ok nyal pesa 50%, to jok ma maybe nyalo 38%. Sirikal onego bi mbele mondo okonwa ni ere criteria ma gitiyo mondo gifweny ni mae familia ma ok nyal to mae familia manyalo. To bende sirikal onego wuog oko bende mokonwa ni bende program ni en sustainable. Stakeholders ma nie kuonde somo, especially e mbalariany gi kuonde tiegruok ma opogore opogore, ne gibedo piny ma gigo mbaka e wach ni ma giyiego. To jopuonjre ma bende biro dhi e skunde gi jok motelore jopuonjre gi, do they accept this idea? Omiyo en gima ber, en gima ber ahinya, to moloyo to onego miye paro matut ahinya, nikech onyalo biro to onyalo biro gi mutni mopogore opogore, nikech tinende jopuonjre onego donje e mbalariany gi kuonde tiegruok by September. Koro sirikal bende onego nyiswa ni by that time gin ready mondo gi accommodate these students. Yes. Mano wacho ni moko bende wadhi bedo kata kwarango ahinya odiochieng'ni ma kawuono, bende ka warango kanyo chenro mopogore opogore ma wadhi bedo kata ka wayudoni. To motelo ne mano, nitiere kwayo kata bolruok mane waneno odiochieng' manyoro ka otenore kod ng'anyo. Iwacho ni en ng'anyo koso twak. Chenro mag twak, kweth siasa mar Kenya Kwanza bende koro ne osewacho ni ooyo, twak en gima nyalore. Wawinjo ane kaka Kimani Ichung'wa, mano jatend kweth mathoth e od bura mamalo, ne oloso odiochieng' manyoro mano ka otenore kod wechegi mag ng'anyo kaachiel koda ka twak. Wawinjo ane kaka noloso, kaeto ang' wane ane oboke mane oor kanyo koda Opiyo Wandayi. Mano bende kane giwacho ni ooyo, ng'anyo margi bende koro gichungo kaluwore gi okang' ma Kenya Kwanza okawo. Kama sisi watu wa Kenya Kwanza tutakubali ama tukubaliane nao kuondoa Mheshimiwa Keynan kutoka ile team ya bipartisan committee. Amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio Kenya, One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Keynan, tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency kutoka Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Keynan, na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo. Wacho ni koro wataendelea na mazungumzo. Mano okang' makanyo rango ote mar Azimio la Umoja, mano bende ka wantiere kode kanyo. Wanya mana neno ote ni ne chalo nade. Mano wacho ni Azimio koro ochungo ng'anyo ote mar Wandayi. Mano bende wanyaranga ne kanyo achiel kachiel. Winjo kanyo gino mane ondiko kowacho kanyo ni tend Azimio la Umoja mano koro ne oromo kendo owinjore mar chungo ng'anyo mano ma odiochieng' ma kawuono ma chieng' tich ang'wen nokawo okang' ma kamano bang' Kenya Kwanza yie mar chopo achiel kuom dwaro magi mano nitiere kar kanyo. Ote mane ooro kar kanyo kane odhi nyime nowacho ni jokanyo magwa bende koro dhi e twak gi Kenya Kwanza. Mano bende ang' wawinjane ni oganda koro ochomo kama chalo nade, paro ewi ng'anyo mokalo ne en mane. Wacho ni wabiro dok e ng'anyo po ni Kenya Kwanza ochako bayo yo. Mano bende en wach mantiere kar kanyo ka koro gichiwo wach kendo gichiwo pek margi. Mano Kimani Ichung'wa bende kanoloso kanyo kotenore kod wechego duto mosebedo kanyo katimore. Wachak achaka gi kama ne ng'anyo nitiere. Ng'anyo waseneno e pacho ka, waseneno ka koro ji dok e twak, ji ji we twak, ji dok e ng'anyo, ji dok e twak ka koro sani wacho ni dok chak ng'anyo pod liekore ni nyalo bedo e kinde mabiro. Achak kodi Patrice Ajwang', in korka kori kaminene okinyi ma kawuono kineno weche mag ng'anyo gi chenro mar twak. En ang'o minyalo wacho e kinde ma bende waseneno ng'anyo chieng' tich ariyo? Kaka yande thuolo ma chien kono nasewacho ni sirikal iloso nikech ji riwo paro mopogore opogore kendo jok mawuok e pinje mopogore opogore. Omiyo kwang'e waneno jotendwa wuok oko e okang' ma makare ni gidwaro dhi twak maber kendo gigo sigana gigan kaka wanyalo dhi mbele. En gino maber nikech koro e thuolo ma sani wabro neno kwe kendo mutni ma yande waneno ka ikelo gi jo Azimio ok wabi neno e thuolo ma malach wageno kamano. To kipacha en ni jo Azimio sani onego bed ni giloko kaka gidwaro kaka gidwa pango tijgi mondo giket sirikal tesre. Sirikal nyocha manotel gi mitelo negi William Ruto nowacho kanobedo sworn in ni gidwaro opposition ma strong. To waneno ka jo Azimio osebiro e okang' mager mondo gi fill that gap. Shida achiel ema wuokie ni jo Azimio nenore kuom sani ni plan gi ok en plan ma manigi ngufu kendo plan gi ok en plan ma nyalo miyo giyud gima gidwaro. Yande gima ne gipango for instance iyudo ka sani koro giyie ni gidwaro office of the opposition and the office of the prime minister. King'iyo thuolo machien kacha mane gima ne William Ruto oduogo nokele e mesa kapok kata weche mag bipartisan talks gi nodhiye. Gi gik mamoko machalo kaka wuoyo iyudo ka gin ema ne giwacho ni gidwaro wuoyo to nikech mutni nodhi obede kata ne gineno ni jo Kenya Kwanza ok dwar biro e conversation ni in good faith. Kuom yiero Aden Kenan ma ja Jubilee ma bende en achiel kuom duond bura manie Azimio, jo Azimio nowacho ni gibiro dok e ng'anyo. Ja Kenya kumoro amora mobete nyalo penjore swali achiel ni jo Azimio gi to en plan mane? Ere kaka wabro achieve gik ma wadwa ni wadhi watim? Bedo ni wan gi achiel kuom marwa ma achiel kuom jotelo manie duond buch Azimio miluongo ni Jubilee manie manoyier gi jo Kenya Kwanza. Was that sufficient reason? Ne mano reason sufficient mar dhi e ng'anyo adier? Onego bed ni sani gibet piny kendo giloso plan maber kaka gidhi pango tich. Otherwise ka gidhi mbele kamaendi gimedo miyo Kenya Kwanza teko nikech koro jopiny neno ni magi jok magore gi sirikal e yo ma ok owinjore. Aya, magi kanyo Mulo Junior iwacho kanyo twak kod ng'anyo. Kapok ochung' ng'anyo ma kawuono pachi ne en mane? Sani koro kosechunge twak dhi bedo koso gini dhi gore lwanda kendo twak dhi tore koso dhi Mokwongo agone erokamano ne jakom mar luongo maandamano. Owacho ni ng'anyo koro ok bedi. Nyaneno ka tich ariyo noonge. To gima ncha wacho ka mana wacho maber ni jakom e pache en oyie ni ji obed owuo. Nikech wuoyo no gik ma gikete mesa gin gik moko ma ing'iyo weche mag ngima kaka ngima oidho malo, ging'iyo weche mag IEBC, weche mag sava. Ting'e ni ka ng'anyo as much as ni ng'anyo yiene kikatiba under article 37. Ing'e ni ji nitie jomoko mancha kawo advantage. Iyudo ka ji hinyore, jomoko ikwalo gigegi, jomoko ikoso negi, to ncha kelo commotion. Koro ing'e ni sama koko nitie onge kaka economy mar Kenya nyalo ikore maber. Koro seche ma koro ji odok e mesa, nyiso ni jogi osewinjore maber ni gidhi wuoyo nikech onge tiende kelo ng'anyo ni Kenan ni nie committee. Kenan kata ka en ja Jubilee en ng'at achiel. MPs gin ji 340 gi wiye. Ing'e ni MPs go gin joma nigi akili, gin gi wigi, gin joma riek manyalo bedo e mesa ma gimbe giwach gik ma giwacho. Koro mano nyiso ni wan wabiro gi chuny maler kendo wabiro gi wang' mobith kendo wabiro gi lweto maler e mesa kendo wanyiso Azimio ni koro gik mowacho ka wabed wabed wawuo. To mano e gima asetemo kanyiso kata jo Azimio ni gima duong' e weche ma giketo e mesa ni ok en kata mana wach sava, nikech wach sava to nwasenyiso gi ni watu waonge kifunguo mar sava. To wasenyiso gi ni sava no be ing'iye Server no osewacho ni en gima store, en chalo kaka file ma store information. To onyalo be inyalo kete e IEBC ma inyalo nene, kata onyalo bedo gimiluongo ni iCloud. To iCloud no nyiso ni samoro en Venezuela, samoro en USA, samoro en South Africa. Koro wating'e ni wan wakiaye, wan ose wan kaka Kenya Kwanza oseng'iye IEBC ok wayude. Wawinjo ni en Nong'iye karang'o? Ose mano ka intelligence mwang'eyo wawinjo ni oonge kanyo nikech ing'e ni Kenya ka jokuoge be nitie. Ing'e ni sama iketo IEBC, iketo server kata IEBC, mano nyiso nitie joma nyalo hake. Koro seche ma en e iCloud, Omule ringo piyo. seche ma en e iCloud, Idhi piyo. Iwacho kanyo ni nitiere server ni. Un usenene kaka Kenya Kwanza koso intelligence ni gin jok mage. Wa mantiere? awacho giming'e ni winjo marach. Awacho niya, ni server inyalo kete kama inene, inyalo kete kamoro ma inyalo nene ni mae server ma store information. To server ni be onyalo bedo gimiluongo ni iCloud. iCloud nyiso ni joma ncho wamiyo contract mar keto no information e server gi. Samoro giketo gina iCloud ni en Venezuela, samoro en US, samoro en South Africa. Koro jo Azimio timo timo homework ka en South Africa gior osiepani odhi ong'i otim gina auditing kuno. Koro mano nyiso gi niya, ndikuru barua ne IEBC ukwagi gitimnu forensic audit nikech mano dwaro maru. Kancha wadhi e Supreme Court nwamiyo gi thuolo, court nomiyo gi thuolo nikech ne giwacho nitie constituency man gin gi to wamiyogi ni giyawo server to ne ging'iyo gik mane ging'iyo mwayudo ni gik mane giwacho ka nokotimore kaka gidwaro. Koro joka nowacho maber ni gin ok inyal yawo server te nikech contract margi ok iluongo ni bro interfere gi property rights margi kaluwore gi contract ma gindiko. Nikech server sama en e iCloud no, samoro Google ni kacha, Yahoo ni kacha, ibiro yudo ka pinje moko be nigi iCloud no be gikene. Koro en store mokano gik mang'eny. Koro wan wacho ni server ni ok en gima duong' ahinya e wuoyo ni. Gima duong' ka en wach IEBC. Nikech sama wagolo pachwa kata wang'wa e wach IEBC, nyugo koko wacho ni Ruto nyoseyiero panel mar luongo jo IEBC. Neno ni joma IEBC commissioners mwadhi keto samoro dhi bedo kamoro achiel, dhi bedo kor Kenya Kwanza. Seche ma koro wadok wuoyo, mane osechungo committee cha, to wacho ni koro ji odok piny, umbe koro ukel pachu, kudwa kelo IPPG model moro mane wacho ni koro political parties okel representative joma biro bet e committee, panel mar IEBC ni, wabiro yie. Luwore kaka wadhi wuoyo. Koro mano e gima onego bed ni Azimio focus maduong' nikech election ma 2027 kopo ni weyo gini ni ung'iyo wach cost of living, to cost of living nosenyisou ni waseketo measures manyiso ni cost of living wadhi duoko piny. Nosenyisou ni mogo luwore gi kuma inyiewe, nitie mogo mag 150, 160, 170, kinyiewe Lavington nitie mag 300, luwore gi type minyiewo. Koro mago nwaseketo piny, wacho ni mago to watieko. Koro gima duong' ni giseyie ni gidwaro apis mar opposition leader, to apis ni incha Ruto yie mokelo proposal ni wadwaro model machalo kaka mar UK. Mwacho ni opposition leader nigo office ma embe en gi bandera, omiye respect, imiye pesa mag taxpayers money manyiso ni ichule kaka opposition leader, ke tije en keto government treasury. Mano nyiso ni issues modhi wacho e parliament ndie obedo gi ndalo achiel e higa ma koro onyalo address parliament. Wach ni an kaka opposition leader, policies ma Kenya Kwanza ncha gitimo kama, nitie mok gitimo. Koro wawuok e gimoro miluongo ni disruptive opposition moro mawacho ni un opposition en itime e pap, itime kor yamo, en goko bakite, igo ji, iyanyo ji. Mano ok wadwar. Wadwaro opposition moro ma ji bet piny to ji wacho issues kaka dwarore. Namba ariyo, sama wacho office mar prime minister, wan wago erokamano nikech ing'e ni koro party leader na sani nyi iluonge ni prime cabinet secretary. Usegowa, useng'anyowa, koro sama koro uketo, koro usekete ni o apis mar prime minister. Koro ing'e ni Msale koro nyaka bed mana prime minister. Koro ok ane ng'at ma dhi bedo. To kata kamano bende nyaka sani osegole kanyo. Ageno ni ok en ogai mar duond bura mari. Ok en, ma awacho ni former. Koso pod en Awacho ni former nikech katiba wacho ni sama itiyo ne jopiny to igo koki iweri gi office mane Iran. Mano sani un gi Issa Timami kaka jatelo mantiere Kaka ma kar jatelo kanyo. maduong'. Sani Patrice, nitiere gik mopogore ahinya mantiere kar ka, weche mopogore opogore mag jo Kenya Kwanza kaachiel koda magi mag jo Azimio. Mane ma po nono nigi pek ahinya e twak ni ka koro oganda ochome, ne gin kata kod wechego mag server mag loso IEBC manyien, kaachiel koda kamoko bende mag iwacho na kweda e chiwo tije mag sirkal. Mano kaluwore gi points 7 go mane Opiyo Wandayi nochiwo e kinde mokalo. Kaachiel koda ka nengo mar ngima ma sani bende ni malo, ere kaka inyalo bere kaachiel koda ka iwacho ni sirkal ma ok giyango. Sirkal ma ok giyango ni ema gidhi twak godo. Ang'e ni bende nyalo yangori. Omulo ka oseyangore ni en koro kaka entie ka, entie ka onyalo loso e lo E lo sirkal. Kenya Kwanza, kaka jakanyo mar Kenya Kwanza. In be inyalo mana yangori mondo koro kwadhi adhiya nyime to wang'e ang'eya kama Patrice nitie. An an concerned citizen. Concerned Concerned citizen gi dholuo iluongo ni In mana jal ma koro ok ichung' kumoro achiel. Nikech Pericles ne wacho ni kadipo ni iwacho ni Greece ka weche mag state kata weche mag ta sirikal ok ochuni, kendo ibiro ng'eyo ni weche mag ta sirikal biro chunie moloyo molo kata ngimani midakie, nikech ngima midakie ka sirikal rach to mano nyiso ni piny biro bedo marach. To e gigo mise lieko kanyo ni gigo ma Azimio wacho kendo gidwa ni gitwak go gi jo Kenya Kwanza manie gi peke moloyo en nengo mar ngima. Kik wawuondre, nyocha ka ji dhi e ng'anyo, jopiny ne wuok oko ahinya ahinya nikech nengo mag ngima nyocha odhi malo. King'iyo nengo sitima sani odhi malo, king'iyo token mar siling 100 iyudo units 3. Yande kane wan e sirikal Uhuru Kenyatta kwanyiewo tokens mar siling 100 iyudo units 6. Nengo mogo be nyocha odhi malo, to gigo ma sirikal nyisowa, especially cabinet secretary mar agriculture Mithika Linturi, yande wacho ni oduma onge Kenya ka, to ng'enyne iyudo ka jopur nigo oduma e kar keno mag oduma magi, to gimomiyo gidwa golo en ni sirikal dwa miyogi pesa matinie moloyo gi moluwore gi pesa ma yande giketo sama gipuro oduma. Omiyo nengo pek mar ngima ni malo, kendo wadwa neno e twak ma koro Azimio nigo gi jo Kenya Kwanza ni ere gigo ma gibiro keto e mesa mabiro konyo bol keto ngima mar ji mar piny obede mombekni matin. Nikech iyudo kaka koro kuom sani wan gi joma dhi e school fee, joma dhi e schools, jo secondary gi primary, secondary ahinya ahinya, sirikal Uhuru Kenyatta nyocha nitie subsidies mar jo secondary. Sani iyudo ka subsidies go onge. Mano nyiso ni pesa ma yande ichulo e mwaka mokalo ibiro chulo mang'eny e mwaka ni gi atamalo modhi kamoro nono. Weche mag stima iyudo ka miyo kata ohendni moko ok nyal go ohala kaka yande gigoyo, nikech ka gimeno nengo mag bidhaa malo to iyudo ka janyiewo onge teko moromo mar nyiewo gigi. King'iyo kendo wach moro ma hinyo jo Kenya Kwanza, wach mar juoko, iyudo ka gimedo atamalo mar juoko man malo moloyo sirikal de moko duto te mosebedo Kenya ka. Iyudo ka jok matimo ohala yudo pek ni juoko nitie, tiyudo ka bende kaka giloso bidhaa ma giloso, yore ma gitiyogo ka ng'ato tiyo gi stima, ng'ato tiyo gi gas, iyudo pod ni malo. Mano nyiso ni pod bidhaa gi dhi bedo man malo, to teko mar janyiewo bende ni piny. Omiyo mago weche ma wadwa neno ka ni e twak ma jo Azimio gibiro bedo go gi jo Kenya Kwanza. Mar adek iyudo ka weche mag ngeso ji msara. Nyocha waneno ka wan e Labor Day, May 1st, waneno ka jaker William Ruto ahinya ahinya omiyowa mana geno. Wan gima wahero go president wa en ni omiyo ga ji geno. Seche moko nyalo bedo ni osemuochni wacho ni tin wang'i kure ni wabiro yudo loch, kony biro wuok kanye. William Ruto nyisi ni kony biro, to kendo omiyowa geno ni jo Kenya ka ibiro ndiki gi pinje mamoko nikech gidwaro joma nigi skills mopogore opogore. Lakini shida en ni civil servants yudo ka msara ma yande giyudo ne gin gitegemeo ni idhi ngesgi. Waseneno ka Nancy Macharia CEO ma TSC nyocha osekwa bilion madhi mana 100 mondo omedgo osach walimu. Mano nokomigi. Gima ne giduogo gineno kendo giduogo giwinjo ni apart from miyi mano, wabiro medo mana juoko mondo wager ute ma kar dakie mabeto mbekni matin. Omiyo wadwa neno ka okengegi bedo dhi kare. Wan kipachwa kaka jopiny waneno ni adiera nyalo bedo ni president nigi chuny maber kendo en gi paro maliw kaka onego bed ombeko ngima ne jo Kenya mondo odhi malo. To nyalo bedo ni en gi jok ma osendiko ma ok mano ok en niagi. Nikech kwaneno for instance cabinet secretary mar agriculture kata policies moseket e agriculture, waneno ka gin gigo mamedo nago sirikal matiyo e piny Kenya ka. For instance, Mithika Linturi nowuok Kenya ka modhi piny mar Zambia. Ka en gi nia mar dhi nyiewo oduma Zambia mondo kokelo ka idhi mbek atamalo mar oduma ma onyiepogo. But ineno ka jopiny kendo ma jok manogone William Ruto kura moloyo jo Rift Valley nigo oduma e silo kendo giwacho ni ok wanyal uso oduma ne jo sirikal nikech mokwongo gibiro deko kuom chulowa pesa oduma go, to mar ariyo ok gimiwa pesa ma commensurate gi gik ma yande wasetiyogo e weche mag pur. Omiyo giyudo pek, giwacho ni afadhali wadhi e open market mobiro nyiso jopiny ni gorogoro siling 150 nyocha ka an Migori ne en 150 200 moloyo uso ne sirikal. Ting'e ni sirikal konyiewo oduma kuom jopiny, mokwongo omedo ngufu mar jonyiewo nikech pesa koro nie ofuko. To mar ariyo koro oduma nitie Kenya ka mo omiyo koro ng'ato kadhi nyiewo mogo to mogo bedo e bei mombekore. Omiyo anyiso osiepna Omulo ni kidok e sirikal kacha, ang'eyo ni nitiere jok madwaro tiyo. Nikech kwaneno kata mana sirikal mokalo kacha, nitie jok manodhi yako, to jok moko mane tiyo kaka Matiang'i nodhi kacha ne tich. Wang'eyo ni wan gi jok ma chunygi ler e sirikal kanyo, giwe nago sirikal kendo giwe nago ogandawa, giket policies mabiro mbeko ngima jopiny. Ka twak ma kama dhi nyime Omulo, ang' imede kanyo gino mida medo kar kanyo, to koro rangane chenro mag bero uchumi ma pacho ka. En moro ma ji 17, ji 14, 7 mag Azimio, 7 mag Kenya Kwanza oromo twak kendo kelo lokruok kopogore kata kod aput ma jatend piny Kenya ne ochuogo ma otelne kata kod David Ndii mantiere kanyo e apis mare kar jot mare mantiere buo Nairobi kae. Iwacho ni mondo mi ober chenro gi duto onego tere mana kacha e od bura koso twak ma kamagi wuok gi kanye. Twak madhi mbele sani iwacho kanyo ni ma en oseluonge kacha ni legitimate government gi kweth ni mar Azimio la Umoja. Sani twak dhi bedo gidhi e twak gi jomage, twak gi sirkal mok giyango ni to bende odhi nyago olemo koso ma en mana kinde machielo mar ketho sa. Ing'eyo kapok aduoki Cleophas, nitie kik wawuond jopiny. Kenya Kwanza pok omedo juogo nikech sheria wacho ni kimedo juogo nyaka tere parliament. Ma jo parliament nyaka puodhi mawach ni koro wamedo juogo jopiny, wamedo ushuru. Onge sirikal mar Kenya Kwanza pok omedo ushuru. Ushuru mantie en ushuru machon. To gima watimo ni wamedo kaka wasolo ushuru ni, kaka wamanye. Nitie jomoko mancha epo chulo ushuru wamanyogi wayudogi, jomoko madongo dongo mancha ringo ka wamanyo kuonde moko mwang'e ni ipande pesa wayudogi. Koro onge ng'ama osemedo ushuru. Namba 2, seche ma wacho wach stima, stima ok inyal blame Kenya Kwanza nikech stima seche ma cost mar fuel ni malo, bech fuel ni malo, bech stima nyaka bed malo. Ting'e ni magi gin okang' mancho okaw gi Kenya Kwanza seche ma wagolo gimiluongo ni subsidy. Ncha wawito bilion 4 dwe ka dwe subsidy mag chiemo mag oduma ma wafwenyo ni cartels ncho riwore gi millers gin gikawo gikelonwa bando kowuok Brazil gi Mexico ema gikelo Kenya ka giwuonde koro en 100 bob. Mano nche watieko. Ng'e ni seche migolo subsidy ji nyaka koro seche migori gi cartel jopiny nyaka winj matek. Sama giwinjo matek no nyiso ni waloso negi plan. Kata mana e odi seche mibedo ni in e wuon ot to in ji chama chama ring'o pile to onge gimi save kata gimi pango, onge gimi kumodhiye. Nyaka ji cham alot matin mondo imbe i develop ilos kaka nyithindi dhi losore mbele ka. Namba 2, fuel subsidy no wawito billion 26 billion, mano billion 26 dwe ka dwe. Mano cartel ne dhi e ofuko mar cartel. Wacho ni mano wan sani koro fuel kaka nyo osekel fuel e Kenya ka idhi use e Kenya shillings mondo koro waduok dola piny. But kaduok e question mipenja e weche mar uchumi, ing'e ni Ruto kanokawo telo ne nigi plan mar loso uchumi mar Kenya. To plan ni wayudo Kenya kama rach. Ing'e ni nyaka jopiny ng'e ni to wawuok kanye to wadhi kanye. Ki compare government mar Kibaki gi government mar Uhuru Kenyatta, Kibaki kanokawo government noyudo gowi maromo 630 billion. To ndalo cha ushuru mane isole Kenya ka ne en 320 billion kende. To ineno kaka Kibaki nopango piny nikech noyudo uchumi ne rach. To wacho ni en ok obi kawo hola mang'eny In fact, Kibaki nokawo hola maromo 1 trillion. Mano kende manokawo e higni 10 mobedo e telo. To hola manokawo ni ok okawe e China, nokawe e African Development Bank. Ema oloso go Thika Highway. To Thika Highway ni kanolose to okawo contractors, okawo mana jo Kenya ka ema supply simiti, chumbe. Sami supply simiti, mano nyiso ni pesa no, pesa te mokaw mar African Development Bank ni donjo economy. Mano nyiso ni sama donjo economy, Kenya Cement usonwa simiti kacha. Sama giuso simiti giloso profit. Sama giloso profit gindiko ji e tije. Jochumbe maloso ndara, sama gikelo chumbe gimbe gindiko ji, giyudo profit. Mane kaka economy odhi olosore mwa ushuru for the first time Kibaki nogole 320 billion motere 1.2 trillion. Yani the first time ma Kibaki nosolo ushuru mochopo 1.2 trillion. Uhuru Kenyatta kokawo telo, gowi en 1.2 trillion. Gi William Ruto. Gi William Ruto. Ing'eni Ruto koro ne en jalwedo, ne en jalwedo, ne en jalwedo. Ing'eni ok ing'eni iwacho ga ni the buck stops with the leader. Koro ing'eni jalweti en ng'ama ioro, en ng'ama ni idhi kacha ompi tim kama kama. Lakini kane osekawo from 1.2 trillion gidhi gibedo gi ndhadho mar hola. Giole ma higni 10 gowi ochopo 12 trillion, 11 trillion actually. Mano nyiso ni jogo noolo 6.8 trillion within period ma gibedo e telo ni. Mano nyiso ni giole to development mane gitimo miluongo ni Big Four agenda, giloso ndara moro miluongo ni expressway, moro matero ji airport ni. Lakini ne model mane gin go iluongo ni project finance model. Mano nyiso ni gidhi China to ginyiso jo China wan wadwaro ndara. Pesa dong China, jo China biro gi tinga tinga, mano margi, simiti margi, chuma margi. Koro nyiso niya, pesa mar Uhuru Kenyatta cha nok donjo economy. Nitiere iwacho ni jolony e weche mag uchumi biro lero ni ka hola ok rach. Kaka itiyo gi hola ni e gimoro manyalo koni ni oti kode marach kata oti kode e yo makare. E kindegi expressway miwacho ni oger tielo mar 2, mano mar sirkal no mar Jubilee. Tielo mokwongo kane pod winjruok nitie makare kod William Ruto kod jatende machon mano Uhuru Kenyatta. Hola ni bende kane okawe, ne oti kode e yo makare koso koro kinene kitiyo gi angolo mar siasa ema inyalo wacho ni ooyo. Hola ni kinde mane wantiere iye to notiyo. Ing'e ni e weche economy neno ndara ni wan waneno ndara nogere, mano gigero ndara. Lakini ka pesa no ok odonjo economy, mano ok economy. Mano ok economics. Pesa cha jo China ogero ndara kendo wacho ni ndalo Uhuru Kenyatta ndalo ne gigero almost 11,000 kilometers mag road donge. To gero ndara no nyiso ni pesa cha nodok China, ok odonjo economy. Mano nyiso ni odhi oketowa wabedo maonge pesa. Mano miyo kane Kenya Kwanza odonjo government, wayudo ka agulu onge pesa. Makata oyieyo mane agulu kacha cha odere nikech onge gimoro amora e iye kacha. Koro ing'e ni sama wayude no nyaka wachak from zero. Koro sama wachak from zero no nyaka jopiny understand. Mano nyiso ni economic model mane Ruto ema ne miyo oketo team ne machalo kaka David Ndii. But koro gima waseyo go jo Azimio ni sama owacho ni koro ngima tek, wanyiso jopiny ni ngima tek. Tuseng'iyo agenda mar Kenya Kwanza gi kuma gidhiye nikech sani king'iyo kaka Kenya Kwanza operate, onge budget ma gisetero. Budget itero dwe ma koro wadhiye ni. Dwe mar ma koro watero, ma 3.6 trillion budget. Budget man supplement budget, supplementary budget mano culture, kisheria wacho ni mano 20% mar operation budget mar the whole budget. Onge gima nyalo timo. Mano nyiso ni pod watiyo gi budget mar Uhuru Kenyatta. Koro seche mwatero budget nyiso ni nitie kaka plan kaka wadwa tero economy. But kineno ka sani economy iwacho ni sani fiscal deficit en 5.7%. Sani GDP en 4.8. Mano nyiso ni economy wasewe ni koro ok wakaw gowi, wase kalo gimoro mane onego bed ni koro wadonje bugo cha, koro ok wakuny bugo, wawe kunyo bugo, wawuok oko, koro wang'iyo kaka wadwa solo pesa. Koro gima waseyo go Azimio ni gin gi members ma jomoyier monego jood bura monego bed ni tero wechegi e od bura. Sama ngima ni malo, onego bed ni jogo biro gi policies e parliament. Kata gibiro gi legislative agenda kucho, nikech gino yier gi kucho mondo gilos chike kaka dwarore. To onge ng'ama osewuoyo wachne e parliament. Sama in inyiso japiny ni kauru sufuria uket e wiu, to ok unyisogi niya ni seche ma Kenya Kwanza wacho ni un umiyo mbolea, wa subsidize mbolea, wanyiso ni mbolea sani koro beche tin, ji koro mondo opur. Kuseneno ni koro mano ok dhi maber, ubiro gi alternative agenda. Wacho ni koro wan kaka wakelo policy matimore ma e gima wapango. Lakini gima wafwenyo ni mano ok en agenda midhi wach kacha. Kendo jogi ok dhi bedo piny ni gidhi wacho cost of living. Jogi dhi bedo piny dhi wacho wach IEBC kendo jogi seche ma koro ne ji oseyie ni Keynan owuok ni jogi dhi chako wacho gimiluongo ni wan ok wadhi wuoyo e parliament, gima gidwaro ni wan wadwa dhi oko, wadwa dhi chako gimiluongo ni wach nyaka koro BBI cha duoga duoga. Koro nyiso ni ok giriere tir kaka Nitiere dwarore. pach japiny e gini, twak madhi bedo kar ka, mano mapiyo kata biro Patrice. Pach japiny oyiene kopo ni gini idhi tim e parliament. Pach japiny nyaka luongi nikech nitie article 108 owacho ni iluongo ni public participation. Inyiso ni jopiny ibiro luong e parliament. Ng'ato ka ng'ato wacho pache. Pastors kata Yesu Watongeren biro gi joge, jomoko biro gi jogi, gimbe giwacho ni gitero gima iluongo ni memorandum, gima gindiko, giwacho ni wan mae gima wadwaro. Koro ok ochuno niya ni pach jopiny ni nyaka wadhi e ground kok wadhi yudo. Jopiny oyienegi ki katiba under article 108 e parliament, gimbe gikelo akela pachgi, ibiro luong-gi giwach wach ma gidwa wacho e weche mag cost of living. Patrice, Yes. japiny ni kanye gini, iwacho ni e chenro gi duto ka irango kaka iketogi kanyachiel, iwacho kanyo ni jo Azimio ka wacho ni gino ok odwa ni obed kacha e od bura kende, jopiny bende obede gi lwedo gimoro amora midwa wach ka. Japiny e kuom gik moko 7 kata 4 madito mantiere kar ka ma Azimio dwaro e twak ma koro sani dhi bedo kar ka. En chung' mare nitiere kar kanye? Odwaro lokruok e IEBC koso in korka kori? En pek mar ngima koso idhi nene gi e okang' machalo nade? Kwa ketogi in order of priority, to pek mar ngima kata bero uchumi en maduong'ie moloyo. To bende gilose kata pek mar ngima no sani kirango? Iyudo ka ahinya ahinya gidwa mondo gitiek e weche mag telo kapok gidhi e weche mag ochumi. Ma bende wan kaka jopiny waseyo gi e okang' mabor, nikech gima nyaka ging'e ni jopiny biro bedo gi freedom mana ka gin gi economic freedom. Kata kobedo ni telo nyalo bedo machal nade, to ka jopiny onge economic freedom, weche mag telo pod ok bi nyal losre. Omiyo wadwa ni wakwayo jok manie e twak mar bipartisan mar jo Azimio gi jo Kenya Kwanza ni giket ahinya ahinya pach jopiny mbele moloyo kaka giketo interest ma margi mar telo mbele. However, ni inyalo ng'iyo gi angolo machielo ni wacho ni ka telo ber to jopiny bende nyalo winjo maber. To kendo jo wagunda ne wacho ni telo kata ikete lwedo maberie moloyo, ka ok inyal keto gi tesre to mano telo ni e lwedo marach. Kadwa duoko osiepna miluongo ni Omulo e wach mar subsidies. Ing'e ni subsidy en pes jopiny ma jopiny ma sirikal amua ni kawo mondo ombek garama mar uchumi. Tiwacho ni jo kane Kenya Kwanza odonjo kacha no giyudo ka cartels ema gikawo pesa. Ang'o mane mono sirikal William Ruto kuom golo cartel oko kendo gitero gi doho ma makgi ma twegi kata gichulo fine mondo pesa ma gikawo ma excess no dong' mondo tine jopiny e okang' mopogore opogore. Waneno ka jogi ok giket interest wa mbele. Interest mar jopiny sani en pek mar ngima. Owadwa Momulo be nyocha osewacho sani ni sirikal kata Gachagua be nowacho ni kane gidonjo kacha ne giyudo ka oyieyini te nosetho, pesa ne onge. To sirikal mawacho ni oyieyini te nosetho ema ne okawo siling milion 802 odhi onyiewogo geche. Aya, kwawe mano giwacho ni nyocha ok gibi kwecho kaka ne Kenya Kwanza ne government mar Uhuru Kenyatta tam mar ariyo ne kwecho. To waseneno kweche maduong'ie moloyo molo sirikande te. Omiyo wan wakwa sirikal mar Kenya masani, William Ruto sani piny pek, jopiny hinyre. Subsidy no weng'iye ni cartels nyalo kawe. Ka cartels kawe ni wacho ni kiketo muma piny to itiekri gi cartels. Yangri ni dhi tieko gi cartels ti iduoko subsidies kwa mondo mbeknwa ngima. Ma be pesawa. Omiyo wadwa ni ma odhi mbele. Subsidies no odhi mbele mondo mbek ngimawa. E wach ni penjo ni bero uchumi mar Kenya inyalo ket e lwet ji 14 kende. En adier, swali no is very important. Gimomiyo swali no is very important en ni ahinya ahinya kiyudo kineno jok ma okete aput moyiedhi mar jo Azimio gi jo Kenya Kwanza, tin ne margi nigi lony e weche mag uchumi. Ng'enygi gin gi lony ahinya e weche mag chike. Nikech iyudo ka jok omiyo kipaumbele e weche mag IEBC gi weche mamoko gi. Yande kane yiero timore, Weche mag osuru nok en weche mag pek mar ngima nok en kaka wanene sani. Omiyo wanyalo neno ni jogi ne yande oketo osuru bedo malo nikech mane ne weche mag IEBC bedo malo nikech mane bane priority. But sani gik moko opogore, gik moko change. Yande aput moyiedhi manoket gi president mitelo gi David Ndii. David Ndii no as chairman nowacho ni Kenya, we are going in a very wrong direction. Omiyo wadwa neno ka leaders gi gikawo very seriously weche mag mbeko pek mar ngima. Kawuono aneno ka president temo yiero ng'ama biro bedo next CBK governor gi one member ma jok mane kaka Patrick Njoroge gi one member sani term gi are expiring. Waneno ka president is making very right choices. Oyiero jok maber. Waneno jok mane nitie economic planning e ginene mar Kibaki. Waneno Dr. Anyango ma sani ni IMF. Waneno ka sirikal sani nigi nia mar ndiko jok ma otiegre e yo makare mondo otere uchumi mbele. Omiyo watemo nyiso sirikal ni kata e twak mun go ni kik obed mana mar weche telo gi weche yiero. Sani circumstances osepogore, jopiny dwaro chiemo. To chiemo ok diwach ni wabiro rito mana ka IEBC otimre nade, osedhi maber. Omiyo wakwongo waketo gigi in priority. Sani wadwaro mbeko pek mar ngima. Ere kaka wabiro dhi mbele gi agenda no? To I can assure you, ngima kosedok piny, jok mabiro dhi ng'anyo onge. Ibiro many ji mang'eny to ok bi yudo. Gilure e yo machalo nade? Miyane mana listi mari ang'wen Mokwongo, madito monego girangi. Pek mar ngima. Mano en gima duong'ie moloyo. To mano nie bede mopogore opogore. Nitie school fee, nitie chiemo. Basic needs en chiemo, rwako gi school fee. Gi somo, I mean. Health be nitie. Waneno ka sirikal Kenya Kwanza dwa mbeko chudo mar NHIF. Ok watamre, en gima ber. To swali ma wan go ni siling 300 mibiro chulgo NHIF gi biro cover tuoche ma wabiro bedo go. Mano one. Secondly, mar ariyo, weche mag electoral justice. Jopiny ong'eyo very well ni kadipo ni weche mag yiero ok otayo makare, jopiny biro bedo gi ywak mapok nodwarone. To ok en mana ywak masani. 2027 wabiro dhi e yiero. Ere kaka wabiro tayo yiero no e yo ma ok bi kelo tulo? Waneno ka nwaseloso chike in 2017 e duond aput mane otelne gi Moses Kuria. Wach mane gidhi gitwak go kocha ema nomiyo koro kata yiero mar 2022 ni nokobedo gi tungni mang'eny. Ere kaka wabiro bero yiero mar Kenya ka? Mano nyaka wang'e. Bang' mano, weche mag ndiko ji tije. Wan gima wang'eyo sani, naneno e internet ni kidwa donjo e sirikal Kenya Kwanza, ing'e ang'eya ni chamge ibiro ndiki. Nikech sirikal yande chakre ni gikaw telo, gisendiko ahinya jok mawuok e kabila achiel. Ere kaka ginyalo miyo wan jo Kenya ma wachulo ushuru marom? Nyalo bedo ni jok moko chudo mang'eny to jok moko chudo matin, lakini wan te ji 51 million people, we are Kenyans. Ere kaka ginyalo assure wa as Kenyans ni bedo ni in gi nying mar Otieno, bedo ni in gi nying mar Marwa for Kurians, ibiro yudo telo kata inyalo ndiki e yo ma ok ong'i nyingi. Mano biro nyiso ni Kenya wuok e higni machon to biro e higni madhi mbele. Kamano. Aya, Omulo Junior, kirango chenro mag sirkal nitiere godo kod mago mag Azimio. Miya chenro magi ni gin to olugi e yo machalo nade ka twak ochopo. Mano emomiye pek to mano emonego luwe to nang'o monego opangre kamano kapok wakawo yueyo masani. Gima anyalo wacho, ing'e ni mokwongo kapok aduoko, ing'e ni wawach adieri nikech sama wacho ni wagore gi cartel, cartel to osegore go kendo president ing'e ni nigi tich matek nikech oseng'inyore gi jogi, lakini nitie institution moyienegi kaka auditor general, ing'e ni gimbe nyaka gitim audit ma ging'e ni pesa adi molal to jomage manokawe. Seche ma audit osetiek motimre maber, mwang'eyo list, wadhi gologi oko, wabo wacho ni Ojwang' in nicham pesa ma kama, ng'ane nicham mano, to wadhi bedo mbele mano. Dhawo no pok orumo. Mano to nyaka koro gima wan ng'iyo niya ni kata ipenjo mana ng'ama the first year, ng'ama odonjo e university e mbalariany mokwongo, ipenje ni economics mar iluongo ni i subsidize food consumption koso subsidize production, onge ng'ama nyalo subsidize consumption ni in imiyo ji pe igolo subsidy to subsidy ok kony jopiny. Nitie mana joma go kode ohala. Nyie neno ka nyoro nyoket jo millers okwedgi nikech gin gikawo bando. Gidwa uso ne jo Uganda, gin ging'iyo profit, ok ging'i jopiny. Koro miyo sani pur, sama jopiny puro, sama gipuro monyisi ni gipuro momigi mbolea, ma gipuro ma giyudo cham. Mano nyiso ni e Kenya ka, mbele ka, ngima dhi dok piny nikech chon gimomiyo ji ne beto kata puodho ji wacho ni kara koro ok opidh chae nikech cartels ne ng'eny ji kawo mogo bando gitero oko moko kano ji go biashara lakini mano gima sani Kenya Kwanza osetieko. Namba ariyo wan priority kacha cha kaka Kenya Kwanza nitie gik ma okete mesa nitie gima yie kode ma yie go jwang' manto aseneno to ing'e ni e Kenya ka nitie ripode mang'eny mosendiki ma gin oketgi mana e shelves gin gitimo mana buru ondikgi nitie Mzalendo Kibuja 2011 nondiko report mowacho ni kaka indiko ji e tije Kenya ka nikech ndiko tijni Ruto kobiro kode ndiko tijni nochakore ndalo Kenyatta obiro abira mos Moi odonjo telo ondiko jogi Kibaki obiro ondiko jogi Uhuru Kenyatta obiro ondiko nitie kata mana offices moko mikidhiye tiyudo ka dhok achiel ma ji wacho koro report ni mae agenda maduong' monego bed ni ng'iyo nikech sani kopo ni gini timore ma to anto sani anyalo nyiso kata mana president ni gima timore no to ok ber nikech jo Kenya kae ing'e ni ok onego bed ni nenore ni nitie kabila achiel ema koro indiko kumoro amora lakini sani mane gima opposition leader onego bed ni keto kaka agenda mokwongo nikech mbele ka nyiso ni kopo ni Muluya odhi oyudo telo idhi ndik mago kende midhi ndik e tich nyiso ni Ojwang' koyudo telo mbele ka odhi ndiko mana nyango gini e tich koro nyiso ni waketo bad precedence ni mbele kae kabila ka kabila kidonje te tin jodalau gi jothuru ema indiko lakini onego bed ni wang'iyo ni jo Kenya ka indiki kaluwore gi sombi kaluwore gi competence ma in go kaluwore gi talent ma in go ema onego bed ni iyudo tich. Mano agenda mokwongo. Mar ariyo cost of living to wan wasenyisogi ni wamiyogi plan wan okwayo Azimio ni gisomo e Kenya iluongo ni bottom up agenda marwa mar Kenya Kwanza ka giseyudo ni gisomo ma ging'iyo ni agenda mar Kenya Kwanza economic plan wacho nang'o gimbe gibi abia gi alternative ginyiswa ni gimbe giwuog oko ginyis jopiny ni wan wapururu gimoro timo ni ber ka gidwaro wach subsidy to gi convince gi president kata parliament ni subsidy ni ere kaka odhi konyo japiny cha ere kaka odhi yudo pesa. Namba adek nwawacho gimiluongo ni 2/3 gender mapok nwakalo cha wan wadwaro ni koro wariwre gi jo Azimio nikech gicha dwaro majority mondo okal wachno wadwaro ni mondo ji oriwre te super majority wayud super majority e parliament okal wachno. Mano bende apud ne dhi konyo mano apud no dhi konyo nikech mano gima mano onego bed ni gikonyo to mano agenda be wan be wadwa tero mbele kacha to agenda meku bende osechwalo negi nikech sani chal ka gima odhi twak mane gino ma Azimio ema koro ing'eyo wuoyo kacha wan ne waseyie ni ji wuoyo to iluongo gima iluongo ni talks before a talk mano emino ne wasewacho wach Kenan obiro kacha iluongo ni housekeeping mbele kacha gidhi keto weche gi e mesa wambe wadanyiso ni wan kaka Kenya Kwanza wambe mae ma wan gi e mesa wacho ni 2/3 agenda no wacho ni wambe ma nikech machen wuoyo ok ing'e ni onge kacha ok ni wan wadwa dhi winjo mana ni jo Azimio wacho ang'o kacha en wuoyo ni maru ni ma ok wanya timo ma teruru kama chielo maru ni ma ok wanya timo koro seche ma giyiere nitie gik ma important ma giyie madhi konyo jopiny mano e gima wadwaro gimoro amora agenda mo idhi ket e mesa madhi konyo japiny madhi kelo dongruok ne japiny madhi miyo japiny improve life ne mano agenda to agenda mar iluongo ni self interest ma ng'ato wacho ni koro wan wadwaro mani madhi konyo kaka ng'ato achiel mano to ok wadhi yie. Aya mak paro gi kanyo Omulo Junior kachiel koda Patrice Ajwang' wantiere godo e studio kinyi ma kawuono wamedo mana nono kendo wago tarubini weche mag ng'anyo kod twak gik ma gimeda miyo pek kendo kinyi ma kawuono wayawo ni line dwa thuolo mondo mi go simu ka in gi ote yor gi SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 yudwa e Facebook kacha bende pichni miketo kar kacha miwa pachi kotenore kod gigo ma jo mawelo mantie go kinyi ma kawuono bende golo paro mopogore opogore. Kaka ywe masani dakika osekalo kanyo 3 tok saa 4 mar okinyi koro ka wakaw ywe masani ka waduogo twak pod dhi nyime kik idhi mabor ma en Mbaka Oromo. Jiboost na 1,000,000 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1,000,000. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapili saa 8 mana e Ramogi TV. E Minwa, Agaltot, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial star 811 star 380 hash to get a Toti Jaber. Nyakoro jong waseduogo giwacho kanyo ni koro ka warango ote ma bende osebedo kacha ka wuoro warange aranga mos mos kama gintiere kar kanyo ni un to uwache nade mbui mar Facebook kacha ang' warangi kaachiel koda ka mbui machielo bende mar SMS kacha cha to uwache nade Sir Henry Ayora wacho ni ok en Baraton kendo nitiere e chenro achiel kachiel erokamano ahinya. Wacho kanyo ni jagodwa wacho ni nitiere kanyo jogi nyaka luw mana chik wan ema wahinyore baga kik wang'ni ratichwa nyaka jo-Kenya wayudi kaka jo-Kenya. Erokamano ahinya. Nitiere ote madonjo mana kar kae. Yes, ote gi medo mana chopo kar ka wasomo moko ma wayudo thuolo mar somo. Kata kamano bende madonjo e Facebook kanyo kod Ramogi Jwang' nitiere Boni Ouma owacho ni mano nyalore anyala konyowa ka waonge wan odwa ng'anyo mapiyo piyo mondo gigi orum. Odawa William wacho ni twak ema kare ngima maandamano ema duoko piny. Aya, nitie kanyo Steve Jalang'o wacho kanyo ni jogi onge gima dhi timo e wach ngima moidho. Instead gidhi loso kaka gin giwegi ginyalo yudo lemo kendo donjo e sirkal. Ket wang'u ubiro miya duoko. Paro nitiere kar kae, gin paro mabiro mopogore opogore. Moko bende wayudo thuolo mar rango. Kata kamano aparo ni pod wantiere kae kod Patrice Ajwang' kaachiel koda ka Omulo Junior. Wanono weche gi okinyi ma kawuono ka warango en twak kose en ang'o ma timore iye iye. Kama ne wachake kacha ma pod ne wadogi ka wantiere ka kod Omulo Junior kod Patrice Ajwang'. Omulo. Kenan mabende koro nosegolo oko e komiti mar ji abiriyo mag jo Kenya Kwanza. Nyaka sani koro onge. Kendo kwaneno kanyo jaod bura mabende koro ok okawo kare. Maneno jaod bura ma Suko. Mabende kinene kar kacha gino mantiere ma irango e kinde malach nyalo bedo ni en ang'o? En ang'o mane kelo pek mano mar golo Kenan kata weye? Siasa mantiere iye ka duond buche kaachiel koda ka rito demokrasia en achiel kuom dwaro bende mag jo Azimio mondo mi orang ni adieri dar kawuok e duond buche nyalo bedo ni opogore. Nyaka sani jo Kenya Kwanza nigi mor ni mar gino magiwacho en ni Duond bura kata riwruog siasa mar Kenya Kwanza ochiw luor ne mano duolno marango weche mag duond buche e pacho kae. En paro mane manyalo bedo ni nitie manyalo keto twak ma kamagi bende pod yud achiedh nade kinde mabiro? Ing'ene mokwongo, gima nyaka wang'e ni Kenya Kwanza onge lwedo ka. Wan onge ng'ama wanyiewo, onge ng'ama mako waywa gi tol ni nyaka join Kenya Kwanza. Sheria mar Kenya mano kal higa 2010, 2010 constitution, Article 36 mawacho ni nitie right mar association, inyalo wuok ka midhi iwuok gi ng'ato itim gik mitimo. Article 38 wacho iluongo ni political right. Jasiasa moro amora nigi political right monyiso nonyalo wuok ka modhi owuo gi chama moro kata odhi obed kamoro. Mano gitimo right gi kaka joka ting'eyo jo Jubilee kane gin e Kenya e Azimio, nikech Azimio en coalition of party. Coalition party ne giyudo noluokgi nikech gin ema gin namba 2 kuom joma ng'eny, nikech king'iyo Azimio party, ODM ema nigi members mang'eny, iluwo gi Jubilee. Jubilee nigi members 33. Mano nyiso ni gimbe gin gi dhogi giwito giyewo kata mana Wiper. Koro ka seche ma imiyo ji kombe to gin onge kombe ma giyudo. Ing'iyo kata mana komiti mar ji 7 ni neno ja Jubilee onge, jomowuok e Azimio kichako kwano Tienda Molo, Millie Odhiambo, joka te gin jo ODM, ja Wiper nitie achiel, jo Jubilee ok omi. Koro ka gin gi ywak gi nikech coalition agreement be wacho niya ng'ato endo kowinjo ni koro en gi ywak ne coalition gi nondiko maber ni kochopo dweche 6 bang' yiero, nyiso ni chama moro amora mane coalition oyiene wuok oko mar dhi gi jomoko. To wan onge kuma wasendikore gi Jubilee ni koro Jubilee odonjo ayanga e Kenya Kwanza. Jubilee gin gima gitimo ni gi support presidency mar William Ruto. Mano nyiso niya ni Kenya nyocha osedhi e yiero, Ruto osebedo president, koro ng'ato ang'ata nyaka ti kode. Koro seche mwaketo Keynan, joka winjo marach nikech gineno ni ma ne en ng'atgi, to en ng'atgi nikech koro gineno ni coalition agreement cha omake, omako jo Jubilee pod ni e bwogi, lakini joka to nyocha osewuok gin kuma gintie e Azimio ka gin mana gi chunygi, chuny iluongo ni gi tipo, lakini ringregi gi chunygi onge. Mano emino dhaw nitie Jubilee. Koro onge Kenya Kwanza onge, ok nyal interfere gi democracy mar party moro amora. Lakini gima be nyaka jogi tim ni seche ma koro giseyo jogi nyaka gitim amendment miluongo ni Political Parties Act ma 2011, nikech ing'e ni register of political party ok oyiene dictate ne chama ni koro wan odwa notim kama. En gin gi regulate, gitemo mana baru nikech chama ka chama nigi constitution margi. MPs moyierogi mokwongo, an asewacho maber, king'iyo chama mayierogi, obed ODM, obed jogi, jogi usoga ticket. Mano ok ariambo, mano ji mang'eyo nikech iluongo ni the highest bidder ema yudoga. Ng'ama nigi pesa mang'eny ema imiyo ticket. Sama isemiyo ma ng'ato onyiewo ticket, odhi e ground, oyuko ne ji jamna, seche mobiro kucho odhi manyo pesa nikech otiyo gi pesa mang'eny. Koro iyudo ni wan wayiero wakoche, wakoche kosedhi kucho ok gin loyal ne party. Gineno ni party ni nyocha oseyiera, otiyo kode kaka platform, odochi koro odhi manyo pesa. Seche mwamiyo jomoyier ticket, ok jomosiem gi luth, wamiyo ng'ato moyier gi jopiny mowuok piny kacha mong'e ni chama ni emoyiera, ng'ano dhi tiyo ne jopiny kaka dwarore, be ok onyal wuok e party ne modhi o support party moro. Koro jogi nyaka tim amendment mar Political Party Act, nikech anyalo wacho ka kendo ok en gima adier ni kata chama wa mar ANC nineno kaka nwa deal go Sosi, Mheshimiwa Ososi. Ososi kanowewa watero gini wachne court, waluorore court, waluorore court, itero wa tribunal, odhi kure tinyisowa ni a constitution wacho ni under article 38 MP ka MP nigi political right, kucho ma kia otimore Political Parties Act deyo gi kama. Koro ka giyie ni gidhi loko chikegi to ginyalo loko loka chike, lakini golo MP ni koro owuok ni mo odhi kocha bedo matek. Koro ing'e ni chikegi ema bagowa, nikech chik wacho ni kidhi iriwori gi party moro kata idhi mosori gi opponent, mano nyiso ni ichalo ng'ama advance, ichalo ng'ama uso sera mar party cha. Koro nyiso ni sheria wacho ni ichalo ng'ama ose resign, onego bed ni resign igoili oko idok ni ir jopiny. Lakini sheria no be wacho ni article 38 wacho ni in gi political right, in be inyalo wuok midhi kuma chielo cha. Koro ka jogi nyalo timo amendment, ginyalo konyo ji te kata ginyalo konyo Kenya Kwanza, ok en mana Azimio kende. Ma wuoyo be onego bed ni odhi wache, gilos kaka sheria nyalo timore mondo mbele ka. Ok en Azimio kende kata ODM madhi hinyore, parties moko be biro hinyore mondo wayie ni MPs obed e chama chama moyiere no kok odwar chama no to dok ne jopiny jopiny odhi oyier kendo mondo oduog e parliament. Erokamano ahinya Patrice, nitiere Yes. mano wacho ni chikegi nyalo bedo ni loko. Chikegi kiloso mondo mi oganda bende obede kod iwacho ni duond bura ka duond bura owach ni nikech yiero ne en mana ma higa mokalo, higa mabiro pod nitie. Achiedh nade moko nowuok bende e yiero mokalo mano ma higa mar 2017. Nyaka sani ineno ka gima gima notimore kocha e gima pod timore sani. Jok madhi mosore komachielo iwacho ni magi andhoga. Jok mamoko gi bende nitiere oko. Mondo olosgi, oganda obi e yo machalo nade. Bende nitie chieng' moro mabiro winjo ni adieri e chike ma kamagi. Jo Kenya Kwanza kod jo Azimio oriwore e od bura kendo okalo chik manyalo konyo oganda. Gima jopiny onego ng'e mokwongo ni duond buche mag siasa en gino ma demokrasia opuodho e kaka gin ginyalo engage the government. Ka dipo ni in japiny kendi in gi dwaroni, onge kaka sirikal nyalo winji in ng'at achiel unless in gi structure machalo kaka ichalo institutions. In ng'ama nyinge duong' chalo institution. Emomiyo iyudo ka sirikal ne nyalo negotiate gi Raila, sirikal nyalo negotiate gi jogo machalo Mandela gi mamoko. Omiyo duond buche miyo koro wawuokie neo-patrimonialism, wawuoke ng'iyo ng'ato kaka ng'at achiel to koro wang'iyo ideologies. Koro parties gi miyo koro jopiny bedo ga ideologies kendo ging'eyo gigo ma gigorene. Gima jaka jopiny ng'e ni wach negotiating gi the government kata the government MPs negotiating gi jo opposition ok en gino manochako sani. To waneno ka e chik mo e sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga under BBI ndalo mane pod gimanyo BBI gin giwegi ne giloko chik mondo parties manie opposition oyud yot ka negotiate gi the government despite position mane gin go. Emomiyo niyudo ka ndalo moko ne giwacho ka gin Kisumu kacha ni ODM ne onge kaka nyalo tiyo gi Jubilee kane chikno nokoloyo, otherwise then unconstitutional. Mano alone noyawo Pandora's box mar ng'ata ng'ata manie party machielo associate gi parties manie government kata parties mamoko. Gima nyaka kendo jopiny ng'e ni interest mag parties gi interest mag jopiny mag a leader jatelo opogore. Omiyo ok inyal tamo ng'ato, ok wabi chopo kamoro ma koro wawacho ni ng'ato osetamre ni ok bi engage the government kata ok bi engage other parties. Nikech wan we are human beings. To kaka dhano onge kaka wanyalo police kata wanyalo keto koro e katiba kata chike ni dhano onge kaka ok inyal timo gik mamoko nikech magi gik manie chunjewa kendo gin dwachwa to dwachwa gi e rights ma koro obedo enshrined e constitution wa. Omiyo ok apar kipacha ni wachop kamoro ma wabro keto chik mabro rito gik ma dhi mbele, gima bro miyo warito institutions machalo kaka political parties sana sana e Africa ka en watimo primaries kaka wadwa Mulo nosewacho e yo makare ma ka primaries oserumo onge ng'ama neno need to decamp odhi e party machielo. To ka dibed ni e otiko ni ne yude e yo ma tekie moloyo ma joma ne nie party machielo noketi tresre mi iyudo otiko ni e yo mopogore, onge loyalty mibiro bedo go gi party ni. Omiyo shida mibedo go en shida mar primaries. Wanyalo piny Uingereza kata piny US, iyudo ka onge chieng' ma ja Democrat nyalo vote gi ja Republican nikech sama gidhi e yiero mar primaries en yiero maler maonge ng'ama nigi ng'ur moro amora. To kata ka ng'ur nitie, gin gi yore ma ginyalo resolve ng'ur ma party as a institution dong' kaka en. Kenya waka on the other hand, iyudo ka ji nigi ng'ur mopogore opogore to ndalo siasa kata ndalo primaries iwacho ni ibiro ng'eyo difference between party gi party owners. Omiyo kidhi yudo otiko kata idhi manyo otiko, ji chandre e yo matekie moloyo. Omiyo mano en challenge mwa throw to political parties ni sama koro utimo yiero mopogore opogore especially e kidienje mapiny, make sure ni yiero go gilerie moloyo nikech ok ibi ng'eyo chieng' ma jok miyiero marach biro ndhogi. Weuru dwach jopiny odhi mbele ma koro wang'eyo ni suppose ni iwuok from let's say UDA In gi ideology machal kama. Kiwuok from ODM, in gi ideology machal kama. Otherwise, ok wanyal position ourselves ni wawacho ni at the end of the day, sani ka yiero osetimre, wawacho ni jok modi camp to other parties gin andhoga, to e sam yiero manie political parties mwalo, to nok watimo peksen moromo. Onego watim peksen moromo mondo wang'e ni magi jok machal kama to magi jok machal kama. Let me give an instance. Nitie jok moko manoyier gi duond buch Jubilee in 2017. Achiel kuomgi chalo Murkomen. Yande kane sirikal ne gibalo, Uhuru Kenyatta gi William Ruto nobalo, ne nitie jok manochung' gi Jubilee, position mar Jubilee, Mithika Linturi gini, Murkomen, mano ok waneno wasiwasi. Ng'eny mane jok manowuok kocha kendo noluwowa koni, ma bende ndalogo ema ne wade wa raise this issue nikech koro wawacho ni wan very honest gi this conversation. Ne waneno ka jok manobiro koni ng'enygi noyudo otiko e yo mok owinjore kata yo mane ng'ur nitie. Omiyo wawe ng'iyo gini ni sa yiero to koro wadino itwa kendo wawimo wang'wa ne gima very important. Watimuru primaries e yo maler kendo wayieruru jotelo maler mondo bang' mano onge andhoga mabiro betie. Nitie chenro gi mag good faith kata jok moko biro gi bad faith e twak kata paro moro ma ok ni kare. Omulo ma en gimoro ma osebed kata kiwacho. Wawinjo kanyo ka jaod bura mano mar Rarieda, mano Otiende Amolo, osewacho kanyo ni kweth mar Kenya Kwanza nochopo kacha ka onge kod paro mar bedo e twak ma kama, nomiyo koro twak ma kamano ne ong'uki. Nimar gigo mane gidwaro nok ochop kare. Sani koro ero osewach ni ochopo e yo makare. Dipo ni waneno chenro machielo ma gik manotimore higa mar 2017 dhi bedo kacha kanuore. Handshake nochopo, kendo handshake nochopo ma orumo. Oganda nowacho ni ne ok oketgi kacha, ne ok onywandgi e twak ma kamano, ne gionge. Gino mane onego bed ni gilose kacha tok handshake ne ok omake, BBI ero ne okethi. Mano manoting'o weche gi mag yiero kata electoral injustice. Po ni ochopo e twak kama koro entiere sani, idhi mule, to ka omule, bende onyalo golonwa chiedh nade ma yiero ka yiero ni nitiere gik mopogore opogore. Ang'eyo maber ni iparo gigo mane nitiere e BBI, gin moko bende mane osiro jatendi machon mano mar duond bura ne wacho ni en gik moko e iye kanyo ma ok osir. Kata kamano ne ochung', kendo kane ochunge, gik mantiere kacha mane becho kata mane nyalo bedo ni samoro jotelo moko ne ok oyie godo. En kinde machielo ma oganda moko nyalo bedo gi paro mar chiere e twak ma kama. To odhi tero oganda kama chalo nade mondo mi tok yiero manyien kik wabed e Ramogi TV ka kendo ka wago mbaka machal gi mae mano bende nogo e higni mokalo. Ing'eyo wan gima nyisi Cleophas ni e mesa kacha jo Kenya Kwanza obiro gi chuny maler. Mano miyo ne gigolo Kenan kane weche owuok marach. To gima timore ni jood bura moyier gionge chuny maler. Ji odhi kacha gi interest. Mano e gima rach gi MPs te. Obed mar Azimio, obed mar Kenya Kwanza. Ok ging'i jopiny. Gi sani ipani sani kwakelo gimiluongo ni BBI. Be wan gi pesa mar mwadhi timo go that BBI. Emiyo Ruto nowacho niya, gik mwadhi wacho te watere parliament. Ka nitie parliamentary amendments, watime mana e parliament. Seche miwena nowacho ni nitie gik moko maber handshake. Ing'e ni kata mana handshake kanotimore, ji nok ong'e ni BBI dhi biro. Ji nomosore. Ji nowang'e ni ka ji osemosore to wach norumo. Rumo kamano koro ji iluongo ni brother, brother. Mano wach norumo. Wan ok wang'e ni gini dhi nyuolo BBI. To gima wang'eyo kendo nawacho kae maber, Jakom owacho ni en ok odwar handshake. Ruto be owacho ni ok odwar handshake. Nikech handshake osewache marach. Ing'e ni josiasa riek. Ng'ato kowinje to Ing'e ni neno gik maricho. Josiasa riek, josiasa riek. Mano emiyo watimo political science. Nikech ing'eyo jasiasa ing'iyo ni gimane mok dhi chwanyo japiny, gimane midhi bembeleza go. Ochalo kanisa. Kanisa ing'e ni pastor nyalo madho divai to un udhi kech kacha onge, un ok uriwori gi Yesu. To mano nyiso niya, u believe to ni iwacho ni owacho adieri. Josiasa riek. Koro gibiro gibilo ni bipartisan. Bipartisan ok ing'iye e dictionary. Another word mar bipartisan iluongo ni cooperation. Mano nyiso ni wa cooperate, wadwa wuoyo, wadwa tiekore. Koro tiekruokni ok nyis ni koro ji dhi mosore e lwedo. Ji timo niya, apis wadhi keto kacha mar opposition leader. Udonjo e yo mayom. Ing'e ni onge gimoro miwacho ni koro idwa donjo ni wa appoint ng'ane. Koro wawacho ni wasemiyo office mar opposition, lakini jomoko be pod dhi ywak ni ing'e ni watu wadong' oko. Iterowa kanye? Ibo yudo ka jomoko be dhi yiero ambassadors. Jomoko idhi mi tije moko kanyo ero. Mano kaka siasa ringo. Koro seche ma jomoyier, jood bura oyier ni gidwa timo gima gitimo mariek ma biro konyo jopiny, nyaka gibed gi chuny maler ma ging'e ni gikonyo jopiny. Weche mag electoral justice waseywak from 1997. Lakini wiwa wil Ni seche ma wan wagoyo referee nikech kata mana sama ji tugo ok adwa luongo team matugo nikech abiro chwanyou nikech nitie jo Arsenal ka jo gin ok adwa chwanyo ng'ato. Lakini seche ma ji tugo team ni koloyo gi celebrate. Team molocha nyaka igi wang' gi referee. Dong nyaka ging'i giwacho ni wadhi e ginene Yeah. Yeah. Ok gimoso referee mano en natural. Mano nyiso ni koro referee kaka jo IEBC gin joma sani siasa mar Kenya kaka an aseng'iye kaka Omulo Juno ok awach kaka Kenya Kwanza. An asepimo kendo asesomo from 1992. Siasa ma Kenya ka en gima ipango, en gima ichorone. Nikech iwacho ni siasa ikawo gi thuon. Koro kikawe gi thuon, jomoko ni jakom en osebedo ni en ogore ne liberation, osegore ne iluongo ni reforms. Ose reform mogolo gima iluongo ni ECK, okele kia IEBC, oduogo moduogo IEBC. IEC, omochako oduogo ka. Koro kik wiwa wil, ndalo mane Marago wacho ni ji dok e yiero, jakom nodhi e handshake wiye owil gi Chebukati. Ing'e ni wasewacho ni ok ginyal dok e yiero nikech Chebukati mane problem. Wan waduogo wabedo e BBI, wiwa owil gi Chebukati. Chebukati kare wawinjo kare en en e kom. Kare ne ka ne wan jakom gino concentrate wach Chebukati, Chebukati nok obedo chairman. Do wadhi e yiero gi ng'ama chielo. Samoro an mana abedo kata chairman mar IEBC. Mbele ka sani wan wasechako wach weche moko wiwa owil gi wach reforms ma wadwaro mar IEBC cha. An gima aneno ni seche mwatero reform nikech wadwaro representation mag wawere gimoro ma jakom biro ni wadwa devolve. Ing'e ni sama iwacho ni wadwa tero IEBC ni Homa Bay dhi lando result ne gi IEBC cha. Ing'e ni mano kendo wadhi kelo koko mang'eny nikech ng'ama onyisi ni udhi control counties moko. Region ka region ji nigi ukabila. Ng'ato biro jo central biro kwalo kura kaka gidwaro. Ji, in fact mano kema ji dhi kwalo kura moyo kata mana IEBC ma koro duong' ni. Koro gima wang'e ka ni joma watero kuchocho. Kik water joma chalo Cherera, an akia gimiyo wa fight ne Cherera. Cherera gi nodhi onindo e class kacha. An asewacho kabisa. In kusetero un utero mon, uter joma chalo kaka for example nukaw kata ma deni jomoko matindo tindo ma wigi richo gi. Ema dobet kacha. Dina gima cha dine tel ikawo. Lakini sema isekawo mon moko utero kacha cha to udwa chako ywak. Nyaka waket joma tek e IEBC kacha ko wacho ni wadwaro telo. Ma Omulo, serious. Kanyo ang'e ni kae wan gi joma opogore opogore. Ang'eyo. Wan gi joma minewa maneno ka tiwacho ni mondo mi iyud lemo mari e IEBC, iyude by merit. Lony mari Lony ema no keti kendo kar ber, kanyo. lony Kendo no ka ng'ama kendo miyo ber. yude to koro chako biro Kendo igoyo iwacho dwa an mar joma gima chwo ang'eyo kende. na respect mine kabisa kendo mine joma wahero kabisa kendo gin man gi nyuolowa. Lakini ji ok chalre, ji opogore. Nitie joma muol, nitie joma kwiny. Inyalo somo to ionge pachi maber. Nitie ng'ama ok osomo, wiye bith. Ing'eyo, nyaka ing'i tactics gi opportunities ma ng'ato nigo. Iluongo ni talents mag ng'ato. Koro iro Koro higani wan nikech gima koro kar wadwaro- kae omulo. Gima wadwaro ni joka. Kata kama oganda chomo nikech mano bende point ma Azimio bende kelo. E kindegi ema iyudo ni yiero mag commissioners manyien mag IEBC ma nyaka sani onge apisi. Ma en referee. Gino ma Azimio wacho ok unyal bedo jogo ma ginyo tugo kaka jo Kenya Kwanza to un machako da yiero jogo ma timo nade ng'ama bedo IEBC ng'ama bedo IEBC kaka Gima ne gitimo maber ne en chungo panel kaka nikech kaka nodhi cha macha nosedhi to ka ji ng'e chungo panel e chungo panel no ne ber lakini sani kik chak ng'ato wiye chak wil ing'e ni gima diera gi jo Azimio ni sama koro ji odhi obet kacha cha wigi gidhi wil gi jogi ibiro chako wacho wach BBI kata gik moko mopogore agenda moko onego bed ni ung'iyo go mbele ng'e ni nyaka wang'i mbele kech ineno kata king'iyo system kaka siasa nochako ringo 1997 kaka wago siasa kaka jo Azimio osebedo kago siasa opogore ni neno kaka Onchari ondiko buk ka owacho kaka koko ne ng'eny tallying center campaign secretariat mar Jakom dhawo ng'eny majan koyuk kacha cha jamna koyuki ji lalgo ji oso ofuko ji oringo koro en jomoko nyise ni in kik idhi kacha joka be kik ine en onge kata time mar dhi bedo gi joka ing'eyo sama in gi team an anyalo nyiso ni kwan serious ni ji dwaro loch kata onagi Luo land dwaro loch nyaka koro wamiyo opportunity ne joma tindo wadwaro joma tindo ma wigi richo manyalo nyiso jakom ni kato rach kato ber kik wabed gi jodongo moko ma gin gisebet gikawo opportunity gin gisiko miliero koti gin be gin gigo ohala ging'e ni seche milus gin be giyudo profit wabede gi jomoko matindo mane bende Ruto ne riek Ruto nokawo joma tindo joma chalo Itumbi kiang'o jomoko mong'e gima gitimo ok okawo jodongo keto piny jodongo ne nie campaign Lakini vijende mokawo kacha ni un tima tima oket gi tesre ma campaign secretariat odich ma kokiti tiweyi iwe tich macha en contract mindiko. Koro ing'e ni sama ikawo ji moko mawalo ok gin giketi ni ani jakom ing'e ni gini isekawo wan gi deep state wan gang'o to joka to wuondo ji yuko jamna ji ringo kaso ka giseba giseweyo sani koro ji ne dhi e street e maandamano ji dhi e ng'anyo gin king'iyo areas gi onge ng'ama dhi e ng'anyo onge ng'ama dino ndara gin tijgi ni gin gi sama jakom go press conference gin kanyo ning'e ni mae deputy mae running mate. Koro wabeduru serious, wakaw joma tindo, jomosomo, jomong'e gima dwaro, joma aggressive. Seche ma wadwaro kawo telo mbele ka wapang tich ji bo wuog oko kik ing'e ni nitie agok moro mwagoga pile niya ah gini wasekawo koro ji ok dhi go kura. Ji nyaka bed ni wang'e ni nitie mit mar telo. Sani joluo nyaka ng'e ni mit mar telo. Uneno kaka jo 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 chak nokawo telo, ineno kaka koro gindiko. Mano nyiso ni mit mar telo. Ni ineno ka jo rabuon ka nokawo telo, ineno kaka ni gindiko mit mar kawo telo. Koro wan be nyaka wang'e ni kwadware, wabed serious. Aya. Mit mar kawo telo. Yes. Wacho nitie miluma, nitiere wich wil madonjo ga e kinde ma gigi te chako timore. Patrice, wich wil ponono nodonjo kane BBI nobiro ma oganda wigi owil gi gino mane gidwaro tok mosruok mar Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. Ka ponono nitie winjruok madhi bedo e kinde ma twak dhi bedo kar ka ma ng'anyo bedo monego bed kawuono osechungi. Ka koro ng'anyo ma kamae osechungi ma koro waneno kindegi ka oganda biro odhi chalo nade? Nimar mane kama dhi kelowa e gimoro mwawacho ni winjruok mar tiyo kanyachiel to oganda wigi wil gi gino mane gimanyo madito mantiere e gik mamokogo. Ing'e ni jakom wachoga ni kidwaro yudo solution ne shida ikuongo ipenjori ni koth nochako goya kanye. Kawuono kane biro e twak kawuono kanaparora napenjo natemo penjora ni ne wachopo ka nade kendo ne wachopo ka nang'o. Iyudo ka ng'enyne ok wasebedo gi nia mar loyo loch maduong', wasebedo mana gi nia mar loyo vita matindo tindo mwagoyo gi sirikal. Mokwongo iyudo ka 2017 yande kane Raila odhi omosre gi migosi Uhuru Kenyatta, nomosre gi migosi Uhuru Kenyatta nikech nodwaro kelo kek e piny ka. To ahinya ahinya kane ineno statement mane golo gi Uhuru Kenyatta, ne nitie gigo mane gidwaro ni mondo giloki mondo otimre nade, ok ter oter pinywa mbele nikech yande gik moko nitie ma hinyo pinywa, omiyo yiero ka yiero ji nyaka dhaw. Gima ne ok ging'eyo kendo strategy mane ok gibedo go ni ere kaka wan bende ka wadhi e yiero mabiro, wadhi e yiero mabiro ka referee en ng'ama either en ni korwa kata en impartial. Magi gik mane jo NASA at the time wigi nowilgo. Gima ne giduogo gidhi gitilia maanani ne en telo gi gigo duto te mabiro gi telo kaka security, geche gi pesa. Yande kane wadhi e 2022 elections, no Kenya ka nobedo gi the highest voter apathy. Ne nitie jok mang'enyie moloyo mane ok ogo kura kata moloyo yiero mokalo. Nang'o? Mobilization ne onge. To ahinya ahinya jodalawa, iyudo ka Homa Bay kende, jo atama ji jogo kura madhi mana 300,000 nokowuok modhi ogo kura nikech ne gin gi ng'ur mopogore opogore ahinya ahinya kit katenore gi gige gik ma motenore gi nomination. Omiyo kik wabed jok ma yiero ka yiero wabiro kendo koro wawacho the same thing after elections. Kata kobedo ni ng'ato popular manade, kata in the US iyudo ka nitie jok moko ma primaries giyombo kata mana gi 90%. To gimomiyo nitie voter confidence in the US en ni jogi nomiyo opportunity mondo giyier ng'ama biro ting'o bandera margi kadhi e yiero mar elections. Mano ok timre Kenya ka. Kata kobedo ni jok moko ok time, kata mana jo UDA ok time, ANC ok time, to wan ahinya ahinya nikech wan wa, king'iyo manifesto mar ODM en ni wagore ne electoral justice. To electoral and social democracy, wagore ne social democracy. But social democracy kaka ideology marwa ok nyal bedo ka wan ok wa preach. Ok de ka koro Mackenzie gimomiyo koro sani wakete tesre en ni onyiso jopiny ni kik uchiem to en odiochieng' ariyo e wik kende ma ok ochiem. Omiyo ji tho to kendo iyiko. Omiyo mano wach malit ahinya. To e siasa ka mane gik matimore, iyudo ka kinde ka kinde wawacho the same thing nikech komiwa opportunity mondo walos wachni, wiwa wil mondo wadhi e weche moko ma mag oyuma. Ahinya ahinya mag oyuma to kendo wiwa wil. Kaso bang' mano bang' yiero 2027 koro wabiro ywago the same thing. Emomiyo jo Wagunda nowacho ni the more things continue to develop, the more they remain the same. Kaka gik moko medre dhi mbele e kaka gimedo bedo mana kaka gintie. Gik ma wagore ne kawuono gi e gik mane wagore ne 2013, e gik mane wagore ne 2017. Reforms mane watimo in 2017 ema nomiyo yiero ne yiero mar 2017 nogo loko. Omiyo why we can see some progress. But kinde ka kinde ma ok wasebedo piny mondo wabed focus gi reforms, ok onge gima osetimore. We are still back to square one. Leave alone that, to the political class, e weche mag economy, kaka owadwa nosewacho, nitie ripode ma mopogore opogore ma ka obedo implemented wanyalo solve problems manie Kenya ka te. Kenya ka te in 1995, jo Kenya nobedo surprise ni President Moi no noketo aput moyiedhi mondo ong'i weche mag cultism ma sani wagore nego Kenya ka sani. Omiyo dobedo implemented de koro onge weche mag economy. Nitie reports mok inyal tieko. Wan nitie jolony ma bende osegolo Kenya e okang' ma chalo kumoro to odhi kuonde machielo e pinje maoko. Jogi ong'eyo ni Kenya kiyudo jatich ma motiegre maber mowuok Kenya, mae ng'at mabiro tiyo maberie moloyo ji te, nikech wan jok manigi maino kendo watiyo gi chunywa te. Ere gimomiyo e ta weche mag siasa kendo weche mag sirikal emomiyo gik moko rochore? Omiyo it is time mondo sirikal obed piny kendo ogo darubin. Nyocha waneno ka president o bypass Tonje rules mane jo ji wacho ni ng'at moro amora mane wuok e kabila mar Luo nok onego bed major general. Nwaneno komiyowa major general. Let us see progress from there. Let us see progress in the sense that wadwaro neno jok ma nigi tiegruok kendo olony e weche mamoko yudo kombe kendo imiyogi opportunity mondo gi ger Kenya, moloyo miyo jok ma iyudo ka sombgi is in question. To kata ka somo is in question, wayudo ka kata kuma ne gitiye ne gin gi ng'ur maliche moloyo. To magi e jok ma watimore nade wamiyo telo. Omiyo ok onego bed ni every election cycle we talk about this. Wabedo gi wabedo jok ma koro we can't learn. Nyocha aput moyiedhi nowuok e parliament mar Kenya ka nyocha odhi Rwanda, Kigali, kendo swali mane gidhi gipenjo Kigali en ni ere kaka wanyalo keto city wa ma Nairobi obedie malerie moloyo cities te. Jo Kigali no nobwogowa with the answers. Ne giwacho ni ka kidwaro ni city obed maler, kauru ywech to kauru wheelbarrow nukawo ukawo uchafu tutero kumutere. How is that difficult to implement? Ere gimomiyo as at now pod wanyalo ywago ywag sani koth chwe ni drainage is a problem in Kenya? Ere gimomiyo sani pod wanyalo wacho ni mogo is a problem, to sani keyo marwa mar oduma duong'ie moloyo kata ndalo moko mane oro nitiere e piny mar Kenya ka? Ere gimomiyo pod waywagre ne gik mane onego bed ni wasegore negi chien kuchacha? Omiyo sirikal gi wan jo ahinya ahinya onagi onego wamigi example, especially the lowest county government. Nitie ging'e ni gima jopiny be wigi wil ni sirikal ni mashinani. Nitie MCAs, mano is the lowest level of government. Nitie MCAs mudhi uyiero kacha, to MCAs tinde through governors miyo ji bursary. Nitie MCA moro mawuok Gwasi South iluongo ni Nyakwar Mabende. An nyocha aneno kotiyo maber in the sense that otero nyinge mar jok madwaro bursaries to en omiyogi in full. Mano nyiso ni jopiny nigi sirikal within them. To ere gimomiyo counties magwa ema felie moloyo kata national government? Iyudo ka county government odhi onyiewo gate mar 1 million, county government odhi onyiewo chai mar 70,000. Wan kaka onagi, ka wan gadier ni wapigania social democracy, counties ma magwa onego tiye maber moloyo, nikech ka weche chiemo to wan weche niang' gi sukari ma sani chando Kenya wuok kanye? Western gi Nyanza. To king'iyo counties magwa, ing'e ni agriculture is a devolved unit. Ing'e ni kata sani am at pains ni pod waneno ni governor nyaka dhi rom gi rais mondo, let's say, Sony Sugar function, ni governor nyaka rom gi rais e Mumias function. En gi agricultural sector onego gi empower jopur mondo those factories of function. Omiyo as a people kendo kaka onagi, wagouru darubini, wauru keto national government tesre, nikech at the end of the day ok gibi servie moloyo. county government. Erokamano ahinya. Wang'e ni ote thoth kendo ote medo mana donjo kar ka. Ang' asomo ote madonjo e SMS gi mago bende madonjo kacha e Facebook marwa mar Ramogi TV. Omulo Junior nitie ote ma oorni kar ka. Nitiere ote ma oor ne Patrice Ajwang'. Yes. Wadwa ni ka waduogo wasom gi achiel kachiel mondo mi wang'e ni wachomo kama chalo nade. Ote mag Facebook mano ka wantiere kar kanyo. Omoro Francis, sirkal biro tiyo maber ka waketo ng'anyo. Giluoro maandamano. Omulo. Ang' ang' iduoke Francis Omoro Francis. Stevens KE. Ng'anyo gi twak, nywand yote gidhi mbele. Wach ka gidhi tero gitimre kamano. Ote machielo mantiere kar kanyo ang' wayud gi bende ka wadhi kanyo Okinyo Chogo. Nyiso Omulo ni giyie lok giwek luoro ng'anyo. Owacho ni kendo ginyis jatendgi ni owe kero belo mathoth. Aya, ote ni ochopo Okinyo. Omulo winje. Charlie Agwaro wacho kanyo ni mbaka oromo Ramogi TV. Wacho ni Kenya Run maonge chik emomiyo ok wanyal yudo ratichwa. Wacho ni wadigni wadwa ni oyaw server. To server ni wakia ni Ruto ema nigi server koso server ni ni oko. Ma Charlie Agwaro kani Nyarongi. Erokamano jogo waneno kani Suna. Okinyo Chogo ero mare nitiere kar kanyo. Medo kanyo ni twak go to osegore e Lwanda. Jok mawinjo matek gin jopiny. Nitiere ote mogik kar kanyo mar Okoth Lost Poet Wycliffe. Owacho kanyo ni yaye ng'ato nyocha obiro e twagni machiegni ka. Owacho ni notuo ni ok odwar ng'ama keto sirkal tesre. Fwara ne uru giriwre gi Patrice Ajwang'. Aya, mago jok mantiere kar kae, ote go donjo mana kae kaka iyudo gi kanyo. Patrice Ajwang' kaachiel koda ka Omulo Junior. Omulo Junior, nitiere ote modonjo kar kae SMS line. Owacho kanyo ni Omulo Junior owuoyo marach ewi joma mine. Ondike kaka gi kizungu. Owacho kanyo ni can he apologize. Mano nitie kar kanyo, ong'eyo ni iselero wachni. Owacho ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mare mar chopo e lemo moro amora. Ok okonowa nyinge kar ka. Ng'ama ng'achielo dhi wacho ni Omulo Junior ochop aya owacho kanyo Omulo Junior mondo odhi omed ane puonjore wechegi mag siasa. Komondo mondo mi omany ane Orengo gavana mondo mi gitwag ane kanyachiel. Ramogi TV penja ane uru Omulo ja Kenya Kwanza niya gimanyonwa tije e pinje ma oko nang'o to tijego bende ni mana Kenya ka ka gikelo welo mang'eny matimogi. Jo Kenya maonge tije moko riek kendo ong'eyo tijego moloyo welogo. Example, iwacho ni dhi ol Karia ine wainde miadi man kanyo. Kae to idhi ane Kibos mantiere e piny Luo. Inene ni waindi ni kuno maromo nade. To jo Kenya machulo tax gi to onge tich. Ma Aquinas Oliech ka an Mombasa. Erokamano ahinya. Dak ane ane ka uwuoyo e weche mopogore opogore mago motenore kod jogo man Ndhiwa. Sidi mar Ndhiwa. Kono nang'o timore Ndhiwa? Ang' walose. Keta keta Ramogi TV kar ka. Omulo, achak kodi. Ote gi ang'e ni iseyudo gi kanyo modonjo kata masomo mowuok SMS kae mara 2 3 6 0 0. Paro ma intiere godo ang'e ni koromo kanyo gi dakika 50 to ang' waloro twak okinyi ma kawuono. Jawinjo moro wacho ni waluoro ni sirkal oluoro. Sirkal ok oluoro ng'anyo. Ng'anyo ing'e ni as much as noyiene ng'ato ratiro e katiba ni mondo odhi itim ng'anyo, ok ratiro mari no ok oyieni mar hinyo ratich ng'at machielo. Iyudo ni ng'ato uso alot, ng'ato uso rechne kamoro to odhi ohinye, en be ing'e ni odwaro chiemo. Ok onego ng'anyo ka en ng'anyo moro maber ma ji wer, ji wuok, ji wuotho ma onge ng'ama omul, onge tear gas mogo, mano e ng'anyo maber. Lakini ng'anyo ma koro jomahundu bodonje, ing'e nitie joma beyo gi joma richo. Koro sirikal temo mana ng'iyo ni kik ok gidwa ni ji otho, ok gidwa ni gik moko okethre, gige ji okethi. Mano emomiyo sirikal nyaka koro bed abeda piny, gimiluongo ni reasoning. Wabedo ni wan wadwaro ni gima sirikal Kenya duong' mohewo ng'ato achiel. Namba 2, ing'e ni weche mag tije, ing'e ni economy sama olosi mobiro malo, gimiluongo ni industrialization, nikech kisomo bottom up agenda mar Kenya Kwanza, owacho maber housing projects kaka nyochake ne ineno ka igero ute iyudo ni mondo jomoko machalo kaka ni e slum areas ka koro yude thuolo mar bedo gi ot ichule yo matin, lakini ok ng'iye side no. Odno sama igere kama igere no nitie jomafunde madhi tiyo kacha, Nitie joma simiti iuso kacha, nitie chumbe, yani iluongo ni job creation ni kacha. Industries madongo dongo gi nyaka wamany joma oko, iluongo ni investors, joma dongo manyalo kelo kendo pesa e Kenya ka ma tim ne ji gik madongo. Ing'e gima timore kata mana Luo land. Nyicha ywak kae, kineno ka nyicha oyier kas. Iyudo ka nitie ng'ato nigi pesa, ng'ato osebedo e tich moro maduong', osebedo gi pesa, osetiyo industries. Ing'e ni kiseyudo pesa mang'eny, in onego iyaw small industry, iyaw industry moro matin e gweng'u. Indike ji, in be ikonye ji, in be ok ni koro in be iriedo e line, imanyo tich gomulo gini. Ing'eyo, mano onge kaka nyalo timo. Nyaka wami joma tindo opportunity mar yudo tije. Koro, sirikal mar Kenya Kwanza, sama economy ose stabilize, industrialization dhi timore. Ji nyaka yudnegi tich. Ing'e ni seche mane na a oppose wach moro ni ji ne wacho ni imedo gi mshahara. Imedo gi mshahara gitimo ang'o? Ing'eyo, wan gi institution moyienegi medo mshahara. Iluongo ni SRC. SRC. Gin ma gi recommend ni ka to wadwaro wan ne sirikal mar Kenya Kwanza tiyo gi miluongo ni RRI, Rapid Result Initiative. Gitimo gima iluongo ni performance contracting. Sama itiyo cha, itiyo idwa ng'i ni to tijino ere kaka okonyo japiny. To sama itiyo maber no, inyalo wuoyo wach mar medo osara. Wach mar medo osara moro mane imedo ameda ji aoya cha, ok inyal ng'iyore gi kaka economy dongo. Ng'ato wach maber ni siasa, siasa nyaka chak kamoro. Wan joma koro nie siasa, mano e gima wasomo. To siasa an ayie maber, sama koro ukelo Orengo no, wapuonjre apuonja. Orengo mano en be en mentor. An Orengo en ng'ama a respect kabisa. Lakini gima aseyo e Luo Nyanza, maka dipenja, jomoko osetiyo gi jakom ma gin gisetiyo gi jakom giloko go ohala. Sani kane ji otimo maandamano, jopiny ting'e ni ka ji biro gik 2027, iyudo ka MP koro ochung' ewi gache, wacho ni ing'e ni wan mana wagore ne sirkal, nwamanyo dhiang'. Dhiang' no ok giyude. Wan mana ogowa tear gas. Onge agenda moro ma gidwa kelo ne jopiny. Sani jopiny onego go aga jo MPs ma Nyanza te kalam. Giyiere jomoko ma fresh, bodhi mbele kucho, ong'e gima gitimo. Namba ariyo, nitie gima ne wacho kacha monego bed ni wawacho e political parties gi. Wachange e system mar political parties, wabede kaka mar South Africa kata mar US, miwacho ni wan gi Democrat gi Republican. Iluongo ni proportionate representation system mar government. Wabede gi parties moko kata adek e Kenya ka. Kenya sani wan gi parties 86. Parties gi gin parties mag jo Homa Bay, parties mag jo Kiambu, yani gin mag ukabila mang'eny. Kasto gichalo kanisni ma en pastor emiwinjo. Ing'e ni parties gi onego bed ni party bedo gi agenda. Iluongo ni ideology. Gibed gi sera margi. Koro ng'ama oyier kaka MP, mondo MPs odhi obed motegno e parliament, gibed loyal ne agenda mar party, ok gibed loyal ne party leader. Party leader kadwaro bedo ni okel agenda mondo owuo gi parliamentary group mare, onego convince gi ni mae gima dwaro. Lakini ng'e gima timore Kenya ka, ni ji lamo party leader, ni ka party leader otweu gi tol moko, onyiso ni ubeduru ot, un ubed ot. Mano mineno MP e parliament ka od bura yom yom kendo gin ndhem ndhem, onge gima jogo timo, gin gima ging'iyo. Sani king'iyo gima joma od bura timo e parliament, ok gidhi e parliament sama giwinjo ni mshahara mar MPs idwa nono omagi gimoro matin, ibo yudo gi e parliament gigo koko kendo ging'eny. Sani ibiro yudo ji 3 4, kiyudo jomoko gin ginindo. Koro ing'eyo, waweuru biashara, wang'e ni kaka wanyalo konyo jopiny, wayiere uru jomoko man gi agenda, wa change political. Kendo anyiso MPs ni sani gima onego bed ni giwacho kacha, gi change system mar political parties, kendo gitim amendment mar Political Parties Act mondo wabed gi parties ariyo, ma form government gi ma form opposition, mondo koro wabed ni ka ji odhi e parliament ok ochuno ni nyaka idhi e party machielo kata joma nie sirikal mondo koka iyud konyruok. En right mari mar yudo konyruok gi mar miyo jopiny. Kamano, Patrice, kotenore kod ote ma iyudo kar kae, inyalo medo ang'o? Wang'e ni wadhi e okang' mogik ma koro ang' wayudo wach mogik. Kata kamano bende ang' imede mana kanyo ka ang' watieko. Mokwongo, nitie jawinjo mowacho ni nitiere jo wainde kata jok ma piny oko mar piny Kenya matiyo Kenya ka kendo giyudo osara to jo Kenya to onge tich. Atemo nyiso jopiny, jalo ma owacho kamano ni industries go kata mwandu ma koro gikelo Kenya kanyo dibed ni jogo onge, de koro mwandu no onge. Bedo ni jomoko wuok e pinje maoko kendo biro e pinje mag Kenya, piny ma Kenya ka mondo giti, ok onyiso ni gimawa, gin gibiro loso, kendo nitie moko ma giloso, kata Kibos kanyo ka yande osewacho, onge ni ok ochuno ni all of jok matiyo gin wainde. Nitie jok moko ma bende gin jo Kenya, to nitie jopur bende mapuro niang' ma bende benefit nikech Kibos factory, sugar factory ni kanyo. Omiyo argument no ok en argument maber, nikech kwadhi kanyo to wabiro dhi ka Southern Sudan, ma ka gineno ka ng'at moko moro wuok oko kendo kelo mwandu e piny Kenya, e pinygi mar South Sudan, kendo dhi maber, giriembo. To emomiyo pok gisewuok e kuku ma sani gintie. Mar ariyo, nasomo ote moro kanyo, ne wacho ni ng'at moro ne temo wacho ni ng'anyo no ema agenda maduong'ie moloyo ma Azimio onego bedgo. Atemo nyiso jopiny ni kata gidibed, ing'e ni ng'anyo en gima nie constitution wa ma kata chik oyiero. To ng'anyo bende is en siasa, yo machielo ma jo upinzani tiyogo mondo oketgo sirikal tesre. To ng'anyo ok ochuno ni ng'anyo kobiro to onego bed ng'anyo makelo tulo, nikech ng'anyo makelo tulo en irito irocho ratiro mar ng'ato. To kiserocho ratiro mar ng'ato, to en be en gi right ne mano. Of course, koro itimo gima illegal. Ere kaka wanyalo timo tijwa kendo wanyalo pango tijwa kaka jo Azimio, kata kaka oganda Luo, e yo ma joma tindo bedo gi opportunities, e yo ma joma onge tije yudo tije, e yo ma kata ka wan bende kwabet piny kendo kwang'iyo, wawacho ni adiera wachomo kamoro. Ng'eny programs ma wan go, ng'eny agenda ma wan go kaka Azimio, iyudo ka wagore ne mana jomoko. Kata kineno kane wadhi e yiero mane wadhiye cha, jakom yande wuotho gi jok moko, jogo yande noseyudo tich, to wan jogwa pok oyudo tich. Ere kaka wanyalo keto programs magwa kata chenro magwa e yo ma wan wadhi konyore kendo wadhi konyo oganda? Kik wabed ni wan kaka wadhi konyore, wadhi dhi e ng'anyo. Idhi e ng'anyo, to kisewuok e ng'anyo, isenyiso sirikal, sirikal biro romo gi jok modhi dhi e ng'anyo, to in iwuon ionge tich, in iwuon ionge pesa. Ere kaka wabiro bero ogandawa? Watiuru gi county government mondo olos tije, otiuru gi county government ochul ji msara, in terms of joma timo e healthcare giber healthcare, joma nie agriculture giber agriculture. Mane kaka wabiro dhi mbele. Lakini ka wadhi adhiya ni it's national government to county government wa isolate, onge kama wabiro dhi chimo maber kaka jo Azimio. Erokamano ahinya. Adani med kanyo gi wach mari mogik. Twak ero koro chako tok ng'anyo. En ang'o minyalo wacho mano mogik? Atemo nyiso jo joma nie twagno, ji 14 go, magwa motelnegi Otiende Amolo gi the other side motelnegi Jamasabit, ni kata kobedo ni un gi interest mopogore opogore, nikech wang'eyo ni MPs sama gidhi e twak ok gin ga gi, ok gidhi kanyo in true faith, tafadhalini keturu ngima mar piny ombekre. Ngima mar piny kok ombekre, to you will be surprised ni inyalo we ni jopiny nie parties mopogore opogore to wanyalo riwore ma wagolu e telo nikech wahinyore. Omiyo weche mag chiemo, weche mag school fee, weche mag healthcare ok en gik mabiro rito nyaka electoral justice bi, ok en gik mabiro rito nyaka gik moko bi. Weche mag ndiko ji tije, wandikuru, make sure ni wandikuru tije ji tije kok oluwore gi kabila but lony margi. To ahinya ahinya wandikuru joma tindo tije, nikech gi sani ok tang' inyisa ni ng'at maduong'ie moloyo nyalo bedo gi paro manyalo loko piny moloyo kaka jo, wan joma tindo ong'eye masani. Omiyo gindikwa tije, wabed gi experience, wamed tero Kenya ni mbele. Erokamano ahinya, Patrice. Ajwang' Omulo Junior, wachopo kama koro wadwa tieko, to wach mari mogik nyalo bedo kar kanye? Geno mane ma jopiny obedo godo ka twak ni koro nyalo chako kinde moro amora, ka warango ni sani kweth Azimio oseyie mar bedo e twagno kod jo Kenya Kwanza e tielo machielo kendo? An gima aneno ni gidhi e twagno gi chuny maler, giket agenda mar jopiny mbele. Agenda mar ng'at achiel kata mar ji ariyo giwerego. Gibed abeda ni gin genuine agenda mar e wach mar ng'anyo. Ng'anyo nitie gi berne, ng'anyo nitie gi rachne. E Nyanza mondo waombo wa develop ng'anyo ni koro wa devolve, nikech aneno ka jomoko ohero ng'anyo. Ka MCA ok otimo gima nyocha odwaro, ng'anyo. Ka MP ok otimo gima odwaro e CDF, ng'anyo. Gavana njo wuondo jopiny, ochamo pesa. Ing'eni kik waum wang'wa gi ng'anyo mar national, to wawe ng'anyo ma piny cha. Governors go be koro nyaka timne gitima ng'anyo. Mage ng'anyo moko maber manyalo kelo dongruok. Wawere gi ng'anyo moko ma giketho gik mo ni ji tho kata gore ne jo gik moko mwakia ni wagore ne Mochimo ang'o. kure. Gima ang'eyo ni wadwaro ni wariwre kaka joluo, wan be watim gima iluongo ni development. Sama imanyo market ma oko kucho, wan be wanyis MPs wa odhi omanynwa market. Wan gi rabuon, wan gi rech, wan gik matimore. Wan gi Ruto njo njugu. dhi Nyanza, o promise gik matindo tindo, odwa loso paya Homa Bay, odwa timo ang'o. Magi gik mwadwaro sani, wadwa penje. Sani jogi oriwre te. Watim ka sama ukito government tesre, tupenjo be Ruto ni nitie gik moko manche chikowa. Wan be wayude development kaka jomoko yudo, ok ni koro ni wan moda bet ni koro ni sirikal ni ok wadware. Ni wacho ni sirikal ni ok wayango, sirikal ni wayango nikech ji winjo ko Uhuru Kenyatta wacho maber ni wan en chamiyo ng'acha loch nikech en choloyo. Koro ka party leader emosewacho to presidential candidate ne pod otamore, mano nyiso ni sama gibet piny ma giyie ni giseyie ni government ni noloyo. Koro wan wabeduru mana gi kwe, walam Nyasaye, ji opur, jomoko kik go koko ni nyicho gipuro, ji odoyo, wayud cham. Ncha winjo ka jomoko wacho ni kik wapog bando Nyanza nikech chiemo ng'eny. Koro sani wan mwada bedo ni wada supply chiemo bando, wan mwada miyo joma onjo kopuro, wabeduru joma ma joratiro. Siasa ka en siasa mar osiepe, kik ng'ato ne ni koro ka ji go siasa ni ji gin adui. Kata mana jakom gini wuoyo, nitie kuma gimadhe chae, sama igo siasa en interest. Koro kik ng'ato ni siasa ni kawe ni ng'ato adui ni onge adui ka, ma en interest mar jopiny. Erokamano ahinya. Imany Patrice Ajwang' udhi umadh chai. Yes. Kik ubed ni Owuok kaendi. Kowuok Gi ka- koyo masani ni. Kamano. Chai ma adundo. Erokamano ahinya. Agono erokamano ahinya Patrice Ajwang' kaachiel koda ka Omulo Junior kuom thuolo matoko kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Sa oseromo nyakwa Ramogi Jwang' sa 4:55. Kidieny ma koro bende watieko ote mowuoro kar ka aneno Odeko wacho ni oyawre twak mar mbaka oromo mit ndi. Piny nolos gi wach. Miyo kweth ariyo obed piny mondo giwuo mondo ji oyud resruok. Erokamano ahinya. Elo jogo duto mano kelo chenro obiro ni e yo makare. Gin janeno marwa mar Ramogi TV kamoro amora ma intiere, ote mari ochopo. Wasomo ma ok wasomo, kiny bende ne watim mana chenro ma kama, koro ikete mana kar kae ka ang' wadhi nyime kod twak. Awarango kawuono ng'anyo koso twak. Mano ema ji onego bed ni rango. Ka kweth machielo wacho ni wadhi e twak, kapo ni ok gidwa loso, to wan wadok e ng'anyo. Ka gidwa twak, wabo bedo e twak. Kweth machielo wacho ni wan wadwa twak. Twagni mondo mi obedi mondo piny Kenya bende odhi nyime. In gi thuolo kaka ja Kenya, med mana keto kwe. Nimar sani kama piny ochope, kik idhi imonj nyawadu, kik iketh gir nyawadu nikech kiny nidog ire mondo ikaw gino kata ikwaye gino minyalo konyori godo in bende kaka jirande, kaka jal modak machiegni kode. Elo Sharon Ong'aw ma bende wakelo go chenro mar Rupiny kaachiel koda ma mar Mbaka Oromo, wagonu erokamano ahinya kendo oriti masani kiny ne warom ka Nyasaye omiyowa thuolo kendo in bende omiyi thuolo mar neno chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo odiochieng' ma kiny chieng' tich abich. Director marwa bende nitiere kar ka nokelonu chenro ni bende ka otayowa achiel kachiel kod jogo duto ma nitiere mako duol, jo kamera gi jogo duto. Oriti masani, anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar ma wuod Nyasango. Oriti masani.